gund nyathi kokalo e yor DNA, okang' ma bende kata mana sirikal nineno kata mana milome ma bende na gichiwo ka bende koro giseyo kata mana gigo marufuku wach ma kamano. Koro adhi bedo gi jalony mano daktari mano ma bende en jalup jagoro mar KPMDU mano Dr. Dennis Miskela, kendo adhi bedo gi jahocho ka mar mondo mi wang'e ni to nang'o ni ng'ato kata mana janyuol nyalo dwaro ng'eyo kata mana gund nyathi. Ng'eyo gund nyathi to ok rach, mak mana ni kiseng'eyo po nono kiyudo ka nyathi ok mari titimo ang'o? To nyalo bedo ni en nyathi ma nyaka ne nyuole, idongo kode, ipuonje, koka ida ng'eyo kong'a ng'ongo ni ok en nyathini, itimo nang'o? Mano emomiyo jahocho biro. To dongo bende tests go bende aparo kata mana ni samoro kata mana ka piny owacho go marufuku iwacho ni ok gin accurate. Samoro nyathi to nyathini dhi time apanda ka samoro ka min gi wuon gi okia bang' kae to koro isechako achaka. Cleophas ing'iya. Ing'e nitie gimomiyo samoro omenda ni niga, niga malo. Mondo mi iyud test achiel, iwacho ni kadhi timo koro gi wuoda. To koro wacho ni wuoda siling 17,500. An 17,500, duto 35,000. Ineno kama gintiere kar kacha. Macha tiende ni en omenda moro mani malo, ok ng'ato ang'ata manyalo chopo. Kokete piny nyaka 800, ji ne dhi thagore. Penjo ma kamano oket e mbui. To be onyalo ketho udi. Onyalo ketho Onyalo udi. ketho. Kiwacho ni gimiparoga ok en ga gima waparo kata gima sirkal bende ong'eyo. Koro en okang' moro makare nimar kits ma kamagi bende kata kan bang' kane osekawgi, wacho ni kata kiseketo samples ka kacha, pod iketogi e mail mondo tergi kanye kama idhi timnegi nonro. Jobed ka itimogi e kinde mathoth osebed kitimogi e pinyno mar South Africa. Kinde mamoko bende iyudo kitimogi e pinjego mag Europe. Ere kaka odhi bedo e kindegi bende? En okang' machalo nade? Mano bende ang' wayud kowuok kuom laktar ma bende nyalo bedo ni loso e lo KMPDU ma bende mano Daktari Miskela ka ang' ochopo ka kaachiel koda jaocho ni koro ka iseyudo ni nyathini ok mari Itimo ang'o? itimo ang'o? Aya nyakwara moga jwang' mane twak wadhi bedo godo chieng' ma kono kaeto walore lora wadonjo mana e weekend en mana swagla ma koro ochoma choma dhi timo cathedral odiochieng' ma kawuono ka watieko to koro bende wawuok kendo chenro mamoko dhi nyime. Ichako tudi kodwa sani achiel kachiel ka bende ang' wapar ni odiochieng' ma kawuono jafwambo marwa bende mawuok e kaunti ma Homa Bay Ali Abich dhi yudo thuolo mar kowo wuon mare mano e kar yueyo mare mogik bedo odiochieng' ma kawuono kama bende jofwambo bende moko dhi bedo ka ochopo kacha mondo mi gigone wuon Ali Abich oriti. Wamedo lemone mana anyuola mar Ali Abich ka gidhi kowo jaduong' Abich Ali ma bende ne onindo wacho ni higa mokalo koro kike higani en moro ma wamedo mana lemone anyuola mare. Koro tudri kodwa e Facebook marwa mar Ramogi TV, wantiere live kacha kaachiel koda ka YouTube, tudri koda bende Cleophas Oluoch e Facebook, Twitter kaachiel koda Instagram ika. Nyakwara Ramogi Ajwang'a sami tudri kod Cleophas Oluoch ka bende pod wamedo oro ote mag kuyo kaachiel kod lit ne jafwambo marwa Ali Abich en kaachiel kod familia mare mar mondo mi Nyasaye oket wuon margi kama okwete kindegi ma gikale matek. Nyasaye mar mondo mi ohogi kendo omigi kwe. An bende inyalo tudri koda e Facebook page mara ma en Joyce Oduor, Twitter handle at Joyce Oduor underscore. Nyakwar Ramogi Ajwang' mana ka pile tudri koda mbui maga mag Twitter, Facebook iyuda at Sharon Ong'aw. Kwa kamano machiegni nikech ma en Rupiny. Mokwongo wayud thuond weche. An kaka gavana ma Homa Bay arwake kiny wabed ka gi jotelo mamoko ma Homa Bay kendo kiny wabed gi thuolo mar go mbaka mag dongruok. There was a day things were so bad. I got so many WhatsApp praying for mom. The next day she was good. She was much better and she stayed strong for months onwards. Mana kuma nyakwar Ramogi Ajwang' kamoro amora mintiere machiegni weche manyien okinyi ma kawuono nyinga Sharon Ong'aw. Kwachako ni jatend piny Kenya William Ruto ogolo siem ne tend obila e wi temo tiyo marach kod omenda moyiedhi mar obila. Jatend piny ma oloso e kinde nyasi mar sidho obila mag Majoni owacho ni omenda ma kamano nyaka ti godo mana e bero ngima mag obila. Kaka jafwambo marwa Chris Owino leronwa, Ruto bende onyiso josiasa mondo owe rwako siasa e weche mag arita kwe. Kuom thuolo machielo, Jatend piny Dr. William Ruto odhi nyime kod golo chik ne obila mondo kik donjre e weche mag siasa. E twak mare e kinde nyasi mar sidho obila mag majonie kar tiego obila ma Embakasi, jatend piny osoko wang' josiasa kuom rwako siasa e weche mag arita kwe ka onyisogi mondo giter siasa mabor kod apisas mag arita kwe. Mimi nataka askari wetu wa polisi wafanye kazi ya polisi, wachunge usalama, wachunge mali yetu, wachunge watoto wetu, wachunge biashara zetu. Mambo ya siasa itafanywa na wanasiasa, na nawauliza wanasiasa wote wawachane na askari wetu wa polisi. Kuom thuolo malach, apisas mag obila osebedo ka iseyo kuom tiyo marach kod teko maggi e kinde ma gitayo tijegi kaka tiyo kod teko mathoth e rakore kod ng'anyo kaka mag siasa. Riwruoge makedo ne ratiro mag oganda bende osebedo ka olo apilo e wang' obila kuom nek kod lal ma aoyaye mag jopiny. Ruto oparo ne obila ni gin jotich mag jopiny kendo nyaka gibed osiepe kod jopiny kaachiel gi rito ratiro mag jopiny e chenro maggi. Always bear in mind that the police are faithful servants of the people of Kenya. Cultivate excellent relations with citizens and communities wherever you go and are deployed, and your work will be easier and more rewarding. Piny owacho mar Kenya Kwanza osebedo e ong'ala manyime e kelo lokruok e sekta mar obila koting'o nyaka chuogo omenda moyiedhi mar bad migawo mar obila kaka yo mar neno ni obila ochung' kar kende. E wi mano, jatend piny ogolo siem mager kapino ne tend obila ewi tiyo aritha kod omenda makamano mopogore kod tiyo kode e bero ngima obila. We, in consultation with the command of the National Police Service and the other agencies in this sector, are working towards reviewing and updating the curricula of these institutions in this sector to ensure that they respond to the complexities of the security challenges our country is facing today. Obila bende okwa mondo otine jokenya duto maromre maonge akwede mag dhoudi. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Kopogore gi mano, en ni jatend piny Kenya William Ruto ochano timo limbe e counties ma Homa Bay kod Siaya kochakore odiochieng' ma kawuono. Moko kuom gigo ma Ruto chano keto e tim kaka dongruok okelo yawo chiro ma Oyugis kod yawo chenro mar gedo mar udi e nengone mogonyore e county ma Homa Bay. Ngeso obiro bedo e county ma Siaya. Walter Nyambaga nigi mathoth. Ka olose kar jot mar jatend piny mantiere boma ma Kisumu. So tomorrow, Friday 13th, 2023, President William Ruto will begin a 2-day working tour of the Nyanza region that will cover Kisumu, Homa Bay, and Siaya counties. Hussein Mohamed ma en jachiw wach e lo kar jot mar jatend piny olero chenro mag limbe mar jatend piny William Ruto e gwenge ma Kaluo. Moko kuom dongruoge ma jatend piny William Ruto chano timo okelo kanyakla yawo chiro ma Oyugis ma gedo ne osemuonyo omenda maromo milion 335. The launch of the first phase of the 5,000 affordable housing program for Homa Bay County. The project is expected to not only alleviate the housing deficit in the county, and by housing here we're talking about decent and affordable housing, but also significantly boost the local economy. The project will ultimately cover several towns in the county, including Oyugis, Kendu Bay, and Bita. Jatend piny bende dhi chopo e chako gedo mag ute ma nengogi ogonyore manyalo romo 2,000 e kaunti ma Homa Bay e kaka yor kelo fung'ruok ne oganda e weche mag udi. Finally, the president will also be launching and inspecting other projects in his 2-day working tour, including commissioning the newly completed Oyugis market and the break ground for the Homa Bay fish market. The two projects are crucial to the economic transformation of this county, of Homa Bay County, and will provide space for trade in agricultural products and boost the region's economy. E ka ochopo chieng' ngeso, e to jatend piny William Ruto biro chopo e kaunti ma Siaya, e kama Ruto biro yawo kar timo somo mag lony manyasani e kar tiegruok ma Jaramogi Oginga Odinga Science and Technology, including interventions in agriculture and infrastructure, and he will also preside over the commissioning of the Jaramogi Oginga Odinga University of Science and Technology Blue Economy Research Hub that will be in Siaya. Ruto Biro bedo wendo modhial e nyasi mar rwako jatend migawo mag tudruok mag lony manyasani Eliud Owalo e kar chung' od bura mar Rarieda. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Nyakoromogi Jong kopogore gi mago ateri nyaka e kaunti ma Siaya kama wayudo ni kanisa manomiya e gweng' ma Asembo orwako limbe jatend piny William Ruto e kaunti ma Siaya e kinde mobiro e nyasi Eliud Owalo. Giwacho ni kaka kanisa kod jodak, limbeno dhi yawo dhoot mar chwalo dongruok ne gwengego. Kamano bende gigoyo erokamano ne jatend piny kuom gwelo achiel kuomgi Eliud Owalo kaka jatend migawo e sirikande. Kaka oganda mag Luo kata jonomiya, wan jo Nyasaye ok wanie siasa. Kendo sach siasa nyo oserumo, sani en sa ma koro idwaro tich mar maendeleo. Wakwayo kata jo siasa mathurwa ka ma joluo ni president biro e piny Luo, warwakuru telo maduong' kik wakaw siasa mondo waketie. Wakwayo gi duond lemo, wakwayo gi jo kaka jomowar ma jo kanisa. Wakawuru political divide waket aside mondo warwak ker marwa mar piny mondo dongruok obi e pinywa mar Luo mondo wayud gik monego bed ni wayudo nikech joluo bende solo mana osuru kaka pinje mamoko. An ago erokamano maduong' ahinya, ok dang' awach mang'eny, to mano e gima dang' awachi ni gima odonjo e gweng'wa ka en gima ber kendo wang'eyo ni ka jatelo William Ruto biro a ka to wabiro bedo maber kendo wabiro yudo gima ber. Kendo gima kwayo maduong' kabisa en kwe mar ang'ongo mosebetie. Ka president biro, warite gi mor, warite gi kwe, warite gi gik moko duto minyalo ritego mondo kobiro to one mana mor kende. Nyakoromogi Ojwang' mago Jose winjo kanyo ka moko kuomgi bende wacho ni girito jatend piny Kenya gi sironyo. Kowuok e kaunti ma Siaya ateri nyaka e kaunti ma Homa Bay. Chenro mag keto ikruok ne limbe jatend piny e gwenge ma Homa Bay odiochieng' ma kawuono nosechopo giko mare. County Commissioner ma Homa Bay Moses Lilan kod Gavana ma Homa Bay Gladys Wanga notimo limbe e moko kuom kuonde ma jatend piny dhi lemo ka giwacho ni gimor kod ikruok ma oseketi. Jatend piny biro bedo gi romo kod jotelo mag kaunti ma Homa Bay e mbalariany ma Tom Mboya Labour College. Tok mano obiro yawo chiro ma Homa Bay e kind chenro mamoko. So far, all preparations are in top gear. We have ensured that all the areas that he will be visiting, the preparations are in order. We'll have a leaders meeting at Tom Mboya College. He will also be visiting the municipal market to open officially. He will also inspect the proposed rehabilitation of the Homa Bay Pier. An kaka gavana ma Homa Bay arwake kiny nwabed ka gi jotelo mamoko ma Homa Bay kendo kiny nwabed gi thuolo mar go mbaka mag dongruok. Kiny kobiro obro wabro bedo kode wabro go kode mbaka mar barabara mantie mwadwa ni mondo otieki machalo Madiedo nyaka Karabok, machalo moa Kanyadhiang' nyaka Kadel, machalo moa Mbita kochomo Magunga kadhi Sori, to kendo Lake Victoria Ring Road mabe luwo Nyagwethe Ro kadhi Nyandiwa. Kodhi nyime gi weche manyien nyakwar Juang', jaod bura ma Embakasi East Babu Owino oyango ni jatend piny Kenya William Ruto ni thuolo mar timo limbe kamoro amora e pacho ka. Owino jiwo ni limbe Ruto e gwenge mag Kaluo onego bed mabiro chiero dongruok e gwenge ma ok ochoro mana weche siasa. Wacho ni limbe jatend piny biro kelo ber mana ka Ruto ochiwore e chiero kembe mane olwar kendo chuogo kembe moko manyien mar ting'o malo dongruok e gwenge mag Nyanza. Ruto tero koro osebedo jatend piny. To kodhi Nyanza, to dhi Nyanza gi development projects ema wadwaro Nyanza. Nikech korwa kocha, jo Nyanza wan gi dhier mang'eny kabisa. To jo Nyanza bende osebedo ka chulo taxes. Koro en their right mondo mi giyud development. To number one, Ruto dog kucho kochopo Kisumu to nyis jo Kisumu ni adwa revive nu Kikomi industry. Mano Kisumu Cotton Mills. O revive Kikomi. Number two, Lake Victoria wan godo kacha magolo fresh fish. King'iyo Homa Bay bende wantiere gi nam bende magolo fresh fish. O come up gi factories ma process fish, fisheries factories. Kopogre gi manyakora Mgejonga teri nyaka e weche matimore e kaunti ma Mombasa. Tend kaunti ma Mombasa oyango chenro ma gin go mar bero weche mag chiwo thieth makare e osiptende mag piny owacho e kaunti no. Lipot ma kamano ne oyangi e apis gavana ma kaunti no Abdul Somad Nasir kod kamiti mar jokanyo e sekta mar thieth mane oketi mar timo nonro chakre tarik 2 dwe mar 9 higa mokalo ewi kaka weche mag chiwo thieth chalo e osiptende duto mag piny owacho e kaunti no. Millicent Adhiambo nigi ler mathoth. Lipot makamano ne ogol kod mane en jakanyo e riwruok mar KMPDU Laktar Chibanzi Mwachonda bang' nonro mane otim e osiptende mag piny owacho 46 duto e kaunti ma Mombasa mar ng'eyo kaka inyal kony bero weche mag thieth e yor lony manyasani ahinya to e osiptende mayudore e gwenge. Kanotwak kod Ramogi TV bang' yudo lipot makamano kuom kamiti mane ochung' ne timo nonro mayango rem ma sekta mar thieth nigodo e osiptendego, gavana ma Mombasa onyiso singo mare ma en godo e bero weche thieth e kaunti no e yo machalo kamae. Kuna hospitali kadhaa wameweza kutoa katika ripoti hii. Kuna hospitali ambazo kwamba zitakuwa ni zenye special unit, yani watakuwa ni mambo ya macho, masikio na pua. Kuna hospitali nyingine ambazo kwamba zitakuwa ni kwa yale maradhi ambayo kwamba yenye kuwa na uwezo wa mripuko, na pia vile vile kuwa na mahali ambapo kunaweza kufanywa utafiti. E weche mag bugo sekta no e yor omenda, Gavana Nasir omedo ni gibiro neno ni gimakore kod migepe mopogore opogore mar neno ni giyudo omenda mar kelo dongruok e osiptendego kaka nyalore. Bende ojiwo mar neno ni jodak makono mani kod okumba mar thieth mar NHIF kwan gi obiro omedore. Vile vile tutazungumza na mashirika ya kifedha kuhakikisha ya kuwa hospitali zetu zote kuanzia ya chini hadi ya juu kutakuwa na platform ya kifedha ambayo itakuwa ni kuzuia ufujaji wa aina yoyote. Vile vile jingine walilolitaja ni kwa lazima tuongeze idadi ya watu katika Mombasa watakaokuwa katika NHIF. Hii ni program yetu katika agenda yetu, manifesto yetu, Mombasa Care. Nasir bende osingo gero kuonde konyo jogo matiyo kod yedhe mamero ji kaka yor duoko chien weche mag tiyo kod yedhego e kaunti no. Bende gibiro medo tiyo kendo siro nyamreche machiwo thieth e osiptende manie gwenge mondo obed gi lony mar chiwo thieth madwarore ne jotuo. Serikali ya kaunti ya Mombasa iweze kufungua rehabilitation center, pahali ambapo watu wetu wale wameweza kuingia katika mambo haya ya madawa ya kulevya wanaweza kupata usaidizi. Kaunti ma Mombasa osingo neno ni chenro duto mag bero sekta mag thieth e kaunti no oluwo chik mowinjore kaluwore ni chal ka gima osiptende moko oloko weche chiwo thieth kaka ohala kod jotuo tim ma gidhi neno ni otiek chutho. Millicent Adhiambo, Ramogi TV. Kodhi nyime gi weche manyien, riwruok makedo ne ratich oganda Human Rights Watch oseyo piny owacho kuom rem chiwore e kedo kod nek magalagala mamoko bende otud godo obila ma pacho ka. Ka giyango lipot margi ewi nek oganda kod lal mar jopiny ahoyaye, Human Rights Watch kotelnegi kod jatendgi e Afrika ma Ugwe Otieno Namwaya owacho ni telo maketo nyong'ong' e tij obila IPOA osebedo kabadhore e nono buche mag nek motenore gi siasa. George Bati miyowa ler mathoth. E lipot margi mayango kaka ratich oganda ne orochi e pacho ka higa 2021, riwruok mar keto nyong'ong' kendo kedo ne ratich oganda Human Rights Watch oyango ni lipode maromo 143 mag jok ma onegi kod ma olalgo e yo magalagala nochoponegi, ka 128 kuomgi ne gin nek ma itudogo obila. To e higa mar 2022, lipode mane giyudo gin 187, ka thothgi gin nek ma itudogo obila. A total of 143, both killings and disappearances. Out of that, 15 were disappearances and 128 were killings by police. And then from January to December 2022. That report is not yet out. It should be out, I think, in April. But by the last check we count, we had 187, a total of 187 killings and disappearances, out of which 32 were actually disappearances. The rest were police killings. Jokedo ne ratich oganda go oseyo telo maketo nyong'ong e tije obila IPOA kuom badhruok nono buche mag nek ma itudo godo josiasa ma idewo kata ma otenore kod weche mag siasa. IPOA has been able to prosecute only the less politically sensitive cases. The politically sensitive cases or officially sanctioned killings and disappearances, IPOA has not been able to investigate. Riwruok mar Human Rights Watch okoni kata obedo ni IPOA osebedo katimo nonro e kind buche 10,000 mag nek magalagala kod lal mar jopiny e yore makelo chich manochoponegi, IPOA osemana nono buche 17 kende, gino manyiso nyawo maduong' ma IPOA nigo. IPOA, the Independent Policing Oversight Authority, has taken some steps to investigate and prosecute some of the police officers involved. The rate of success has been very minimal. From 2013, I think we are talking about over 10,000 cases reported to IPOA, but only about 17 successful prosecutions have been realized. Kaluwore kod Otieno Namwaya, ma en director mar riwruok mar Human Rights Watch e pinje Afrika ma Ugwe, okoni kata obedo ni jatend piny William Ruto e kinde manokawo telo ne osingo mar kedo kod nek ma oyaye mar jopiny, onge chenro makare moseketi e kedo kod midhierono. We have seen some encouraging comments from the current president. He disbanded SSU, but we haven't seen tangible steps or measures that the president has put in place to try and address these issues long term. Gikoni dwaro nitie mondo many kaka inyalo kony jok mani kod chandruok mag dangni mag paro kochakore e kor gwenge kaka yo mar kedo kod sigu manyalo nyuolo midhiero mag nek e kind jopiny. The Act provides for community-based mental health services so that people can access mental health services close to the communities in which they live. And this will stop matters escalating to the point of violence before interventions can be done. Kata obedo ni piny owacho osebedo ka singo mar keto kenge mag tieko nek mar jopiny e yore magalagala, ka moko bende ikoni obila ema timo. Jokedo ne ratich oganda dwaro mondo bede migepe ma omi ting' mar rito kendo nono buche mag rocho ratich oganda otim tich maonge luoro kod dewo wang'. George Bati, Ramogi TV. Kopogore gi mano en ni nyasi mar lamo ne ringre jafwambo mang'ula Catherine Kasavuli nobagi e od lamo mar Friends Church e kaunti ma Nairobi. Kasavuli nowito ngimane bang' bedo matuo kuom kinde malach. Bang' mano noyangore ni ne en kod tuo mar kansa. Nyasino noyuore gi jofwambo matene maya e ute fwambo duto ma pachoka kod josiasa mopogore opogore. E od lamo ma Friends Church e kaunti ma Nairobi, oganda noyuore nyasi mar alam ne ringre mar mosenindo Catherine Kasavuli. Familia kod anyuola mar Kasavuli manoyuore nyasino onyiso kuyo margi kuom wito jafwambono. So one of the first fights we had, you know, we call them fights, but we had disagreements, is please don't put my name in the newspaper when you're being interviewed, and kindly don't put my picture. She says, but how do they know I have a child? Good afternoon, this is with the lunchtime news. Mourners attend the funeral of a little girl from Zululu. Shock as my son finally decides to join media. I can't do it. I really can't. That would be her final bulletin. Mboga sikuli. Lakini baba alikuwa analeta nyama siku moja, alafu Catherine ndiye alikuwa ananiombeaga nyama kutoka kwa baba yake. Jofwambo matene ma pachoka noyuore nyasino ka gipuo Kasavuli kuom bedo sulwe manomenyo yo ne jofwambo ma thurka. Catherine had the voice, Catherine had the face, and Catherine had the soul for television. She lived it. She also lies here unique in a unique position. and having had a unique life, of having witnessed all the 4 evolutions of television in Kenya. I'm sorry I didn't come to see her in hospital. I couldn't. I couldn't. I didn't want to remember her that way. I'm almost the same age as Martin. And Catherine treated me well. When she reported, she said, I am back home. Josiasa kod jotelo mopogore opogore bende nopuo chia ma jafwambono ahinya kinde mane joma mine pok odonje tij fwambo e pacho ka. I don't think whether there's any other person who knows Catherine more than I do. Because in 1976, both of us were from ones. She was in Ngara. Maybe I thought it was St. Teresa, Sicily. She was in Ngara while I was in City High School. Many of us thought she was from Ukambani, as have been said here. We were only realizing later in life, actually recently, that she is our daughter from Mulembe. And we are very proud to find that out, but that is not who she was. Even in the broader conversation that is happening in the country right now, I want to encourage us, those of us who have gotten opportunity or platform, please, not everything is about your tribe. Your tribe is not what defines you. Incredible soul, amazing professional, who truly shattered the glass ceiling and unleashed the full force of girl power on the screen. And truly, Catherine has been an inspiration to so many. Nyaka ethone, Catherine Kasavuli ne tiyo kod od fwambo mar KBC kama notaye chenro motesi ni The Legends Edition mitawo kod jofwambo matene ma pacho ka. Kasavuli bende notiyo kod kambi mar All Media Services kod Standard Group KTN kaka jafwambo e higni mokalo. Kasavuli biro yiki e gweng' ma Zululu e kaunti ma Vihiga chieng' ngeso tarik 14. Nyakwar Mugajwang' pod wagoyo mos ne anyuola mar Catherine Kasavuli kuom wito nyargi magigeno. Par ni ik makamano ibiro timo odiochieng' ma kiny. Kopogore gi mano, en ni board mochung' ne yedhe kod kwiri Pharmacy and Poisons Board okwedo tiyo gi masin mayango gund dhano kata DNA. Giwacho ni lendo makworore e mbui ni uso masin no e pacho ka ok owinjore ni mar pok gipuodho masin makamano. Gikwayo jopiny mondo obed akicha ne joma lando uso masindego. Kamano bende giwacho ni nyaka sani gisepuodho gik thieth kido 10 kende ma ng'ato nyalo tiyo godo e ode. Giting'o e kinde mamoko mar pimo pressure, malaria, kute mag ayaki kod mamoko. Nyakwar Mugajwang' gi report mar masinde mag DNA bende makelo wa e giko mar weche manyien okinyi ma kawuono. Par ni ka oromo saa 3 mar okinyi adhi bedo gi twak maket kod mano ng'eyo gund nyathi kokalo e yor DNA. Kokamano Nyakwar Mugajwang' mana ka pile aneno ka moko kuomu bende oseriwore kodwa e mbui marwa mar Facebook. Aneno kanyo Cliff iwacho ni chiwo maber ka intiere gwenge mag Kiambu kendo ineno ru piny mos. Baba Twins bende aneni kanyo. Flozia Net iwacho ni isemuol e chenro mar ru piny ka intiere boma ma Siaya. Omondi Jarwaya imbe iwacho ni intiere e gwenge mag Kolwa East e kaunti ma Kisumu. Jomoko bende aneno kanyo ka bende oro ote mag rwako jatend piny William Ruto ma bende chako limbe mar odiochieng' ma kawuono. Kawuono dhi bedo e kaunti ma Homa Bay koyango chenro mopogore opogore ka bende odiochieng' ma kiny igeno ni obiro chopo mane kaunti ma Siaya kama bende obiro chopo e nyasi mar rwako Eliud Owalo. Kok manya koro Mugajwang' kanyo dhi kawo yo matin. Par ni chenro pod iye lach. Mabiro en nonro mar gazet ma bende aneno ka nyawadwa Cleophas Oluoch oseikore mar tayo. Kik dhi mabor. Chal nade? Chal ka gima ihum kaka ang'iyo sim gi pacha te? Kik ihum ahinya. En mana ni asebedo e story ahinya. Mana kaka rali manyocha cha ne chal ka gima ne an kanyo kanyo kane otimo kendo kane iyawo chiro manyien ne chal ka gima ne an kanyo. Sama ne imiyo welo ma pacho ka nengo mogonyore nam chumbi ne antie. In bende inyalo bedo e histori kamoro amora. Download mana Citizen Digital. Bed e ong'ala manyime gi weche manyien ka gituch kod gik mamoko ka gitimore kuonde mopogore opogore pacho ka kod pinje ma oko. Download Citizen Digital. Citizen Digital. E pewe mag tuke, tuke ma ihero hero mar adhula kendo ipako gi ilo. Tudri kod James Opondo, japicha gi Milton Ochieng Jaka Black e paw tuke chieng' ngeso ka ngeso chakre saa aboro odiochieng' nyaka saa apar mana e Ramogi TV. 3, 2, 1. Ngeso ka ngeso chakre saa adek okinyi en seche mag romo mar nyithindo. Wayudo weche mamoro nyithindo kaka talanta, kitendawili, kitendawili koda lunga. To chenro ok nyal bedo chenro kaonge sigana, ganwa sigani mamitna, chuo gik moko kod tedo. Tudru kodwa ngeso ka ngeso ka wan gi Lox Ponde kata Lox P, Josephine Achieng kata Josephine Jos kod Ann Sally Kosgei Odhiambo kata Kihero Sally the Queen. Wanero ngeso. Honana mihero wer mar Yesu Wuololo. Akwayi kuom ng'wono mar Kristo. Bonyesa star 812 star 784 hash. Par ni yani Ramogi TV en od jower duto tetete. Nokoro Kajwang' machiegni waseduogo ka en nonro mar gazet makoro bende wadamana rango nini gik mage mantiere e gazet ariyo madongo kaachiel koda wach ni gazede ma wan go odiochieng' ma kawuono. Gazet mar The Standard wadhi bedo ka warango ni kaachiel kachiel ka ang' warango ite mokwongo kanyo nang'o momi pek toke kanyo bende nitie weche mopogore opogore mag tuke ka mbele koni warango wechego mag omenda kod mago bende mag uchumi wechego ma odhi e bengi sani gitimore e yo machalo nade kigolo omenda e bengi kikete e mpesa mari omenda mane ing'adi ka bende bengi otimo iwacho ni doho ochunge e kinde moro machuok ahinya koro warito neno kanyo ni odhi e yo machalo nade gi weche mamoko bende mag tuke mantie chien kanyo kaka ne ogo Manchester City koda Southampton mano otieno mar piny orugo nyoro otieno mar piny orugo kawuono bende Chelsea no ne odiem gi Fulham mago bende nitiere gazet nitie gazet kar ka kata kamago magi tuke machon mane nitiere gazet odiochieng' ma mantie gazet odiochieng' ma kawuono. Daily Nation bende nitiere kar kanyo kaachiel koda ka oriti mano timne jafwambo Catherine Kasavuli odiochieng' manyoro e alam makende mane obagi iko mare en odiochieng'no ma kiny. Arwakni machiegni nimar wan kae kod jafwambo bende ma bende wadabedo kae ka warangogo gazede ma wantiere go ka okinyi ma kawuono. Konwa en kaka jal mandiko en pache en mane ujosomo utunene nade pach jondiko gi josomo kae kama gipogore to wadakoni gimomiyo gipogore kendo gibedo kamano. An gi mor mar bedo kae kod jafwambo mano Julius Otieno. Julius Otieno machiegni. Erokamano Telo. Happy New Year. Happy New Year. Mae thuolo machielo ma wayudo kae mar nono gazet e higani e thuolo mokwongo. Higani osebedo nade nyaka sani tarik 13? Ok anyal wacho ni ochako marach ahinya. Ochako maber. Koth chwe. At least sani piny ok rach ahinya kaka December ma higa mokalo no. Ochako maber to wan hopeful nodhi bet maber nyaka nyaka orum. Aya, nyakora Ramogi winjo ni kama kama Julius Otieno wuok e koth chwe. Ok an okono ni en gweng' mage ma koth osebedo ka go Nairobi ka koso embe embe odak oko ma Nairobi. Aya, mano bende ang' warango mana e kinde mabiro kanyo. Kata kamano, we wachak gi gazetno mar The Standard. Gazet mar The Standard nyakora Ramogi Jwang' okinyi ma kawuono nitiere gik moko ma bende wadabedo kae ka warango kama en chenro mar gazet ma kawuono ka entiere kar ka. Iwacho ni gazet mar The Standard odiochieng' ma kawuono nitie gik mang'eny ahinya iwacho ni e nyime ka irango kanyo wechego mag bengi iwacho ni kanyo koro weche mag mobile money bende nitiere kar ka kiwacho ni jokenya sani oyudo fuong'ruok kaluwore gi omenda go ma bende itiyogo kanyo ka nitie ga pesa moro kanyo ma kigolo e bank tiketo e mpesa mari odhi ga nono ma ok charge ga gimoro. Yes. Machiegni ka nokele chike moko ma bende nobuogo oganda ni koro mondo mi igol omenda ma kamago omenda moro nyaka itigo. Nyaka ng'adi pesa moro matin. Mano nitie higa mokalo ne sirikal ne owacho ni gigolo pesa mar ming'adi ka igolo pesa e bank ni tiketo e M-Pesa. Ne en mana yo mar konyo jo Kenya ko piny ne tek kabisa, Covid ne nitie kanyo, kila kitu ne kanyo. Sirikal be nowacho ni ka mondo ji obed maber yore mag Covid gi koro onge haja mar tiyo gi pesa ma cash. Koro ne giwacho ni this cash transfer ema nyalo konyo mondo o reduce kata cases mag Covid. Emomiyo government noduoko nogolo pesa mar mane ji charge, I mean mane i charge ki igolo pesa e account nyaka e M-Pesa. Lakini kata kamano ne higa mokalo ne Central Bank wacho ni pesa no koro idhi duoko chakre Januari. Ne dhi bedo matek kabisa ne jo Kenya kaka economy rach, lakini nyoro nwanjo ka court owacho ni gino pod obedo okete thenge matin. Wach mar pesa ma idhi charge jo Kenya no nyaka case mane nitie case ma ofile manie court sani owach nyaka case no rum eka one kaka onyalo endelea kose pesa no idhi gole kabisa luwre kaka court dhi wacho. Aparo ne en gima ber kabisa kuom jo Kenya mosebedo ka chandre kabisa nikop economy. Kendo mano bende omi pek nyakoro Ramogi Jwang' e ite mar 6 kod ite no mar 7. Ka ng'ido gazeti some ni mar mane wach mapek ahinya mochiw kacha ite mar 6 kod mano mar 7. Sani wadano warang ane ite machielo ma bende koro ka wadonjo iye kae sigana nitiere iye kae sigana moro mabuogo chuny oganda ahinya ite mar 3. Sigana ma walose sani mano mar omenda gi wechego mag mobile money mano wasetieko entiere ite no mar 6 kod ite mar 7. Mano ka entiere kar kacha. Sani wadwa warang ite mar 3 mano mar gazet mar The Standard. Gino mantiere kar kacha nitie jal moro mane olal tarik 19. Tarik 19 jalni nolal ma en e gwenge Matetu kar chung' bura Matetu mantiere Nyeri County. Ne olal kaeto oduogo oyude oyud ringrene e sanduku moro, sanduku ma oketne concrete. En concrete concrete awanya wacho ni ino gimoro ma koroga ma samoro okaw to olosgo gimoro machalo sanduku. Mit gang'o koro lose koro chal sanduku. To en gi bandera moro marateng'. Marateng'. Kuome kanyo. Momiyo ji buok ahinya ni ng'ani ne en kanye. To gima omako dho ji, Julius, mondo irange ane malo ka. Iwacho ni ng'ani ne ok odhi kanisa. Noonge girlfriend, noonge osiepe manyiri. Kae bende nodak ga mana kende. To ng'ani iyudo kotho kanyo e ot moro ma opango. To oyude gi landlord ne. Landlord ne moyudo. Ma en wach malich kabisa. Nikop concrete pok aneno ga sanduku mar concrete. Akia ni aseneno sanduku mar concrete. Wase mana concrete moro ma olose tiso ng'ato. Mano kende. Lakini To sanduku mano kamiike. Ma wach mobuogo ji mang'eny. Kata nobuoga. Tinya nene piny kae kaka ochal. Kirango piny nitiere kaka oseyawe gi picha jagono bende ma owito ngimane. Jago mowito ngimane, yes. Nitiere picha ma sanduku no bende ma koro nitiere kar ka. Kiyudo gazet mar The Standard idhi yudo thuolo bende mar nene e yo moro makare. Kineno mano e kaka nitiere bandera no bende ero nitiere kanyo bandera marateng' no. Karange mano to jal mowito ngimane ma bende noyud kanyo ka nitiere Ihururu village mantiere Nyeri County. Mago bende weche moko mantiere kanyo kora Ramogi Jwang' manya bedo kanyo ni mako dhok nono. Tung' kacha. Odani ka warange waranga ne tung' mar gazet mar Daily Nation mana bathe kacha kantiere weche mopogore opogore. Nitiere sigana mantiere kanyo mano mar gach okolo. Nitiere wach machielo ma nitiere tung' mogik. Jagoni ne oyudo hinyruok ja higa 68. Mano ne nitiere Naka Estate, mano mantiere e kaunti ma Nakuru. Iwacho ni nowitore, nowitore mana e nyim gach okolo mane ringo kanyo to kamano bende e kaka owito ngimane. Odhi adhiya kamano. Polis paro ni ne en ng'ama ne dwa kawo ngimane owuon, emomiyo labda owitre. To ne en japuonj. Koro akia nang' ma nyalo bet matek ni japuonj nyalo witre mondo odhi olal ngimane e yo machalo kamano. Kata kamano osetimre. Aya nyakwara Ramogi Ajwang', mano e wach mantiere kar kanyo kirange mano otimore e kaunti ma Nakuru, bende wakelo ni weche manyien en bende entiere kar kacha. Wadwa warang ite mar ang'wen ka wadhi mana mapiyo e gazet ma kawuono ka warango gazet mar The Standard. Mano picha mantiere kanyo, jaloso e lo kar jot mar jatend piny Kenya, mano Hussein Mohamed. Inene kar ka nyoro ne oloso ka nitiere kaunti ma Kisumu kama ne ochiwo twak e lo par jot mar jatend piny Kenya mano William Ruto. Limbe ne modhi timo e gwenge ma Kaluo chako odiochieng' ma kawuono. Chakre kawuono, nyoro spokesman owuoyo kowacho gima president dhi timo, project ma president dhi launch kuom ndalo modhi bet e Kaluo. Ochako kawuono gi Homa Bay ma Hussein wacho ni president dhi launch ute, chako gero ute 5,000 ma ji dake, iluongo ni affordable housing e Homa Bay, ute 5,000. Kiny ker dhi Siaya modhi beto en modhi bedo kaka chief guest e homecoming mar Eliud Owalo. Eliud Owalo, ma en minister mar ICT. Then bang'e odhi Jaramogi Oginga Odinga College modhi launch iluongo ni Blue Economy Hub e college no mantie Siaya ama yo Bondo kono. En wach maber kop aneno ka jogwa be wacho ni ker odonj kendo warwake kabisa. Koro warit wane gima ker dhi tero ni joluowa kaka opango. Ka gintiere kar kanyo kono Ramogi Ajwang', mano bende limbe madhi bedo kar kanyo. Mano e twakwa mokwongo madhi bedo godiochieng' ma kono. Wadhi bedo kod jolony mondo arangi ni gin ber mage ma odhigo Kaluo e kindegi bende ma koro wantiere ka warito ni gik mage madhi bedo kanyo katimore odiochieng' ma kawuono. Iwacho ni odhi bedo kacha e taonde kata bombe mago ma Oyugis, odhi bedo kar kacha, mano limbe ne odiochieng' ma kawuono. Odhi bedo Mbita, odhi bedo Kendu Bay kaachiel kod e bomano bende ma Homa Bay. Kiwacho ni gik modhi yawo kacha mopogore opogore bende odhi bedo ka warango. Wach mar fuong'ruok ne weche mag omenda ne nitiere ite mar 6. Wadhi mana neno kar kanyo mano bende kaka ne nitiere kar kacha. Iwacho ni omenda ma kamago ne ogol mana e dwe mar 3 higa mar eluf ariyo prariyo, eluf ariyo kod prariyo, mano kane midhusi mar korona nochopo. Kendo niwacho kanyo ni omenda ninyalo golo kacha maonge, iwacho ni maonge omenda moro amora ma wiye ming'adi. To sani bende gino mane iwacho kanyo ni idhi keto e yo machalo nade, omenda mane bedo kanyo ka mondo mi ior omenda kawuok e bengi kadhi e M-Pesa mari kata e mobile wallet mari, idhi yudo kacha ka en siling 22, mano e kuom siling 1,000 nyaka siling 1,500. Siling 32 nidhi tigo kanyo e kind siling 1,501 nyaka siling 2,500. Nyakwar Ramogi Jwang' iyudo ni ma en fuong'ruok e kinde moro malach, onya bedo manok kata malach e kinde mabiro. Kata kamano mano e wach mantiere kar kanyo momi pek e ite no, mano mar 6 kod mano mar 7. Wadwa warang aranga ite mar 7 bende, wach mantiere kar ka, ka wadwa mana nene ni gik mage manitiere kar kanyo, ite mar 7 kod mano mar 6. Gimakore kanyo sigana chala chala, bende ka irange kar kanyo nitiere wachno mar nek mar jal ma makedo ne ratiro mag jogo matimo hera mar kit achiel. Osebedo kiluonge kata ni LGBTQ IA. Koro sani bobor, iwacho ni after LGBTQ no nitie moko bende mimedo kanyo kata giwacho ni plus. Gik mantiere e wiye kanyo. Kata kamano nek mare manotimore e kaunti ma Uasin Gishu, jotim nonro kata jogo okwach kich bende koro nochopo. Dalane, mano kama, dalagi kama, awacho ni kama ne otime maundu machalo kama, awacho ni mano kama nodake, nimar nonro pod dhi nyime, kata ka bero nosetieki, mano pod wach moro mantiere kar kanyo. Ka wach machielo bende momi pek e ite mar 7 en wechego mag bengi kaachiel koda ka kembe mag tudruok e yo makonyo weche machalo kaka M-Pesa kaachiel koda ka chudo. Kamano. Court kendo ochako konyo jo Kenya ka kop giwacho ni banks kod companies mag simu go giwacho ni koro kendo onge pesa ming'ado jo Kenya e yore mag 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 transfer pesa go. Aneno wach kaka ma mokwongo mawasewuoye cha. Aya, koro mondo jwang' kwadhi e ite mar 10, ite mar 10 kanyo en oriti ne jafwambo. Mano ka wantiere kanyo achiel kachiel mondo mi irangi mano onesenindo jafwambo. Matuklu ma bende ne yawo dhoot ne jofwambo mathoth ahinya manyiri kaachiel koda kanyidendi ma sani nie ute fwambo. Catherine Kasavuli nyoro ne ogone oriti makende, jofwambo nochopo kacha kendo ne gichiwo ote maggi mopogore opogore. Jotelo bende mag siasa bende noyoro kar kacha e ote mopogore opogore bende nochwal. Kaka media ne walalo ng'ama rabidhi kabisa, mama mosetiyo matek kabisa mondo make sure ni sana sana wamama gi vijana obedo developed e journalism. Koro en wach mok ber ahinya, lakini kata kamano Nyasaye mokawe. Wach nodhi maber to Catherine okonyo ji mang'eny kabisa e field mar journalism, sana sana wamama. Emomiyo nyineno kata ka seche manyo ilemone e kanisa kucho, kila ng'ato nyo wacho ni Catherine otimo ma, Catherine okonywa e ma, Catherine emo ochungo media ma Kenya. Koro wacho ni ochop maber, ruoth osekawe. Aya, iko mar itimo odiochieng' ma kiny e kaunti no ma ka kaunti ma Vihiga kama entiere kar kacha. Koro nitiere mich ma koro bende ochiw ka. Mich ma ochiw kanyo, ochiw mich maromo bilion 1.2 mano mowuok e pinyno mar Amerka mar nono gigo manotimore e monj makoch manotimore Dusit. Yeah, Dusit. Higa mar 2012 eluf 2019. 19. Yeah, ne en Dusit iluongo ni Dusit attack. Ne jo Al-Shabaab go monjo hotel ma Dusit bo onego ji, ohinyo ji kabisa kabisa. Ji moyo 20 kanyo bende nowito ngimagi. Ne ging'eny. Koro US wacho ni gigolo omenda ama gisingore chiwo pesa machopo bilion 1.2 ni ng'ato ang'ata manyalo konyogi mako terrorist go. Achiel kuom gi iluongo ni Mohammed or Mohamud Abdi Aden. Ma en ja Kenya, tiwacho ne en achiel kuom jok mane nie tie jok mane opango nek go mane otimore Dusit Hotel. Koro kinyalo ng'e jogi to pesa oriti ka. Aya, nitie omenda mantiere kar kacha ka lainde bende ochiw kar ka. Wacho ni jogo mantiere kacha mane nyalo bedo gi wach moro amora kotenore kod jok ma imanyogi nyalo go simu ka gintiere Somalia bende. Namba ma Somalia nitiere kar ka, namba Kenya kanyo ero ndike kanyo, inyalo kanyo gi +254 tidhi kata 718 7 1 2 bende kanyo titieke koda 3 6. Jogo man Somalia bende namba ondik kanyo. Donje e gazet mar The Standard iyudi kendo ibed kod ng'eyo. Ka kanyo bende warango ite mar 12. Ite mar 12 koro ka wantiere kar kanyo ang' wayudo thuolo bende mar range kanyo ni nyaka sani winjruok e kind piny Kenya kod pinyno mar South Africa bende chalo nade kotenore kod wechego mag ohala. Wacho ni sani mano piny jatend piny South Africa, Afrika ma milambo, Cyril Ramaphosa kaachiel koda ka jatend piny Kenya higa mokalo kane giloso ka gintiere e kar jot mar jatend piny Kenya. Thuolo machuok bang' kane osechamo muma kaka jatend piny Kenya mano William Ruto. Sani koro nitiere gik mathoth ahinya miwacho ni piny Kenya nyalo bedo ka tero e pinyno mar South Africa. Mano moting'o chai, kahawa, mananas, gik mathoth manyalo bedo ni ponono jo Kenya pok oyudo thuolo mar rango ni gik ma kamagi bende nyalore adieri e pinyno mar South Africa. Nyalo konyo kabisa. Kop South Africa e pinje achiel kuom pinje e Afrika kama omewe kabisa. Makoro ka wanyalo bedo gi winjruok mar timo biashara kind Kenya gi South Africa, nyalo bet gima ber kabisa ne jo Kenya, sana sana jok matimo agriculture. Gimoko kaka coffee ang'o wanyalo tero e piny South Africa. Ma miwa omenda, at least miyo dak ok bed maber marach sana. Kendo kata inyalo paro higa mokalo be ne ker ariyo gi owinjore ni Kenyans madhi South Africa dhi maonge visa moro amora. En gima ber kuom sana sana jok matimo biashara. Koro giyawo barriers, gigolo barriers, gigolo gik ma osebedo ka zuia biashara timore kuom e kind pinje ariyo gi. En wach maber. Aya, koro mondo gijuang' ka ber mathoth pod medo mana biro nyaka sani gik mage mantiere go kata ka irango gazet mar The Standard ni gik mathoth ahinya minyalo yudo iye kae koting'o nyaka gazet ma iye kanyo mano mar The Pulse. Gazet kawuono pod wadhi go nyime kapod warango kanyo ang' waduogo mondo warang gazet mar Daily Nation. Kata kamano bende nitie gik mathoth ma bende wadani wami pek ahinya. Weche tuke ka bende wawacho ni nitiere kar ka. Ka koro sani wakawo mana thuolo bende mar rango gazet mar Daily Nation e ite mokwongo kanyo. Ka yudo thuolo mar range weche man kanyo bende gin moko ma wasebedo ka warango limbe Raila Odinga, limbe William Ruto e kaunti no mar Raila Odinga wuoke kiwacho kacha ni Raila Odinga changes tune ahead of Ruto's visit. Ero kanyo kore mano e wach mowacho kanyo ni nyaka sani osekono jotelo kaachiel koda jogo mantiere e gweng' ma kamano mondo oyuori e romo ma kamano po nono kae ochopo. Warito neno ka en owuon onya chopo, lakini nyoro ne an gi bura moro matin gi leaders moa Nyanza to kon gin girwak ker kabisa kendo girwake gi bidha kendo gi mor kabisa kokelo nigi dongruok. Koro ok wang'eyo ni onyalo dhi en owuon, lakini kata kamano to jotelo ama jok moyier e chama mar ODM ama Azimio to osekon gi ni orwak ker e piny Nyanza. Ok ing'en ker chako tour ne ama development tour ne ma Nyanza kawuono. To tieke kiny, ochako gi Homa Bay to kiny en Siaya. Odhi launch development mopogore opogore kaka wasewacho, housing, affordable housing ka ma idhi ger ute karibu 5,000 Homa Bay. Then odhi bede homecoming mar Waziri Owalo. Then odhi Jaramogi Oginga Odinga University modhi launch e project miluongo ni Blue Economy Hub. Aya, mano kantiere kanyo ite mar 4 mar Daily Nation ayud thuolo mar range kacha kawacho kanyo ni mano extend olive branch koso ooyo kantiere kar kacha orwako jotelo. Kata kamano dan waranga ranga gigo mantiere kar kanyo mondi ite mokwongo kanyo nitiere weche mopogore mano moting'o nyaka kopo wacho ni alam mara mana alam no mar Catherine Kasavuli ne wasemulo kanyo nitiere ite mar 2 kod ite mar 3 mano mabende omakore kacha kendo gitudore kod nek mabende osebedo katimore to ahinya mano manotimore e gweng'no ma Uasin Gishu. Odiochieng' ma kawuono inyalo nene kar kanyo mar Chiloba ma bende jotim nonro mano mawuok ka DCI bende ochopo kar kacha mondo mi orangi ere kaka jokwach kich gi bende nyalo konyo timo nonro matimore kaka waneno gi kar ka. Ma en okenge moko manyalo wacho ni Julius adier itemo ket e tim mondo mi okony oganda yudo ratiro maggi. Adier kabisa. Nawach ni ng'ani notho tho ma ok ber ahinya. Tho mane ok en tho maber. Koro DCI ama investigators temo nono ni gi mondo gidwang' ane ang'o mane otimore adier. Nonege gi ng'ato, ang'o momiyo nonege. Koro suspects nitie e jela kuom ndalo machopo 21 ka jogi tieko investigation. Nyoro ero ne gidhi kuonde 3, giwacho ne gidhi kuonde 3 kama ne bwana ni odake, kama ne onege, gi kuonde mane oyude sanduk mane oyude ka kokete. Koro investigation dhi mbele to wa hope no odhi rumo maber mondo jo familia ne oyud justice. Aya, koro mogi jwang' ka nonro pod dhi nyime wadwa ni waringi kendo warangi ite no mara ite mar 5 mano mara Daily Nation. Ite mar 5 kanyo gima nitiere ni koro jatend piny Kenya jalupne mano Rigathi Gachagua bende koro ne oyudo thuolo mar romo kod jambetre mawuok e pinyno mar Ingereza mano Jane Marriott. Jane Marriott nigi romo kod Rigathi Gachagua odiochieng' manyoro kendo koro wacho kanyo ni jopuonj onego bed ni yudo tiegruok mopogore opogore mondo tergi Nyandwat ma Ugwe. Iwacho ni North Eastern kacha mondo mi odhi opuonj gidhi gichwal chenro mag puonjo e kinde mopogore opogore mondo mi oganda mathoth kik bed kacha ka ringo mondo giriwre gi kweth cha ma mobalo kendo kwethno mar Al-Shabaab ma gisebedo kanyo ka giwacho ni kinde mokalo osebedo ka kelo achiedh nade ahinya ne jogo mantiere e gwengego mag Nyandwat ma Ugwe. Osebedo shida sana North Eastern. Iyudo ka jopuonj ma ama bor ama ma oko mag area no ok dwa dhi kono nikop Al-Shabaab security rach. Koro ka ker owacho ni gidwa ni gi train jok moa kanyo locals mondo oti kono nyalo konyogi molo ndalo mane jok ma oko oluoro Al-Shabaab tinego gi kono koro ne ng'enygi ne ringo kawa kono koro iyudo ka onge jopuonj manya konyo nyithindo moa kono. Nitiere weche motenore kod chwech mopogore opogore bende nyakora mondo jwang' yudo thuolo mar rangogi ka intiere tung' kacha mogik nitie gino mondik ni gender parity. Mano speaker ma od bura no mano mamalo ka irange mano Moses Wetangula. Moses Wetangula koro kwayo mine joma mine mathoth mondo mi owuogi oko kendo odonji e siasa. Iwacho ni mano e yo kende ma ginyalo bedo ni gitiyo godo mar duoko piny kata mar medo kwan jogo ma mine mantiere e siasa. E od bura. Nyoro Wetangula ne nitie Naivasha, nodhi attend nitie induction ama romo mar wa mama MPs ma wamama Naivasha manyo endelea nyoro, to Wetangula ne odhi kuro bo okon gi ne gitem konyo ama gitem encourage wamama wetegi mondo odonj e siasa, mondo namba gi omedre e od bura, Senate gi National Assembly, manyo Wetangula wuoye ama Speaker of the National Assembly wuoye nyoro e romo manyo rome gi wamama e boma ma Naivasha. Mano kane nitiere kanyo e romono mar Kewopa, mano moting'o jood bura go mamine mantiere kar kacha. Nyakwar Ramogi Jwang' e ite no bende ineno mana kaka gintiere kanyo, nitiere weche mopogore opogore to ahinya mago motenore kod wechego mag lal mar jafwambo Kasavuli koting'o kaachiel koda gik mopogore opogore mantiere kar kanyo, mano koting'o jofwambo mano yuoro e wach machalo kamano. Kanyasani bende Nyakwar Ramogi Jwang' nitiere gik ma opogore opogore kanyo, to moloyo wadani warangane ka nitiere machinglo moro e ite mar 18. Mano kano aserango kacha ka nitie jogo manochiwo milome mopogore opogore. Nitiere Jimmy Gathu, nitiere jafwambo Julie Gishuru, nitiere Fayaz Qureshi kaachiel koda Farida Karonei, Christine Nguku kaachiel koda Fredo Bachi Machoka, ineno Ambassador Isaya Kabira kaachiel koda ka Kathleen Openda, Swale Mdoi. Mago jok manochiwo neno mopogore opogore odiochieng' manyoro. Kata kamano magi moko mondiki kuom e gazet mar Daily Nation kotenore kod tho mar Catherine Kasavuli. Nyakwar Ramogi Jwang' ite mar 18. Ite mar 18 nitiere jomamoko kama koro nitiere kar ka. Iwacho ni home sweet home. Adani range ane kacha ma en tipo moro mantiere ite mar 18. Wadani warange mana mapiyo kisemiyowa pachi kaka inene to ang' wadhi mana e gazet mar People Daily mondo warang ane ite mokwongo ni wacho ang'o. Julius, ineno jogi. Waneno cartoon kanyo machal ni wacho chal ni temo golo ker. Kok ma gigolo sura mar ker ka to ineno ka bathe koni chal gavana machon ma Migori Obado, moro cha chal Miguna. Koro gitemo wacho ni labda ker magi temo tiyo gi ji ariyo gi kaka jotelo madongo moa Nyanza. Tineno ka gima chal kaka ka Raila rango gi chien kocha. Raila wacho ni to ji ariyo gi nyalo gola Nyanza ka kose ang'o matek. Ineno. Bang' rogo Nyakwar Ramogi Jwang' ni ma koro en pach jondiko. In kaka jasomo tinene yo machalo nade? Nitie picha mopogore opogore machalo Jaramogi Oginga Odinga, tung' kacha chalo Raila Odinga, picha ne nie kor ot kacha, jatend piny Kenya. Magi mana ranyisi. Odiochieng' ma kawuono ochako limbe mare, odhi chopo kaunti ma Kisumu kaeto owuok odhi kaunti ma Homa Bay. Orang kacha ni kumachielo bende odhi bedo nade e kaunti ma Siaya odiochieng' no ma kiny. Nyakwar Ramogi Jwang' yud gazet mari mar Daily Nation, isom gigo momori koting'o nyaka wechego mag omenda, ma wechego mag pur bende mantiere kar kanyo. Koro adwa ni warangi gazet mar People Daily bende ni wacho nade. Ite mokwongo kacha ni mar gigo mantiere kacha thothgi wasebedo kacha ka warango gi mano koting'o limbe mar William Ruto e gwenge ma Kaluo odiochieng' ma kawuono, to ber mane modhi biro godo kaachiel koda ka weche mamoko motenore koda gazet. Koro kanyo wachno chomo Raila staff mano dok kachiena mar Raila Odinga gi ber mopogore opogore ka gintiere kar kanyo. Mano ite kanyo mar 8. Mano bende waranga chenro mantiere kar kae mondo mi wane kaka ma jatend piny Kenya limbe modhi timo odiochieng' ma kawuono odhi launch housing project mantiere e gwenge ma Homa Bay. Mano bende omi pek e gazet ni mar People Daily. People Daily nyalo yude kacha. Jomoko penjo ni mano joma riembo ga ema yude. Kisari gi jok ma uso gazet kata bende inyalo po kanyo kiyude e yo makare. Koro inyalo mana nene ane. Warange ane ni piny kanyo nitiere gik mage mondo mi wane. Waranga piny kanyo ni gik mage mantiere kar kacha. Nitiere nek ma koch moro bende mantiere kar ka. Ka koro wanyarange ane gi ka. Waranga ane kar ka ka koro ka nitie gik moko mosebedo kacha ka timore to ok en achiel. Mano nitiere ite mar 4 kod ite mar 5. Mano mar People Daily. Nitiere jogo mosebedo kacha ka Iwacho ni uchumi osebedo matek. Mano achiel kuom gigo ma koro jolony bende wacho ni dangni mag paro kata mental illness ma bende osebedo kacha ad economic times uchumi obedo moro marach ahinya ne wechego mag infidelity nyalo bedo kata ni samoro gin jok mage mantiere e dala e dala koso jogo mawuok oko mar keny bende kakelo gik machalo kamano wacho ni raw appetite for property man mwandu ni ji dwaro adwara e yo mopogore opogore gi mamoko bende makelo nek machalo kamagi Julius. And then lalo tije yudo ka jomoko be nigi hasira kabisa ma ng'ato kitimo gima tin kama to iye osewang' to mako panga mama mako jalo ng'adi ong'adi. Kuom ndalo ma osekalo matin gi ndalo moko chako higani chak waseneno weche matimore kabisa e gwenge ma ok beyo. Iyudo ka ng'ato okawo jalo otong'o nyithinde otong'o jaode ng'ato be odere koro osetimore mang'eny sana sana gwenge mag Kisii waseneno gwenge mag Nyamira ka ng'ato kawo panga to otong'o atong'a nyithinde to otho mana kamano. Koro penjo ni to ang'o matek ang'o matimore e piny kamano. Lakini aneno ka jolony temo konwa kanyo ni gin nitie weche mang'eny manyalo timo kamano. Kaka gik mag economy ng'ato olalo tij ich wang' ema kelo gik ma kamano kaka experts wachonwa ama jolony wachonwa kamano. Aya, mano e ite ma wakoni kanyo ka wadhi nyime nitie jogo mosebedo kacha ka timo wechegi mag nek mopogore opogore ma bende osebedo kanyo ma bende wanya rango gi mana kanyo ka koro kanyo gin e doho nitiere gik moko ma osebedo kanyo bende kaluwore kod nek ma kamagi to kata kamano ineno ni nitie jolony e wechego mag ng'iyo kaka oganda paro inya neno piny kanyo en jalony machielo bende mosebedo kanyo ka konyo ahinya mano Daktari Franklin Njenga en achiel kuom jok ma pachgi no ya nomany ka irango chenro machalo kama achiel koda ka jahocho aneno ng'ama nigi lony mar rango pach oganda kanyo Ken Ken Munywa mabende nochiwo ma task force moro manochiw manokete ka kacha mondo mi orangi ere kaka nek ma kamagi gibiro to inyalo tiegi e yo machalo nade. En wach ma ok ber ahinya nek mapile kamano ma to kendo inego familia inego jok machiegni kodi kaka nyithindi jaodi mamau kata mana babau en gima osebedo ka ok ber ahinya to kata kamano jolony temo wachonwa gimomiyo gik ma kama timore to gima rach kabisa ni kata ka nitie shida ama nitie gimoro matimore marach watem understanding watem bed gi wawuo mondo wawe nek moko ma manyalo bedo avoided gi ok giber ahinya ok giber ahinya. Aya, nyakoro Ramogi Jwang' ka wantiere kar kanyo bende yudo thuolo mar rangane ite mar aboro. Ang'e ni ang' wadhi kacha mondo wayud ane ite mar aboro. Gigo ma osebedo kacha ka timore mana achiel kachiel bende okinyi ma kawuono ka koro warango gi kendo warango nyaka sani. Nitiere weche mamoko ma odiochieng' ma kawuono bende gin go mathoth mano koting'o chenro mag chiwo omenda maromo bilion 1.2 ne jal mabiro yudo ringre. Iwacho ni kata mabiro yudo jal manokelo masira masira mopogore opogore Dusit. ma Dusit cha mowuok e pinyno mar Amerka. Iwacho ni ma ja Kenya. Lainde mag simu bedo chiw. Magi e ber moko manosiko kata ka walose. To kata kamano, mano ema kelowa e twakwa mokwongo odiochieng' ma kawuono wadhi bedo kod welo mawuok e kaunti ma Kisumu kod kaunti ma Nairobi kae ka wantiere kod jogo ma bende nitiere kod lony e wechego mag dongruok e gwengewa kaachiel koda chal mar siasa. Wadwa siasa mage mantiere e iye kae. Odiochieng' ma kawuono ponono ka watieko Julius, gino ma wadhi bedo kanyo ka waluwo ni kata ka waluwo odiochieng' ma kawuono kata moro bende ma dhi bedo ni imiyo pek odiochieng' ma kawuono kitimo tiji mar fwambo inyalo bedo mage. Aparo ni maduong' kabisa en mana wach mar ker ma ker dhi Nyanza ni. Kila ng'ato nigi interest yani kila ng'ato nigi rito winjo gima odhi wacho kodhi kucho. Then warito neno ka Raila dhi dhi koso ok odhi dhi. Koro kawuono wach maduong' en wach mar ker dhi Nyanza. Lakini kata kamano nitie moko ma wanyalo luwo kaka investigation maendelea Eldoret mar Thomas Chiloba. Gik ma kamano ma timore odiochieng' ma kawuono ma wadhi luwo kaka jofwambo. Aya, nyakoro Ramogi Jwang' en mana mano koro ka watieko gazet mar People Daily mane makelowa e giko to kata kamano wagoni erokamano kuom bedo kodwa e thuoloni duto. Sa achiel oseromo kendo kanyo osekalo dakika mago dakika maromo kanyo 8 okinyi ma kawuono bende wagoni erokamano kuom bedo kodwa achiel kachiel e Facebook marwa mar Ramogi TV mana mondo mi warang ni jok mage ma oseyuoro kacha kodwa ma wantiere godo kacha achiel kachiel okinyi ma kawuono wantiere ka gi nonro mag gazet. Aya, koro kanyo ote biro mopogore opogore. Wan kacha gi Baba Twins mar Ojinyo. Embe entiere kar kacha. Ka ote mamoko bende donjo kanyo. Benta Charles wacho ni onenowa ka entiere Karen. Hayo Singa wacho kanyo ni good job, entiere kaachiel kachiel kodwa. Zedi Obara bende ni kae. Nicholas Otieno Jowi bende ni kodwa kaachiel kachiel e nono mar gazet. Zado Kolum bende wacho kanyo amor gi Ramogi TV od joluo awinje yo makare kantiere Kadera kuoyo Kodalo North Sakwa. Erokamano ahinya. Wuod dhako wacho kanyo ni good job, oneno achiel kachiel. Blessed Mind bende wacho ni en kodwa achiel kachiel okinyi ma kawuono. Lilian Akinyi Ochieng' bende ni kodwa. Eriko Keo Kizito, erokamano ahinya kuom ote mari. Felix Oloto wacho ni welcome Mr. President William Samoei Ruto e gwenge ma Nyanza. Dong mano ber ahinya. Ineno ka intiere gwenge mage, medoronwa ote. Twak mabiro limbe Ruto kaluo. Untiere kodgi e yo machalo nade? Koro ikete kar ka mondo mi ka ang' wachako kodi, ang' wabiro kodi mana achiel kachiel. Koro ikete kar ka, agoni erokamano kuom bedo kode janeno marwa mar Ramogi TV kaachiel koda wendo mane wan go odiochieng' ma kawuono, Julius Otieno. Adwoko erokamano ahinya. Ahinya koro Ramogi Jwang' oriti masani. Raundi yatindi gotigara botaka imenya sai maiga. Ehosori enyira naende embouke gima. Wa? Mbiore. Nyasaye mbia nachorete. Hagino mbogo bolimba igwana ina boliga. Kero musache hoteli yeye nera aroche. Ombogo tabwatire baga. Ngitate mutagochi. Otaite somoni yaku. Asenge nchita kitibosoku. Kulinde kende tige komutanga kulinda enibo amune amate yaye. Ayo muntu akwire kiaraiga. Engo kunere. Tengera egeticha egosori enyakigima yaruririko ase viusa sabono. Ma en chenro mar usiku sako wachoro thum mar benga gi ohangla kabiro komakore omakore. Ahero nyako mahero makata onge. Inyalo yudowa e mbui mar Facebook, Instagram, Twitter @Ramogi TV, #Ramogi Night. Inube idalawa kanyasoro dalawa. Inube idalawa kanyasoro dalawa. Mit mar atari wawacho ni mitasali pek meli. Watiyo matek jokanyana Nyandwat nyaka milambo. Luonga ni DJ Kolo Kolo Instrumental wan ema wantie. Luonga ni Ninja the Entertainer to ma en Ramogi Night. Ramogi Night tich abich ka tich abich saa ang'wen otieno. Engubaya mwanya vyetinge omogusi. Station nambari 1 ya Mwanyagetinge Egesa FM tukishirikiana na washikadau wa elimu. Sasa tumekuandalia Egesa FM Career Clinic, hafla itakayofanyika Ijumaa hii ya tarehe 13 mwezi wa kwanza wa mwaka huu katika uwanja wa Kimera Market inayopatikana Kitutu Masaba, Nyamira County. Njoo ukutane na watangazaji unaowaenzi wa Egesa FM na washikadau wa elimu, tukusaidie kufanya maamuzi ya busara. Egesa FM, enguba ya Mwanyagetinge. Egesa FM. Leta tu hiyo chai to kama pizza iko leta. Jibu swali. Ya kawuono yudo rom namba. Kawuono yudo rom. In fact adwa go koko kae kako dongo swagri yedo. Aluori madam, inyisango. Ang'o miyomo ka? Donga biro iri baby yao. Ndio maana siku hizi mimi nakaa tu hapa kwa nyumba. Ngeso ka ngeso chakre saa adek okinyi en seche mag romo mar nyithindo. Wayudo weche mamoro nyithindo kaka Talanta, Sitendawili, Sitendawili koda Lunga. To chenro ok nyal bedo chenro kaonge Sigana, Ganwa sigani mamitna. Chuo gik moko kod tedo. Tudru kodwa ngeso ka ngeso ka wan gi Lox Ponde kata Lox P, Josephine Achieng' kata Josephine Jos, kod Ann Sally Kosgei Odhiambo kata Kihero Sally the Queen. Wanero ngeso. Chal nade? Chal ka gima ihum kaka ang'iyo sim gi pacha te? Kik ihum ahinya. En mana ni asebedo e story ahinya. Mana kaka rali manyocha cha ne chal ka gima ne an kanyo kanyo kane otimo kendo kane iyawo chiro manyien ne chal ka gima ne an kanyo. Sama ne imiyo welo ma pacho ka nengo mogonyore nam chumbi ne antie. In bende inyalo bedo e story kamoro amora. Download mana Citizen Digital. Bed e ong'ala manyime gi weche manyien ka gituch kod gik mamoko ka gitimore kuonde mopogore opogore pacho ka kod pinje ma oko. Download Citizen Digital. Citizen Digital. E Bwana wangu nitakuimbia, Mano doko pamo. wangu nitakuimbia. Mano doko miel. Yae. Mano doko pako. Kuom Yesu to duto te nyalore. En chenro miyude mor. En chenro mar loch. Kendo Nyasaye osebedo jakora, to kendo Nyasaye osemiya loyo gik mang'eny. En mana injili kalo kod nyarasembo. Roda nyarkokitmo kokikore gi jaseme. Ken the DJ kod wuod Karungu, Jilo Jamwaka. Mayo Injili mit. Kaw thuolo makende mar back to school gi January ni mondo iyud gige somo mantie ofa e nengo moyweyo kamoting'o stationaries, kalam mag ndiko, textbooks, gige somo, gige ritruok e kind mamoko. Yot mokalo, lim mana kar agent mar Kopia mantie machiegni kodi man kod ranyisi maratong' kata gwel mbui marwa mar www.kopia.co.ke kata ywa tol e namba mar 0800 72 1295 mondo itim oda mari. Par ni wakowni mwandu duto ma inyiewo kodwa nyaka kuma intie nono maonge chudo moro amora. Kopia, maisha rahisi. Nyakora mogi jwang' wantiere kar kae kendo koro waseduogo chenro en mar piny ka wantiere kar kae chenro ma bende koro wakelo ni twak twak ma koro wadarango kanyo ni limbe Ruto kaluo to koro bende chopo e yo machalo nade okinyi ma kawuono wang'eyo ni dhi chopo e county ma Homa Bay odhi bedo kacha bende ka oyawo gik mopogore opogore mano kaluwore kod wach mane ochopo kod jaloso e lo kar jot mar jatend piny Kenya mano kane wantiere kode achiel kachiel odiochieng' manyoro e chenro mar mbako romo Hussein Mohamed ma bende ne olero kanyo chenro mopogore opogore modhi bedo koyawo odiochieng' ma kawuono nitiere apeyni modhi yawo nitiere chiro modhi yawo kaachiel koda chenro mamoko ma bende odhi bedo kacha ka oluwo ni achiel kachiel wantiere kacha kod jofwambo bende madhi chopo e kaunti ma Homa Bay mondo mi gikel nwa twak machalo kamano okinyi ma kawuono wadarange e kaunti ma Siaya odhi bedo odiochieng' ma kiny odhi chopo kacha e nyasi mar rwako Eliud Owalo jatend migawo mar weche mag tudruok e pacho kae ma bende nitie e sirkal mar Kenya Kwanza odhi bedo kacha kaachiel koda jodito mamoko e sirkal mano kodhi chopo e kaunti ma Siaya gwenge ma Sembo e sub county no ma Rarieda. Koro ka wachako wantiere kod jolony kendo jonon weche siasa ka gigo osebedo kacha katimore kae gi kacha ni gik mage madhi bedo katimore limbe Ruto kaluo kelo ber machalo nade e kaunti ma Kisumu ang' wabedo kacha achiel kachiel koda wendo Mano Green Odera, okil Kamaloka ma bende janon weche mag siasa ka ochopo ang' otudore kode achiel kachiel e Ramogi TV e studio ma Nairobi ka wada mana chako twak nikech twak nyaka dhi adhiya nyime to koro wadwa chako twak gi jogo manoloso sirkal jogo maloso sirkal jogo mantiere e sirkal mar Kenya Kwanza kendo en janon weche siasa wantie kae gi mor mar bedo kod Dina Agai Dina Agai machiegni Erokamano. Happy New Year. Happy New Year. Ivuka maber. Avuka maber. Dong' ineno ka ker dhi Nyanza. Eh, omiyo avuka maber. Ah. E kindegi duto bende ka odiochieng' ma kawuono ka ochako, kane iwinjo ote kata chano chenro machalo kama mar dhi ka Eliud Owalo, ne ikawe e yo machalo nade kaachiel koda limbe motimo mar ariyo e kaunti ma Homa Bay? Mokwongo adwa mana duoko ne Nyasaye erokamano nikech Kae mana bire mawacho ni wayier ker, ma wayiero ker. Kendo naduogo kae mawacho ni koro ochopo sama jo Nyanza onego oti gi sirikal mar ker William Ruto. To aneno ka wachno Nyasaye no orieyo bade ma koro dhi timore. Kendo wang'ni ka ker dhi Nyanza to jotelo ma Nyanza uh, mor kendo oyie ni biro bedo uh, gi ker kuonde duto mobro wuotho. Omiyo amor ahinya nikech ang'eyo ni jopiny dhi yudo ber. Higa mokalo Oktoba, ker nodhi molimo jo Homa Bay. To nitie gigo manosingo ni odwaro ni mondo otimre. To kineno kodok to mano nyiso ni gik manosingogo uh, odhi ng'iyo ka be dhi nyime moko bende odhi chako kaka weche udino odhi ground break Homa Bay. Omiyo en mor ahinya kendo amor bende kaka nyikwa Ramogi oikore mondo girwak uh, ker. Ka mano e gimoro ma bende osebedo kata kamako chuny oganda ahinya, ere kaka gidhi timo gi ponono ne irito ni ok dhi rwake e yo moro makare koso oganda chunygi bende osegonyore mowacho ni ooyo kae kama wantiere mae jatendo ma nyaka watigo mondo mi dongruok ma kama obi nikech tiyo gi kaunti kaachiel koda machielo ni sani waneno paro mopogore opogore kowuok kuom jotelo ma koro bende wacho ni warwaki e gwengewa warwaki e gwengewa mopogore opogore mabiro mana eh, bwo thuolo mag dweche ang'wen are ne yiero modonjo e telo. Aparo ni kaluwore gi kaka aseneno e ground, ground koro olokore. Jopiny dwaro services. Mano ground ma kanye mondi? Ground ma Nyanza Eh. olokore kendo ineno kata kisomo messages tineno ka ji wacho ni warwako ker. Omiyo ji ose move on, ji dwaro mana ni ngimagi obed maber. Omiyo sani to koro waonge gi lit moro manche ng'eny cha koro onge. Emomiyo ineno ka ji duto te dwa rwako ker. Mano ka ji duto nitiere kar kacha, nitiere kinde mokalo kae. Mano waneno e kinde ma mane sidho obila kaachiel koda ka commissioners e counties mopogore opogore. Bende ne waneno kacha ka ote mane nitiere ni tiyo koda joma opogore opogore e yor siasa. Nyaka sani magi jogo madhi bedo kacha ka rwako jatend piny Kenya e gwengegi. To bende nitie siasa moro amora modhi neno e kindegi mano kochomo gwenge ma Kaluo. Siasa to ok nyal bedo maonge nikech josiasa nyaka go siasa. But siasa ma dhi bedo mbele midhi ket mbele en siasa mar dongruok. Emomiyo iwinjo ni nitie chenro mar gigo ma ker dwa ni mondo otim ne jopiny. Nikech siasa be igoyo nikech idwa ni mondo okony jopiny. Omiyo sani wadhi neno ka jotend Nyanza dhi bedo kanyo ma ang'eyo ni kata governor dhi bedo kanyo, members of parliament dhi bedo kanyo, MCAs dhi bedo kanyo moa kata e ODM kata e parties ma ok gin UDA. Omiyo mano gima ber nikech county ok nyal tiyo maonge government maduong'. Koro sama gitiyo kanyakla to jopiny ema yudo ber. Koro an amor ahinya gi gima timore. E kindegi duto jotelo mage ma diher mar neno ponono kachopo e nyasi ma odiochieng' ma kawuono e gwenge ma Kaluo? Daher neno jotelo te, to sana sana daher neno gavana ka nitie, gavana Wanga mamama daher ka nitie, daher kendo members of parliament, to ahinya ahinya MCAs be nyaka bed kanyo nikech ing'e ni gin ma gi, gi, gin, gin, gin ma gin gi jopiny piny kabisa, omiyo gin be nyaka gibed kanyo. To daher bende mondo professionals obedi, nikech kaka nawacho mana biro last time, nawacho ni professionals gin very important e weche dongruok. Omiyo gin bende onego gibedi, mine be onego bedi e nafas ma mbele ahinya, nikech samoro aseneno ka chuo ema wuok sama weche machal kamagi timore. Tadwa ni mondo ajiw mine ni gin bende onego negi, onego winj duondgi, onego giti gi sirikal, kendo sirikal nigi gik mang'eny manyalo konyo mine, nikech mine ema thagore e counties. Omiyo gin bende nyaka gibed kanyo. Mano e kindego ka gintiere kar kacha. Po nono iwacho ga ni ka romo ochopo, jotelo idhi mi thuolo mar loso kendo mar timo gik mopogore opogore. Lew jakierga. Po nono odiochieng' ma kawuono wadhi neno pogruok ka luwore gi jotelo manyalo bedo ni dhi bedo ka loso e kaunti ma Homa Bay, jotelo madhi bedo koteno jatend piny Kenya, koso wadhi neno gima chalo nade mondo mi kik wadoge e kinde ma wacho ni siasa mar athuwe kod siasa mamoko bende mag bayo dhok kendo goyo siboi. Waneno gik machalo kamago e kinde mabiro odiochienge ariyo modhi bedo e gwenge ma Kaluo. En odiochieng' manyalo kwayo jotelo duto te ni mondo owach weche ma nigi dongruok, weche makelo ngima, ok weche madwa thuwo ji. Nikech kama waaye bor, kendo ji osebedo gi lit, to ji ok nyal dok e rem ma ne gin go. Omiyo sani kibro miyi nafas ni mondo iwuo, to wach weche manigi ngima, nikech jopiny ng'iyou, kendo jopiny be ok dwa koko. Ng'ato ang'ata mibro mi nafas mar wuoyo, to nafas no be ok oyot yudo. Omiyo kiyude, to wach weche manyalo konyo ji gi kit ngima ji. Aya nyakoro Ramogi Jwang', mane ote mantiere kar kae, dakika osekalo 26 tok saa 1 mar okinyi, kendo wantiere kar kae ka warango mana ni irwako jatend piny Kenya William Ruto kotimo limbe mare kaluwo machalo nade. Odiochieng' ma kawuono wantiere kodi ka achiel kachiel mondo mi ibed kod ng'eyo ni gik mage modhi bedo kachako timo koyawogi to yawogi e yo machalo nade. Ang' wadhi achiel kachiel e kaunti ma Kisumu e kinde ma wayude mondo mi wadhi nyime. Ka sani wadak kawo mana ote machuok bende mantiere kar kae ma obedo kata kawuoro, kendo sani wantiere kae gi Otieno Gabriel Dan wacho ni an already aserwake kendo adhi goyo thum e misa e misa no e dalano mar Atari. Odhi goyo thum e dala Otieno Gabriel miwane iwacho yo machalo nade. Oduor Selin nenowa ka entiere Nyakach Sangorota owacho kanyo ni an arwake ahinya, mano e jatenda Asla Fund to miya lakini pire ma kik opir ahinya. Ero ji ok dwa nopirgi ahinya weche mag Asla Fund. Maurice Owino bende wacho ni en mor gi ilo lilo ka jatend piny Kenya biro e gwenge ma Kaluo. Odiochieng' ma kawuono Flozi Anet bende wacho ni wan pamoja kaka pile. George Odero bende wacho kanyo ni ati warwake, highly welcome Mr. President. Mano nitiere kar kacha. Daniel Omondi owacho mana ni ker en wuon piny, omiyo nyaka warwake mondo wayud dongruok e piny onagi kaka gwenge mamoko. Rwako jatend piny Kenya e gwenge ma Kaluo en yo moro minyalo wacho ni nyaka rwake koka dongruok obi, nyaka ne ni watiyo kode koka dongruok obi, koso itime e yo machalo nade mondo mi koka oganda moko wacho ni ponono ka ok olimo gweng'u to dongruok bende nyalo bedo ni ok bi. En ang'o en mor mane mantiere iye ka? Chali maling' ling' moko nitie ma oganda moko bende kia. Ing'e ni kiyudo wendo machal kamano to en mor maduong'. Kendo mano jatend piny ma otelo ne pinje duto manie Kenya. To koyiero ni obiro limbe, to mano omiyou gine, omiyou luor. Kendo kosemiyou luor to nyaka un bende udimbru. Omiyo ok en gima yot ni jatend piny o decide ni biro limou. Nyaka ukawe gi respect momiyou no, Ma nyaka uti gi nafasno. To mano ok onyiso ni ka ang' ok ochopo kata Nyakach, to koro jo Nyakach ok onego ti kode. Tek ni obiro Nyanza, to ng'e ni en kodu. To kendo osiko kowacho niya, ni en oyiere ne ji duto te ei Kenya. Kaka obiro Nyanza ni, e kaka obiro dhi Garissa, e kaka obiro dhi all over Kenya kae. Omiyo, ma sirikal madwa kelo ji duto te kamoro achiel. Kendo kaluwore gi kaka Nyanza iwacho ni nokomiyo sirikandni kura mang'eny. Ma nyiso ni ma ng'at madwa ni mondo lokruok obedi kendo winjruok obedi. Emomiyo odhi Nyanza. Aya, e kinde ma idwaro winjruok mondo ochop kar kae, kona kanyo ni wendo ma Kisumu bende osebedo machiegni. Anene ka ang' oduogo ang' oyud ote mantiere kar kae. Wadarange mana kacha Ramogi TV an dadi, wuod Samson kawuok Gem Bar Kalare. Owacho kanyo ni awinjo yo makare. Owacho ni ne ok osebedo, owacho ni nek osebedo mathoth. Owacho ni sana e East Gem ka sirkal okwayo sirkal mondo oket arita kwe makare e gwenge mag Gem. Erokamano ahinya ote mari ochopo kata kopogore gi twak wan go, ote mari wayudo kendo en gimoro ma waluwo e yo makare. Ang' wasome kendo mondo mi jogo mantiere kacha, ruodhi mopogore opogore mantiere e gwengego mondo okaw hatua madwarore. Omondi Odongo wacho ni kawuok Bongu Kanyadoto awinji e yo makare kabisa. Achomo Asembo tir abedi achiel kachiel kod joneno madhi neno ni ker osingo nwang'o kaka jo-Nyanza. Aya, Omondi Odongo. Chop kata kichopo go picha kete mbui wane ni Omondi Odongo ochopo kar kacha. To ka ichopo kacha odhi bedo gimoro makare. Owacho ni moro ndiko Kiswahili kanyo mang'eny, ang' waweye kanyo. Sir Henry Ayora wacho mawuok Bogita wacho ni siku njema kwa mashabiki wote. Erokamano ahinya, ote mari ochopo kar kae kendo pod waluwo chenro moro amora mantiere kar kae. Oduor Seleni ote mari osechopo kar kanyo. Steve Oburu wacho ni kani Uyawi Beach warwake yo moro makare makar kende. Belinda Okore warwako jatend piny Kenya gwenge ma Nyanza. Welcome Mr. Prezo Feia Teas. Shirley Nancy wacho ni let him come. No worries. Kevin Ochieng okonywa neno ni kembe ma Kaluo chier kendo tiyo maber. Chemelil, Sony, Moroni ma bende onego konywa e duoko kambi mar rech. Owacho kanyo ni mondo owuog Thika kendo koro one ni kambino okete ei Kaluo. Kotimo magi to youths ma Kaluo dhi yudo tije e yo makare. Adhi e kaunti ma Kisumu. Okil Kamaloka, Green Morgan Odera ka entiere ka studio moro ma Kisumu. Oyawre, Kisumu ochiwo yo machalo nade? Ok jatend piny Kenya dhi lor gi Air Force One Kisumu kaeto wuok kochomo gwenge ma Homa Bay. Koso urito rwake yo machalo nade? Kisumu chiewo nade? Cleophas, erokamano kuom rwaka e twak ma kawuono. Kisumu chiewo maber kendo ang'e ni ji mang'eny nigi ilo kendo rito ker mondo ochop kochako wuodhene ma Nyanza kochako gwenge ma Homa Bay bang'e to dhi tieko gi gwenge ma Siaya. Ago mos kuom chopo modeko matin, ne nitie gik moko matin momaka, lakini erokamano kuom rwaka e twak mondo watwag e wach ma kawuono ni. Erokamano. Erokamano ahinya kuom chopo. Kata kamano bende wachaka chaka gi kanyo limbe Ruto Kaluo. Ber mage migeno dhi bedo godo. Achiel kuom ote mwasomo kae kowuok kuom Kevin Ochieng' wacho ni doher mar ni koyaw kembe ma Kaluo kendo kembe go chier. Mano moting'o kembe go mag Sony, owacho ni Chemelil kaachiel koda mano bende ma Muhoroni dhi bedo mondisore ahinya ka jatend piny Kenya bende otimo mago. Gi mathoth mage ma po nono igeno ni ber mar limbe mage Kaluo dhi bedo godo e limbe modhi timo ndalo ariyo mabiro. Erokamano Cleophas kuom penjono. Mokwongo, kumoro amora ma ker dhiye, nitiere ofuko ma ker ting'o mowuothogo kendo mag dongruok mopogo kumoro amora modhiye. Wan gi geno ni limbene mobirogo Kisumu, mobirogo e gwenge ma Nyanza kawuono kochako go Homa Bay kendo kotieko go Siaya e boma mar jatend migawo ma Eliud Owalo. Nitie gimoting'o ne jopiny mopogore opogore. To kwadwa ng'iyo gik moting'o ne jopiny, wang'iyo ahadi ama chik manochiko gwenge ma Nyanza seche mane o campaign. To king'iyo gik mane ochiko gwenge ma Nyanza seche mane o campaign, ne en ni odhi yawo kambi mar loso rech e gwenge ma Nyanza mondo rech kik bed ni wuok e gwenge ma Nyanza kendo dhi oko mondo obed process. Nitiere sekta mar niang' mane ochiko jo Migori kod jo Kisumo no obro loso mondo kembe mane opodho kendo kembe mane olwar ochak tich mondo okel tich gi dongruok e gwenge ma Migori gi gwenge ma Kisumo. Mago kuonde duto ma gwenge ma Luo odiochieng' ariyo modhi bedo Kisumu gi Homa Bay gi Siaya ni oketo wang'gi kang'iyo ni to be gik mane ochiko ndalo campaign, gik mane owacho nodhi timo e gwenge ma Nyanza ochopo gi kose nitie kaka osechako timogi. Ywak kendo maduong' ma dhano osebedgo e gwenge ma Nyanza ka girito limbe mar Ker William Ruto en ni e weche ma Siaya ne owuoye puodho ma Yala Swamp ma be wasegoyo mbaka ne kendo waseneno gik mosetimore ndalo mokalogi. Ineno ka nitiere weche mag tungni mane obetie kaka ne opog puodho ma Yala Swamp. Mago be gima jo Siaya rito ni mondo giwinje chiko mare. Nowacho ni odhi timo gik moko ariyo adek e puodho ma Yala Swamp no, kendo jo Siaya obet karito mondo giwinje ni to odhi timo ang'ono. To ywak ma duong' mogik ma jotendwa madhi bedo e limbeni oripo bed ni kwayo en ni mondo jatend piny William Ruto oyawe gimidendo gi dho ngere ni ADC Camp, Agricultural Development Corporation, mabiro ng'iyo dongruok mag agriculture e gwenge ma Nyanza. Waseneno ka Agricultural Development Corporation ni osekonyo e gwenge ma Western kod Kitale ka gitiyo gimiyo jopur rieko manyien mar timo pur, to mano osekelo dongruok e gwengego. Jotendwa oripo bed ni keto kwayo ilano mondo wabed gi Agricultural Development Corporation e gwengewa ma Nyanza kae manyalo tayo jopurwa e yore mopogore opogore kaluwore gi pith manyien mosewuok. Kamano Cleophas. Aya make kanyo odiochieng' manyoro Hussein Mohamed ne oloso, mano jaloso e lo kar jot mar jatend piny Kenya, ne oloso ka entiere boma ma Kisumu. Wawinj ane kaka ne oloso odiochieng' manyoro oketo ler chenro ma jatend piny Kenya William Ruto dhi bedo go odiochieng' ma kawuono gi odiochieng' ma kiny ka entiere e kaunti no ma Siaya. So tomorrow, Friday 13th, 2023, President William Ruto will begin a two-day working tour of the Nyanza region that will cover Kisumu, Homa Bay, and Siaya counties. The launch of the first phase of the 5,000 affordable housing program for Homa Bay County. The project is expected to not only alleviate the housing deficit in the county, and by housing here we're talking about decent and affordable housing, but also significantly boost the local economy. The project will ultimately cover several towns in the county, including Oyugis, Kendu Bay, and Bita, including interventions in agriculture and infrastructure, and he will also preside over the commissioning of the Jaramogi Oginga Odinga University of Science and Technology Blue Economy Research Hub that will be in Siaya. Gin ber malich, ber mopogore opogore mabiro kar kacha. Green Odera, studio ma Nairobi kae antiere kod Dina Agai, mano bende janon weche siasa, to ahinya en to entiere e sirkal. Wacho mage jok mane okedo malich ahinya mondo jatend piny Kenya William Ruto yier kendo donje kar jot mar jatend piny Kenya. Adana alos kod Dina mondo omi okonwa ne maler ewi dongruoge mopogore opogore. Iwinjo kacha e kaunti ma Homa Bay, odhi bedo kacha Oyugis, nitiere Mambita, e kaunti ma Siaya nitiere wechego mag Jaramogi Oginga Odinga, wechego mag Blue Economy, ma bende wang'e maber ni sani ka nitiere digital economy, ma bende otelne kanyo kod Eliud Owalo mawuok e kaunti ma Siaya. Dongruoge mopogore opogore gi gibiro ka warango bende wechego mag ute, giduto gin mana mar bero uchumi. Uchumi ni en achiel kuom gigo mane osengi. Nyaka sani bottom up ni pod en mana bottom up, koso bottom up ni ndalo mosekalo 100 olokre, koso pod nitie geno ni en mana bottom up? En mana bottom up kendo nitie geno maduong'. Nikech ineno kaka udi midwa gergo gin udi 5,000 e Homa Bay, nikech Homa Bay ema ne kaunti mokwongo mano sign MOU gi National Housing Corporation for affordable housing. To udi 5,000 gi kochak gergi, donge vijende wa biro yudo tich? To kata gik mitiyogo gero udigi biro yudore mana e county kanyo. To mano biro miyo joma timo ohala matindo tindo go biro yudo tich. Joma loso dirisni, dhoudi, mago biro yudo tich. To ka giyudo tich to pesano biro circulate e Homa Bay County kanyo kendo biro kelo dongruok. Omiyo gigi gik mabeyo bottom up pod nitie, kendo emomiyo pod wabiro e gwenge mondo warom gi jotelo mondo wane kaka wanyalo kelo dongruok e gweng'. Green Odera, ada ni miya pach kotenore kod dongruoge mabiro kaluo kendo odiochieng' ma kawuono kayudo thuolo mar romo kod jatend piny Kenya. Chenro mar yawo gedo mag udi ma nengogi ofuong'ore mana affordable housing korka kori, inene ni en yo machalo nade mar medo tije ne ojende mantiere e gwenge ma opogore opogore? Pach nyalo bedo mane mapiyo kotenore kod dongruoge ma bende iwinjo kanyo ka Hussein Mohamed ne oloso e odiochieng' manyoro? Cleophas, weche mag ute ama gero ute ma idendo gi dho ngere ni affordable housing en project maber, en project maber kaka nobedo conceptualized, kendo mipango mare en ni joyuto mapiny oripo bed ni yudo nafas mar yudo ute ma nengo gi ber kendo ma nengo gi yot e nengo moyweyo. To ka en gima obedo implemented e yo makare, en gima dhi kelo, mana kaka Dina osewacho, en gima dhi kelo dongruok kendo dhi kelo pesa e ofuko mar ng'at ma piny, ng'at man piny zaidi, kaka jogedo kod jok mabiro uso gik matindo tindo mamiyo project no bedo makare. Gima nyaka watang' kendo gima nyaka wamed nyiso jowinjowa kendo gima nyaka wamed seyo go sirikal maduong' mar Ker Ruto en ni seche mwatimo projects madongo dongo kaka affordable housing, wiwa kik wil gi keto chiemo e mesa ni ng'at ma piny mogik. Waneno ka jatend migawo mar Treasury nowuok bonyisowa ni higa mwachako mar 2023 ni dhi bedo matek ni common mwananchi nikech weche wa mag uchumi. Magi kuonde ma nyaka wabedie ni waloko kendo wang'iyo, wakete pachwa mondo ng'at ma piny mogik no kik hinyre. Waneno ka e changes mo oket sani e financial plan, jok man gi savings e SACCO idhi go tax mar 15%. Magi gik machando jopiny nikech gik kuma jopiny kene matindo tindo obedo affected ahinya. Koro seche mwa implement projects madongo dongo kaka affordable housing, kowuothe e yore mag loso ndeche ma ndeche ma opogore opogore e gwenge mag Luo, ineno kaka ndara ma kiwuok Luanda kichimo Siaya, ndara no osebedo matin. Magi gik mwagombo ni ker kabiro to bed ni en gi paro mar nyisowa nodhi timo ang'o gang'o, to gik midhi timgi dhi keto pesa e mesa ama e mesa mar ng'at man piny mogik e yo mane. Kidok e weche mag apaini ma Homa Bay, ker nyaka miwa plan mar nderni mokwamo e Nyanza, e gwenge mag Nyanza. Kik obed abeda limbe ni ker nobiro no e Luo Nyanza mondo olos uhusiano mare gi joluo Nyanza. To joluo Nyanza nyaka nene limbe no okelo dongruok e gwengewa. Ineno ka yo ma kiwuok Mamboleo nyaka Kondele okwamo sani higni 6. Magi gik mwadwaro ni jopiny kod jotendwa kod ji kaka Dina moseyudo nafas mar chopo e sirikal owuoye, nikech magi gik machando jowa e odiochieng' kodiochieng'. Kamano Cleophas. Dina. Nadwa ni mondo amed niya, ni odhi commission chiro mar municipal mar Homa Bay. To weche chiro nche waneno kaka otimore Kisumu, kipogo stalls. Wadwaro ni county government obed gi yo maber ma gipogo go stalls go. Ok wadwa ni kipogo stalls to jowa tho. Gipog gigo e yo makelo kwe, nikech gigo nego kony jopiny, to koro ka ji thoe to ok ber. Koro adwa mana ni mondo amed kendo niya, ni gigo duto mowacho gin e plan ma dhi e chenro mopang sani midhi tim. Omiyo wamiya miya ker gi sirikal nafas maber mondo otim gima onego otim. Mano e tich monego bed ni nitiere kacha maduong' nyakwa Ramogi Jwang'. Ere kaka gitimo tijegi kuonde ma opogore opogore. Iwacho ni ka nitiere kaka jotelo mopogore opogore mano koting'o nyaka Raila Odinga. Odiochieng' ma kawuono waneno kanyo kaka osebedo kanyo ka oloso kendo ka noromo kod jotelo mamoko. Iwacho ni sani obedo gi gicha mawacho ni Olive Branch ma bende o extend ne jatend piny Kenya e kindegi bende ma koro wacho ni orwaki e gwengewa, e gwengewa ma kaluo ka gin kanyo monego bed ni itime gik mopogore opogore. Wacho ni mondo mi uchopi. Nitie jotelo ma koro sani bende nitiere kaka giwuoyo mopogore opogore. Magi jotelo ma ponono e kinde mokalo osebedo ka nigi chung' moro motegno kendo mager ne jatend piny Kenya William Ruto. Winjo ne kaka Babu Owino bende ne oloso odiochieng' manyoro kotenore kod limbe mar jatend piny Kenya William Ruto e gwenge ma Homa Bay kawuono kiny ka entiere Siaya. Ruto tero koro osebedo jatend piny. To kodhi Nyanza, to dhi Nyanza gi development projects ema wadwaro Nyanza. Nikech korwa kocha, jo Nyanza wan gi dhier mang'eny kabisa. To jo Nyanza bende osebedo kachulo taxes. Koro en their right mondo mi giyud development. To number one, Ruto dog kucho kochopo Kisumu to nyis jo Kisumu ni adwa revive nu Kikomi industry. Mano Kisumu Cotton Mills. O revive Kikomi. Number two, Lake Victoria wan godo kacha magolo fresh fish. King'iyo Homa Bay bende wantiere gi nam bende magolo fresh fish. O come up gi factories ma process fish, fisheries factories. Dina, gin paro maliw mogol kanyo kod jaod bura no ma Embakasi, Babu Owino. Pachi nyalo bedo mane? Nitiere wechego mag bero ya chiero Kikomi. Kikomi ni osewache e telo te. Telo mar Kibaki kacha ne nitiere, mar Uhuru Kenyatta ne nitiere, ka handshake ne nitiere kacha, ne gichopo nyaka kacha. Breweries bende noyaw Kisumu kacha, nwaneno ka jatend piny Kenya nochopo. E kinde mane nitiere telo mokwongo mare mar telo kod William Ruto, mano sirkal no mar Jubilee. Ka bende warango tielo mar mokwongo mar William Ruto, bende koro ikone, imed parne mondo mi oyaw kembe mamoko mantiere kaluo monindo. Wacho ni koro buya bende nitiere kacha mang'eny momako kuonde mag tich. Iwacho ni masin bende koro nitie gi nyal kata kal kuomgi mamiyo kata samoro ok digi ti. Adwa ni mondo awach ni kineno ka gik moko ok dhi maber, to mano nyiso ni telo onge. To telo ka ber, to gik moko timore. To an gi yie ni tend William Ruto ni, gik machal gi Kikomi go, weche pamba, weche sukari, weche rech, weche mchele. Emomiyo ne kapok wadhi e yiero to ne wan gi economic forums mane ker owuon oromo gi jopiny. Ma jopiny noporone kaka gidwaro. Ma weche gi jopiny ema noporone ker. Ma ker gine party marwa oketo gigi e manifesto. Omiyo gigi ok gik ma ok ni ok nyal timore. En mana ni telo ema ne onge. To telo maber to biro miyo gigi timore. Kendo jopiny biro mor. Nadwa ni mondo amed ni kaka ng'ama Kisumu. Nadwa ni mondo akwa jotendwa kaachiel gi gavana wa ma Anyang' Nyong'o kendo gi MP marwa ma Duma Owuor. Ni wan bende gikwanwa ndara ma Nyabondo kadhi Nyakach Girls ma dwa tuch Kolweny ma koro riwore gi yo madhi Homa Bay. Ndara no kotieke nikech sani aparo ni ochopo Nyakach Girls. Oa mwalo Sondo ochopo Nyakach Girls. Kotieke to gwengego bro yawore kendo kata ohala bro timore maber to dongruok bro bedo e gwengego. Aya, jotelo ma kanyo winjo, kaunti ma Kisumu bende nitie kwayo mopogore opogore ka jatend piny Kenya biro yudo thuolo machopo kanyo, oyawe gimoro bende Kisumu kanyo, kata kamano kama bende nitie kabonyo mag wechego mag rech, mag pith mag rech bende nitiere kar kacha, achiel kuom gigo ma omiyo jo kaunti ma Kisumu ni kachak gere obiro dhi e yo machalo nade. Green Odera, iwinjo kaka jaod bura ma Embakasi mano Babu Owino oloso. Inyalo kwanyo ariyo adek mage kowuok kuome ote ma ooro. Inyalo be ja Siaya wuod Gem modak e kaunti ma Kisumu. Iwinjo gino ma bende oganda mathoth bende dwaro e alwora ma Kaluo gin mage? Cleophas, ywak ma Mheshimiwa Babu Owino okelo e lok jo Luo Nyanza kaka gwenge ma Kisumu County, gwenge ma Migori kod gwenge ma Siaya gi Homa Bay gin shida mwasebedo ka wan go kaka joluo e ndalo mang'eny. Kendo kichako mbaka mar Kikomi, mana kaka niwachono, Kikomi en gima sirikende adek osetemo mondo ochung'. To gima wadwaro ni ker mar Kenya William Ruto, Migosi William Ruto, kadonjo e gwenge ma Luo Nyanza kendo koro kelo dongruok e Luo Nyanza, kik obed ni yawo Kikomi en mana yawo gate mar Kikomi ila gimoro mane waneno kotimre Pan Paper ni yawo gate to onge blueprint mar making sure ni Kikomi otiyo kuom ndalo mang'eny. Wadwa neno programs mag kiyawo Kikomi, pamba midwa tigo Kikomi dhi wuok kanye? Mano nyiso ni wadwaro wuoye e weche mag pur mag pamba e gwenge mag Kisumo mondo koyaw Kikomi, Kikomi kik bed abeda gate moyaw tinyiewo pamba oko. Nyaka wane nitiere program moro mar keto pur ama pith mar pamba e gwenge ma Kisumo mondo okel pogruok. To kae kumiwinje kaka mbaka manyocha gore mar GMO, nikech pamba, pur mar pamba en gima kobedo adopted to biro kelo dongruok ama dongruok mopogore opogore e lwende e gwenge mag Luo Nyanza mondo wa diversify pur marwa. Omiyo kwagoyo mbaka mar yawo Kikomi to nyaka wachak mana e pur mar pamba eka wadhi yawo kambi mar pamba madhi process products go ma en Kikomi. Omiyo wadwaro, ok wadwa mana goyo mbaka gi gik manie manifesto. Ok wadwa mana wacho ni yawnwa gate mar Kikomi mondo wane ka iro wuok kuro. Wadwaro neno blueprint mar keto ni kambino ok olwar kendo. To gima biro konyo kambino ok bi lwar en mana ka ji ochako puro pamba. To pur mar pamba ni idwa time e yo mane? To government dwa kelo subsidies ila mage mondo encourage ji odonj e pur mar pamba. Mano e gimomiyo seche ma wachako mbaka ni e wakwayo ni wadwaro Agricultural Development Corporation mondo obi e gwengewa mag Luo Nyanza. Mano e gima biro tayo jopur mopogore opogore kata e pith mar pamba, obed e pith mar mchele, obed e pith mar niang'. Waneno ka Western Kenya kuonde ma ipure niang' dhi slightly maber moloyo Luo Nyanza nikech Agricultural Development Corporation tiyo gi jopur mopogore opogore mondo gi make sure ni giyudo kodhi mabeyo, pith gi owuok mabeyo, kendo giyudo gik ma kobedo process nengo gi bedo maber mondo kendo keto pesa e lwet japur. Kwadonjo e weche mag fish processing ama weche mag processing mag rech e gwenge mag Kisumu, Siaya gi Homa Bay kuma wanie gi nam mar wath mar nam Lolwe. Ok wadwa mana neno ni yawo kambi kanyo to kambi chung'. Wadwa neno ni to pith mar rech ma be ji oseywak ni rech odok piny e nam en nadi. Ang'o mwatimo? Ni neno ka report nowuok mar ministerial task force mane okelo ogolo report mar rech mane otho e nam dweche 2 mokalo. Wadwa neno ni ang'o mitimo, programs mane ma sirikal maduong' nitiere go mondo omed pith mar rech e nam Lolwe. Ok wadwa yawo kambi to kambi ok bi bedo gi rech ma process nikech mano biro duokowa piny. To ka duok mogik e kwayo mar Dina ni okwayo ni no, odhi okwaye weche mag ndara mopogore opogore e gwenge mag Nyakach mopogore opogore. Gima sani nyaka wang'e ni oripo wawuog e mentality moro ni ker e wuon dongruok. Mondo olos ndara, jotendwa ok oripo bed ni kwayo ker. Magi processes ama proposals ma jatelo maber ong'eyo ni kadhi e Kenya National Highways Authority ma kwayo as a member of parliament ama kaka governor mobet piny ma oro request ni ndara moro olos, ok oripo bed ni warito ker ni ker donjo e Luo Nyanza eka wakwayo ni olosnwa nyaka ndara moro matin mapuot mar gweng'wa. Wadwaro ni jotendwa obed jok mawuok oko kendo dhi e offices mopogore opogore ma constitution gi sheria oloso mar tayo dongruok nikech Ok wang'eyo chieng' moro ma ker biro duogo gwenge mag Luo Nyanza. Ok wanyal rito no wabro kwayo dongruok seche ma ker ochopo. Jowa nyaka wuog oko, jotelo mane wayiero nyaka wuog oko mondo ochop e migepe mopogore opogore mondo okel dongruok. Tamor ahinya gi gima ne ogai mar ODM ama jatelo mar Azimio Raila Amolo Odinga nowacho ni sani en sa mar mondo watin jopiny. To seche ma dhano romo kata gi ng'ato kaka ker mane oyier e party mopogore opogore, kik wanen mano ng'ama odefect nikech dwaro marwa en dongruok mar Luo Nyanza. Ka ng'ato nyalo yudo kelo dongruok e pinjewa kotiyo gi sirikal, kik wabed ni wang'iyo ni ng'ama tiyo gi sirikal cha oloko camp ama odumo party, to wakel dongruok ni jopiny. Erokamano Cleophas. Aya, dongruok ne jopiny mantiere kar kacha. Adina, jotelo ma kamagi, kik warit mondo jatend piny Kenya mondo ochopi e koka okwa gik machalo kamagi. Onego bed ni gitimogi kata e kinde moko kata kok oparnegi. Pek ni kanye ne jotelo machalo kamagi? En ni jotelo wakawo jotelo ma ok ni kare kendo jotelo ma ok oikore ne tiyo tich monego bed ni gitimo nyaka parnegi. Koso en ang'o? Nikech ndara miwachono kuom ranyisi en ndara ma kata gin bende ging'eyo ni ndara nitie. En ang'o miyo ok lose kata chenro mar lose ok chwale? To nyaka tere ne jatend piny Kenya koso kata bede migepe mamoko. Penjo ma bende Green Odera ne obayo ni kanyo. Awacho niya, nikech koro ker biro bedo, wachno be inyalo por. Ok ni ka ker ok obiro to koro wachno be ok tim. To en mana paro ne jowa motelo e counties ni nitie tije moko monego gitim kendo nitie yore kaka ginyalo yudo gik ma oganda dwaro e yo mayot. Ing'e ni e siasa nitie nyaka gimiluongo ni lobbying. Lobbying ok rach. Kiwuoyo gi ji ma oneno kaka ginyalo konyi e yo mayot, onge richo. Mano ok wach ni koro ok inyal dhi kamoro mondo imany gimoro kendi. To kendo nadwa ni mondo awach kaluwore gi kaka Babu Owino owuoyo. Owuoyo maber, en mana ni pod aneno mirima moro kapod en go gi lit moro. Lit no koro owe. Wan koro sani wase gari osewuok. To kendo kata Prime Minister Raila Amolo Odinga osewacho maber niya ni jopiny emidwa kony. Omiyo en be osechako oneno ni we adhi mbele konyo jopiny. Moko go ibro tim e sa mopogore. Omiyo akwayo ni jogo duto te mane ok oyie gi weche kaka nodhi. Sani koro wane e higa manyien, wane season manyien. Omiyo watim gik moko manyien gi chuny maler gi hera. Owadwa ma Babu Owino en jatelo ma waluoro. To en jatelo ma pod tin. Omiyo nyaka opuonjre ni weche siasa samoro iweyo ting'iyo kaka jopiny onego dongre. Wach moro bende adwa wacho ni wan kaka jo sirikal mar Hustler, ok wan e habit mar yawo gate gi ng'ado ribbon. Wan wadwa ni mondo watine jopiny. Kendo kembego ibro yawo, kendo gibro tiyo. Masin bro tiyo moko biling ni oling higni gi higni kobedo gi bue ni onge tich. Mano irito kuom thuolo maromo nade? Wami ing'e ni wasebedo e sirikal dweche 4. Higni ndalo 100 osekalo. Kapok higni 5 orumo to gigo bro timore. Nikech ing'e ni wan e gini higni 10 to higni 5 mokwongo wabro bedo ka wasetimo gigo ma ji bro mor mabiro no to koro gibro miya sirikandni. Tok higni 5 kanyo ema koro jopiny bende dok e debe mondo wach ni ooyo. Kano timo maber, ooyo, kano timo marach. Nyaka watim maber. Aya, nyakwara Ramogi Jwang'. Koro dakika 3 modong' kapok wakawo yueyowa e chenro ni. Ka waduogo ka wadhi nyime, wadwaro ranga ne ote ma bende osebedo kacha ka uoronwa e mbui mago mag Facebook kaachiel koda ka SMS. SMS kacha uwacho nade? Joramogi oyawre uru. Mae Michael ka e dala mar Kamenya village owacho ni mosna ne jogo duto te mantiere e chenro mar Rupiny. Erokamano ahinya. Osawore ok ikonwa ni in ng'a mano nitiere kanyo. Ramogi an Odhiambo owacho ni orwaru kowuok owacho kanyo nowuok kawuok piny owacho. Haya, piny owacho jatelo no olosnwa bech bech ndawa, wacho ni kod bech tiang' ma gik modwa loso kacha, bech ndawa kod bech tiang'. Ramogi TV, Dadi Samson, ote mari bende ochopo kar ka. Wamedo mana kawo ote gi achiel kachiel ka wantiere kar kae. Facebook moro mar Ramogi TV bende wantiere kar kae. Ka koro sani Chok Gladys bende nenowa ka ntiere Ngong Town, mana achiel kachiel. Kaka machielo bende wan gi ote mar David Ochola. David Ochola mano owacho kanyo ni Cleophas oyawre, wachiew maber. Owacho ni ka an Nyakach Kabodho, Nyabola Primary School, Nyabola School. Kendo wasewuok ka wadhi Asego, ik mar nyar Omera, nyar Pap, Mrs. Okundi e piny Kochia. Then warwako ker jatend piny William Samoei Ruto bende e gwenge ma Homa Bay. Erokamano ahinya kuom ote mari kendo wakwayo ni ubed gi safar makare ka udhi e ik mar nyathi Omeru. Machielo bende Mercy Otieno wacho ni oyawore, onenowa ka entiere Nyeri County. Owacho ni Kiawara, owacho ni wan kare nyaka giko. Otieno Gabriel ote mari ochopo. Lynn Blacksoil wacho ni ochiewo e yo makare kendo sani oluwo chenro mar rupiny ka entie e gwenge ma Kisumu. Kamachielo Nyango Sharon bende wacho ni oyawore, boma iye ber, aluwo chenro kendo jatelo chopo achopa e gwenge ma Kaluo. Barak Otieno oyawore ahinya, owacho ni gweng' ochiewo maber, aneno chenro mar rupiny ka an pap Nyadiel, Siaya County. Flosianet achiewo maber, piny oru e yo makare ka awuok Siaya County, Siaya Town. Aya, wadhi nyime kanyo kwa Radume owacho ni ochiewo e yo makare, awinji kantie e gwenge mar Rongo. Dorin Nyabul owacho ni oyawre, antiere Nairobi ka kendo ayudo e yo moro makare. Justin Ondiek Jarae wacho ni oyawre Gemrai kae wantiere e yo makare ka wantiere Nyakach. Ote mantiere e Facebook mar Ramogi TV bende koro wanyalo yudogi kachiel kachiel bende ote mamedo donjonwa kae. Sam Jakom ote mari nitiere ka wasome mana sani kachiel koda mamoko bende mantiere kae achiel kachiel e Facebook marwa. Sam Jakom, Cleophas oyawre, an kuom pacha wan kaka oganda ma Kaluo wa embrace sirkal nikech 2027 to pod bor. Akwayo ni kaber to jatend piny okel mana dongruok kasto grassroot leaders bende opedh mana kwayo mar development. Aya, mage paro ma Green Odera bende osebedo kawacho kanyo kaachiel koda ka Dina kaachiel koda Green Odera. Aya, Sam Jakom wacho kanyo ni Cleophas penjna Lynn ni kaluwore gi kaka jatend piny Kenya jatend migawo mar omenda nowuoyo kowacho ni 2023 dhi bedo higa mangima tek. Ere kaka limbe ne ma Nyanza dhi kelo fuong'ruok ne jodak ma Nyanza to gin gi jo Kenya mangima. Mana ageno ni ote madhi ne Dina Agai mane wendo montiere gokinyi ma kawuono. Aya, mano koro e ote mantiere kar kacha. Ada ni make. Saa 2 oseromo kanyo osekalo dakika achiel. Ka waduogo, penjo ma Sam Jakom openji ni, iduokego. Koro ka waduogo mana bang' kinde ma wakawo yweyo masani. Ka waduogo, ote pod wamedo somo. Wachwalo twak nyaka saa 2:30. Ka waduogo, to watieke atieka. Koro wantiere ka, kik idhi mabor, chenro mar Rupiny. Nyinga Cleophas Oluoch, ikete mana ka. Radio Ramogi, kar chuny Jaluo. Radio Ramogi. Gi ng'wono mar Nyasaye manyisore e ngimawa kinde ka kinde. Ber ka waduoko ne erokamano kod pak. Ma watimo sabato ka sabato chakre saa 2 mar okinyi. Yud gweth kod ngima manyien kuom Kristo kokalo kuom puonj koa kuom jotich Nyasaye. Sikie lamo, inyis Ruoth Jehova Nyasaye entie gi dwoko maber ne ngimani. E chenro mar Injili Ngima e Ramogi TV. Kata sim, kata sim, tupo site. Piga lukukula wa achabi. Wa achabi. Ok onyal bedo maber moloyo ka. Unanipa vigezo na sababu ya kukupenda. E chenro maliet kendo mamit mar ngolo e piny Luo duto. Wach manadi mamiyo aparo nyabama nyote kotieno. Tudri kodwa mondo iwinj thum maliet. Miel manyasani kod neno jothumbe mihero. Riwri kod jota chenro Lynn Ramogi kod DJ Kolo e thum dag mor. Ngeso ka ngeso saa 5 otieno mana e Ramogi TV. Leta tu hiyo chai to kama pizza iko uleta. Jibu swali. Ya kawuono yudo wrong number. Kawuono yudo wrong. In fact adwa go koko kae kako dongo swagri yedo. Aluori madam, inyisango. Ang'o miyomo ka? Donga biro iri baby yawa. Ndio maana siku hizi mimi nakaa tu hapa kwa nyumba. Ibiro chamo sidi, ano ka japuko chiemo. We thaga gi wach, chak chamo gigo. Nyakwara Ramogi Jwang' wantiere ka kendo koro duogo. Wacho ni mana kinde machuok, iwacho chieng' tich abich weche bende ringo mana piyo piyo. Pare ni oseromo mana saa 2:05. Kaeto ka watieko kama saa 2:30. Ka watieko thum saa 3 oseromo, saa 3, saa 5. Odiochieng' ringa ringa ng'wech kamano kipenjo ni ang'o matimore. To bende sama gigo timore, wang'e maber ni jatend piny Kenya dhi bedo kanyo e kaunti ma Homa Bay, odhi bedo e kaunti ma Siaya odiochieng' ma kiny. Odiochieng' ma kawuono ka entiere e gwengego ma Mbita, odhi bedo kacha e gwenge ma Kendu Bay, odhi bedo kacha e gwenge ma Oyugis, Homa Bay town. E kindegi duto gik modhi bedo kacha koyawo, ikruok osebedo kacha katimore e okang' moro mamalo. E kinde ma ikruok ma kamagi dhi nyime Nyakwar Ramogi Jwang', gima nyaka wang'e ni jotelo mopogore opogore bende osebedo kacha karitogi. Jodak e kaunti ma Siaya, e kaunti ma Homa Bay, bende osebedo kacha gi paro mopogore opogore. Kapok wakawo pachgi, wadani mondo mi wawinji pach Green Odera kod Dina Agai, ma bende sani gima ne openji kacha kod Sam Jakom. Sam Jakom wacho kacha ni penjna ni kaluwore gi kaka jatend migawo mar omenda nowacho kanyo ni ngima dhi bedo matek 2023. Ere kaka limbe mar jatend piny Kenya dhi kelo fungruok ne oganda ma kaluwo gi jo Kenya mangima? To dong ngima bedo matek ka ji onge tich. To gigo ma idhi tim ma jatelo dhi timogo ema dhi kelo tich. Kaka asewacho weche udi gi gik mopogore opogore. Mago e gik ma jopiny koriwore ma oyudo tich to bro kelo konyruok. Gedo mag udi ma nengogi ofuong'ore, yawo chiro mapaya kaachiel koda kadho wath mapaya kacha mondo gik moko odhi e yo moro makare. Chenro ariyogi kimedo gi mamoko ponono, gin gik mage mamedo tije? Kendo wach moro be en niya, ni pesni be sani e sirikal ok dwa ni pesa iketho. Omiyo sirikal ni dwa ni pesa mitiyogo itiyogo e yo makare. Ni neno kata nyasi ma ne ker nigo gi CSS gi officials mag sirikal. Ni neno kowacho ni jogo moting'o nyaka PAs oting'o joma ng'eny to gidwa ni sirikal emochul. Jogo bro chulo kendgi. Omiyo mano nyiso ni odwa ni mondo pesni otigo e yo maber. Mago mana yo mabro miyo pesa ma taxpayers money irito maber to konyo jopiny e yore moko. Kamano kaka onyalo bedo kanyo. Penjo mano openj Dina Gai ni, we apenje Green Odera ka en e kaunti ma Kisumu mondo mi wayud ane ni kama chielo bende odhi bedo e yo machalo nade. Green Odera, iwinjo kanyo ni limbe mar jatend piny Kenya William Ruto, tije mage ma odhi kelo? Mano Sam Jakom penjo adieri mar wach en mane? Ngima dhi bedo matek kaluwore kod ripot no mano opedh kanyo kod jatend migawo mag omenda. Mano Jongona Ndung'u bende kawacho ni ngima dhi bedo matek higani mar 2023. Pach nyalo bedo mane? Ere kaka limbe ni dhi bero ngima dhano kata dhi kelo fuong'ruok ne jodak ma Kaluo kod mago bende ma jo Kenya mangima? Cleophas, kuom wacho adier, limbe mar ker mana kaka ne wasewacho oripo bed ni kelo dongruok e gwenge molimo. To penjo ma Sam penjo no en penjo man kare, nikech seche mwang'iyo limbe ni nyaka wang'iye ni ang'o motim madhi loko uchumi marwa ama dhi kelo dongruok olok report mane waseyudo kuom jatend migawo mar Treasury manowacho ni ngima nyalo bedo matek e higani. Gima nyaka gero udi en gima beyo nikech dhano nyaka yud access ni ute gi nengo mofuong're, kendo gero chichni be gima beyo. But gima kwang'iyo living standards ama nengo mar dak ma sani oseidho malo, nitiere gik moko adek ma ker nyaka deal go ama nyaka tim mondo olok ngimawa e higa mar 2013. Gimokwongo ma ker nyaka tim en ni nyaka ogore gi mibadhi. Report mane owuok kwachako higa mawacho level mar corruption e piny ka en ni wawito nengo, wawito siling 700,000 milion 760,000 gi bathe e dwe ka dwe mibadhi matimre e offices mag sirikal. Mano gima ker wuon nyaka tim kodwaro kelo lokruok e ngima mar jo Kenya higa mar 2023. Nitiere weche ma sani idendo gi dho ngere ni tenderpreneurs, jok ma omuomo ofise sirikal kaluwore gi teko ama gi telo ma ging'ere maketho tije mag sirikal. Mano gima ker nyaka tigo, nyaka tiye kendo nyaka olos mondo olok ngima dhano. To nitiere gik ma nyaka otim kendo mar adek en ni nyaka oduok nengo mar holo loans kowuok e microfinance, kowuok e banks mopogore opogore. Ineno ka higni 2 mobet ma wasebede gi janga mar corona ni, ne ogol interest mogol mane bedo charge kuonde mang'eny bo oduok gi piny mondo japiny man piny mogik oyud nafas mar yudo loans ama gope e yo mayot. Ineno ka executive order mane okelo machiegni ni ne o reinstate those loans. Of course ne wayudo order kowuok e High Court mane owacho ni M-Pesa transactions, pesa moko manyocha omed kaluwore gi gima ker nyocha otimo, pod ochung' nyaka kes no yal matieki. Mano order mane owuok nyoro. Koro kwadwa loko ngima jo Kenya, kwadwa loko ngima dhano, kik wa gal dhano gi gik matindo tindo kaka chiro. Chiro ji dhiye ka nitiere pesa. Udi mag affordable housing ji nyiewo ka nitiere pesa e ofuko gi. Nitiere gik moko madongo ma nyaka watim mopogre gi access to affordable housing. Nitiere gik moko ma nyaka watim as a matter of urgency mondo walok ngima dhano e piny ka. To en goruok gi mibadhi ama corruption, loso nengo mar kawo gowi mondo obed mayot, kod reducing taxes ma wakawo kuom jopiny. Sani ineno ka taxes omedre ma nyocha en 16% ochopo 18%. Magi gik ma nyaka watim economically mondo walos ngima dhano e higa mar 2023. To gik moko kaka ng'iso jotend migepe ni mowuotho gi PA ama security ochulgi kendgi. Mago gik ma moro jopiny, nitie jopiny ma kia ma koneno mago to wacho ni dong' ineno ka notamre ni jok ochul gikgi kendgi. PA mar cabinet secretary chulo pesa adi kumoninde? Dong' en mana siling 5,000 mar attendance kod kar nindo. Mago pesa ma king'iyo in the long run to kel pogruok e ngima dhano. Wawe keto jopiny gi gik miumo go wang', watimuru gik mabiro loko ngima dhano. To nyaka mano biro nyiso ni nyaka wang'i corruption, nyaka wang'i our tax regime. Gima hinyo jopiny saidi en ni taxes mwaketo mwahinyo go jopiny to ok tigo e yo makare. Ng'at machamo siling 100,000 e Kenya kaka kawuono idwaro nochul tax mar almost 36,000. Mano pesa ma sirikal kawo. Magi gik ma nyaka wang'i. To seche ma taxes osekaw go, itiyo kode e yo manade mondo okel pogruok e ngima dhano. To mogik kuom Dina, Dina osiko ka nyisowa ni en en e sirikal. Magi kwayo ma wan wadwaro ni oternwa kaka ng'at manie hustler government mosewachonwa ni entiere ni. Wawe rito jok moko, enie sirikal, wawe rito jo ODM man oko gi mondo oter kwayogi. En e sirikal oter kwayogi. Aya, Dina iter kwayo. Mano e wach mag Rio de Janeiro. Iter kwayo ma kama. Kik warit jomoko mondo oter to un e joma nie kanyo. Adier koso un bende nitie kuma omake lwetu ma ok duchope. Sirikal to nigi gine, sirikal duong'. But gimonego wang'e niya, sirikal nigi nia maber kendo gidwa ni mondo gikony jopiny. Mano e gima jopiny onego ng'i. To kendo adwa ni mondo awach niya, onge ineno kaka owacho ni nitie gik matindo tindo kaka chiro, kaka gik mawachogo. Chiro no ok en gima tin kidhi e ground. Chiro no en gima very important ne ng'ama japiny. Omiyo gik matindo go kok itimo to kata gik madongo go ok inyal timo. Jopiny wacho nade e kaunti ma Homa Bay gi e kaunti ma Siaya kaachiel koda jotelo ma bende oyiero. Adwa ni wawinj gi e kaunti ma Homa Bay ni jopiny pachgi gin mage e kaunti ma Siaya kaachiel koda MCA mano ma koro nitiere dala ma koro kama jatend piny Kenya kiny ne lim. Gin to gin gi ikruok machalo nade? Wawinj gi ane okinyi ma kawuono. Warwake kendo warwake gi mor ahinya. Mokwongo wakwaye ni nitie nam ma wan godo Homa Bay kae ema ng'enyne joma odak Homa Bay kae ndigo yude e yoregi mag pesa gi timo ohandnigi. Koro osebedo gi shida, chilo moko osedonje. Wakwayo ker mondo okonywa wane kaka wanyalo onyalo losonwa nam mondo obed maler mondo tij nam odhi mbele kaka pile. Wageno mathoth ni ka rais obiro to jowa biro kwayo gik mang'eny kaka nderni, wabiro kwayo kata kembni mang'eny mag sana sana kata mar rech mondo taondwa ni odongre. Nikech wang'eyo ni sa siasa noserumo to sani koro nyaka wa alliance gi national government mondo wayud konyruok. Kendo ong'i kaka onyalo konyo youths ma Homa Bay mondo gi excel, mondo mi kata ka seche moko iyudo ka gionge opportunities kamago, gidonje gik mopogore opogore machalo kaka kuo kata gik moko gik man kare. Koro agombo niya, kobiro o create obed gi gimoro manyalo create opportunities ne youths ma ginyalo nini soyo e wigi. Kaka oganda mag Luo kata jonomiya, wan jo Nyasaye ok wanie siasa. Kendo sach siasa nyo oserumo, sani en sa ma koro idwaro tich mar maendeleo. Wakwayo kata jo siasa mathurwa ka ma joluo ni president biro e piny Luo, warwakuru telo maduong' kik wakaw siasa mondo waketie. Wakwayo gi duond lemo, wakwayo gi jo kaka jomowar ma jo kanisa. Wakawuru political divide waket aside mondo warwak ker marwa mar piny mondo dongruok obi e pinywa mar Luo mondo wayud gik monego bed ni wayudo nikech joluo bende solo mana osuru kaka pinje mamoko. An ago kamano maduong' ahinya, ok dang' awach mang'eny, to mano e gima dang' awachi ni gima odonjo e gweng'wa ka en gima ber kendo wang'eyo ni ka jatelo William Ruto biro a ka to wabiro bedo maber kendo wabiro yudo gima ber. Kendo gima kwayo maduong' kabisa en kwe mar ang'ongo mosebetie. Ka president biro, warite gi mor, warite gi kwe, warite gi gik moko duto minyalo ritego mondo kobiro to one mana mor kende. Gi nyinga iluonga ni Mark Okeyo Keyo, or CPA Mark Okeyo Keyo, MCA West Asembo. Mokwongo adwa wacho ni warwako President His Excellency Dr. William Ruto in Siaya County and in particular Rarieda, and to be more precise, West Asembo. As an area MCA, an arwako President mondo odonje county wa, mondo obi e ward wa, and adwa kwayo oganda wa mag Luo mondo owuog oko manyalo chopo e function no mondo ochopi, mondo warwak ker, wawinj gima owacho gi gima okelonwa kaka jo Siaya County, kaka jo Rarieda, and kaka jo West Asembo in particular. Jotelo kaachiel koda jodak e kaunti ma Siaya konono bende ma Homa Bay ogolo pachgi. Dina, wayudo lokruok e yor paro ma jotelo gintiere godo e kinde ma girito jatend piny Kenya kaluwore gi gigo ma iwinjo mag jotelo ma koro bende oseloso kaachiel koda jopiny e counties ariyo ma jatend piny Kenya dhi bedo kalimo. Amor ahinya nikech Nyasaye otimo dwache kendo jotelo wuoyo maber kendo girito ker. Amor ahinya. Tadwa nyisogi ni ok gibi regret. Gigo ma gidwaro ni mondo otimre biro timore. Adwa kendo ni mondo awach ni Eliud Owalo ma en CS mar ICT ma kendo waseneno ka tiyo matek e yor ICT no biro bedo gi nyasi. Adwa ni akaw nafas ni mondo a congratulate kendo kuom yudo tijno kendo gi tich maber ma pod otimo. Kendo adwa ni mondo akwa jopiny mondo owuog mang'eny ka e nyasi mopogore mopogore mabiro timorego, jopiny owuog mang'eny. Adwa kendo gone Honorable Engineer Okundi mos kuom lalo minot. To mogik adwa ni mondo awach ni kaka jawer owacho, biro bedo mondisore mbele kae ne jo Nyanza. Omiyo gibed abeda gi chir, gibed abeda gi geno, kendo giti matek gi sirikal, to weche biro bedo maber. Aya, Green Odera, nitie jogo mantiere e gweng'u, jogo mantiere e alwora mau bende miwinjo kata ka loso, jogo mantiere e Asembo, odiochieng' ma kawuono giwacho ni giikore ahinya ne rwako jatend piny Kenya ma bende chako limbe mare ayanga odiochieng' ma kawuono, odiochieng' ma kiny bende kodhi bedo e kaunti ma Siaya. Kiwinjo pach jopiny, imiyi gima chalo nade kata paro machalo nade okinyi ma kawuono? Cleophas, kuma wasechope kendo kwaneno jopiny ka especially joluo Nyanza ka rwako jatend piny ma en Migosi William Ruto e gwenge ma Nyanza, kendo kwaneno ka onge ich wang' moro, en gima moro morowa kendo moro moro piny duto, nikech mano nyiso niya kaka Kenya wasewuok e siasa moro mar chuki kod akwede, kendo wadonje e siasa ma sani idendo gi dho ngere ni engagement, ni kata bedo ni ok igon ng'ato kura to ok obed chuki ama sigu mantiere e kindu kode. Mar ariyo en ni jopiny oseketo expectations margi ni sirikal matiyo sani, gisewacho gima gidwaro kendo gisewacho gombo margi kendo gisewacho kuma chunygi nitiere. Responsibility obedo shifted ne sirikal mondo ochop dwaro mar jopiny. Responsibility osebedo shifted ne sirikal mondo ochop winj ochop owinj ywak mar jopiny. Jo-Kisumo oseywak ni dwaro ni Kikomi oyaw, oripo wabed gi plans mabeyo mag chako pidho pamba Kisumo kae mondo wakel lokruok e ngima gwenge mane pidho pamba. Jok mane pidho niang' kaka jo Miwani gi Awasi be osegombo ni kambi oyaw mondo giyud yoregi mar chiemo mapile. Mago gik ma sirikal matiyo sani nyaka winj. To jok ma amedo seyo kendo jok ma amedo luongo kabisa gin joluo mantiere e party mar UDA. Usewinjo ywak jopiny, dhiuru mondo uter ywak jopiny ni at your party levels. Dhiuru mondo uter ywak jopiny mondo dongruok kik bed mana gima jopiny ywago, to gibed gima ji biro neno. Mondo chieng' moro e higni 5 kuduogo to wabiro pimou e ratil mutiye, nikech wanyalo sani to yot sirikal kochakre higni 5 dhano paro ni ng'eny, to higni 5 tin, nikech 2027 gik ma wawacho ni jopiny gi e ratil mibiro pim ibiro pimugo kaka jo supporters kendo jochung' gi party mar UDA. Omiyo dhiururu mondo ywak mar jopiny ochop e it makare mana kaka usewacho. To gima nyaka kendo wamed wacho kendo nyaka wang'e dongruok mar Kenya mzima ok en ni miyo ng'at manogo kura ama ng'at manok ogo kura. Kikelo dongruok e yo kaka constitution ama sheria magwa owacho, wameduru dhiro kaka joluo joluo Nyanza, wameduru push limits, wameduru dhiro mondo wakel geno kendo wakel dongruok ni jopiny maluo Nyanza mondo walok ngima ngima joluo. Kamano. Erokamano ahinya Green Odera. Koro sani wakawo thuoloni mar somo ote kuonde mopogore opogore. Mwalimu Winnie Mboya wacho ni oluwo chenro achiel kachiel kendo mor gi twak dongruok biro kaluo. Aneno chenro kantiere kod nyamera mano nyar Murabu mantiere kaachiel kachiel kendo e gwenge ma Kisumu. Erokamano ahinya kuom ote mari okinyi ma kawuono. Kamachielo bende wayudo ne ote mamoko mantiere e mbui marwa mar Facebook kaachiel koda ka Twitter, Instagram kaachiel koda SMS. Koro waneno gi kacha. Mark Fundi Stima wacho ni Raila ogo mariek. Koro rebels mane neno mane paro ni ni mbele sana. Owacho ni ka, ka Ruto wuotho Nyanza, owacho ni yae ni rach. Owacho ni Orengo na Wanga ema rwako ker. Ero gisewache. Mike Fundi Stima erokamano. Ote machielo mantiere kar kacha Owino Newmark wacho kanyo ni oyawre uru Joramogi. Aneno maler ka an Mombasa. Mokwongo akwayo joluo ni mondo okaw, okaw priorities mag dongruok oket mbele moloyo siasa. Wabed jolo, jolomba kaachiel koda jombola. President Ruto nyalo bedo kodwa maber. Nitiere programs moko mane odong' kaka the last mile connectivity. Mano kendo kowacho kanyo ni ei ei ang'ono. Koro kanyo dhi nyime kanyo Newmark wacho ni ei area ma Gem mano, mano mar Gem East Ward wacho ni ei Rangwe. Ero wacho kanyo ni ka oyie to mama Honorable Lilian Gogo ochor wachno ochop ne ker. An Owino Newmark mawuok e dala mar Mombasa, lakini kar nyuol mara en Gem Rangwe. Owino Newmark ote mari ochopo. Mano ote manie Facebook kacha. Machielo bende MC Arafat KE wacho ni Cleophas Oluoch penj na wendo niya limbe jatend piny Kenya e, e Kaluo kae bende biro chalo gi kinde mokalo koso wang'ni joluo wacho ni kidi onge. Penjna go ni nikech sani ma jatend piny Kenya ok en jalup jatend piny Kenya. Owache. Machielo bende kanyo ka wantiere godo Brother Kuku George mar Thimlich Ohinga Migori County Oluoch adieri gima jotelo wacho no en adier. Wendo kata ok idwar to ber ka iwuondo wang'e. Jothurwa orwak jatend piny Kenya wacho ni an arwake gi chunya duto. Aya, ote machielo bende moro odonjo ka achiel kachiel SMS wa bende oyaw kar ka odong' ma dakika auchiel dwa tieko ka waduogo wakawo mana ote mogik ma bende wakawo ka achiel kachiel. Robert Ouko mano Cathedral onenowa ka entiere Asego Kanyada owacho ni chenro mit aduwa kendo aluwo ageno ni jatend piny Kenya dhi chopo nyaka gwengewa ma Asego Kanyada koni. Erokamano ahinya kinenowa ka entiere gwenge ma Homa Bay. Joramogi oyawre uru Michael kanie dala mar Kamenya owacho ni ote ote no bende chako nuore kanyo dinuoya. Erokamano ahinya kuom ore. Kata kamano bende wamedo mana yudo gi achiel kachiel SMS line wa pod oyaw en 2 3 6 0 0 wado mana kawo wach mogik mag welo ma wan go okinyi ma kawuono to wagoni erokamano kuom oro ote meki e Facebook marwa kaachiel koda Twitter mar Ramogi TV ka wadhi nyime okinyi ma kawuono achiel kachiel. YouTube bende wantiere kacha at Ramogi TV. Ada mana kawo wach mogik to kapok akawo wach mogik nitie ote mowuok Ramogi Gabi Obuon an amor gi biro mar ker Kaluo to yawa owacho ni Winyo Michael Kabonyo owacho ni gigo mantiere Kabonyo nyiswa ni okele ndege ogonwa yath. Owacho ni winy winy tieko gi tieko mchele mantiere Kabonyo okele ndege mondo ogonegi yath. Ote no ochopo nyaka dogo jogo duto mantiere e gwenge mag Kabonyo jotelo bende owinjo. An Deno kani Magunga an gi an gima daher mar kwayo jatend piny Kenya William Ruto mondo opar maber ni Odinga en simba e Kenya ka owacho ni to ka ok oparo mabor mbele kanyo uboneno ka piny biro kawo kore. Aya ote mari bende oyieni mane wacho ni Kenya ka ji wawacho ote waduto. An Dan Guti asebeto Mabei arito jatend piny Kenya agombo winjo chenro ma en godo ne counties ma Kaluo. E ote mari ochopo Bravin Changbei owacho ni ere projects ma, ma ker dhi kelo Kaluo. Asto bende wach mar Asla bende ipenjo ni loan limit medore karang'o. Ramogi TV an amedo mana jiwo Owalo mondo omed bedo machiegni kod ker Ruto nikech dongruok ema ji dwaro. Owacho ni siasa koro onge nikech kata jakom bende osepuoyo osepuoyo. Owacho ni warwak Ruto. Eric Okelo. Manenowa kanyo mano wuod Asembo Kabondo. Ote pod thoth kantiere kar kae kendo wagoni erokamano ahinya. Obong'o Ng'udi bende ka Jararieda ote mari ochopo kae kendo wayude e yo makare. Dan kani Siaya ote mari bende nitiere kar kae. Wach mari mogik otenore gi ote ma oor ka mwasomo gi moko bende mok wamulo. Ponono ma intiere go wach mari mogik Dina kata dir Green Morgan Odera kani Kisumu. Adwa ni mondo anyis wakili gi joma winjowa ni kaka oseoro wachno ni mondo ochope it joma onego wachno ochope. Awacho e nyim jo nyikwa Ramogi kendo Kenya duto te ni weche mabeyo ma wasewachogo ma kata wakili osewachogo biro chopo kama onego gichope. Adwa ni mondo awach ni weche kite, weche dhawo, weche sigu, weche ich wang' mago koro gin weche ma waseweyo. Koro wadhi mbele ka oganda achiel kendo wadhi mbele e bwo presidency mar Ker William Ruto ma kata kaka isewachono kata Prime Minister osepuoyo. Omiyo onge ng'at moro kendo monego chak kelo weche mang'eny. Tadwa ni mondo awach ni weekend ni en saa monego bed ni ji nigi thuolo gi mor kendo gi hope ni ber biro bedo. Adwa ni mondo ajiw mine gi ojende ni sama chal kamae monego gin bende adwa ni mondo anuo onego negi onego winj duondgi. Kik giwe aweya ni gigi ibro tim to jodongo emineno kanyo to gin ok ginere kaeto gibro ywak. Nyaka gi make sure ni gikawo patik ma gin be onegi ma giwacho gik ma gidwaro ma ginyiso jotendgi kaka gidwa ni mondo jotendgi oti mondo oganda okonyre. Kok kamano to erokamano ahinya kuom luonga nikech ok yot. Mine di mang'eny ok luonge weche machal kamagi. To Ramogi osebedo maber ka luongo mine. Omiyo ago erokamano. Machiegni ahinya pod wamedo mana miyo joma mine duondgi kinde duto kata e chenro mar piny bende wantiere mana kar kae. Green Odera mana dakika achiel mwadongo ka mana e yo mapiyo piyo wach mari mogik okinyi ma kawuono ka wagoni erokamano kuom bedo kod okinyi ma kawuono. Cleophas, wachna mogik kwatieko twakwa ma kawuono, mokwongo adwa paro wan kaka jo ODM ma pod nie party mar ODM, tijwa sani en seyo sirikal kendo kwang'iyo dongruok ma sirikal okelo e yore mopogore opogore. Wabro timo tijno maonge akweda kendo onge ng'at wabro tiye e yo maler. Tijwa sani as a minority party, as a minority coalition, en ni wasiem kendo wasiem wang' sirikal e yore mag dongruok ma gitimo kwatayogi as an opposition party. Mano tich mwabro tiyo maonge akweda kendo maonge hera to ok wabi time marach. Mano emomiyo policy moro amora ma sirikal oketo piny nyaka wanon kendo wanon e yo makare mondo obed gima kelo dongruok kendo kelo lokruok e ngima jo Kenya mangima. Mano e tich mwadong' go e higni 5 modong' gi kwaikre kawo telo 2027. Waoro message ni Dina giri kik bed gi kwano mar higni 10, gibed gi kwano mar higni 5 mondo ODM okaw telo. Mogik e yore mag luongo jopiny, seche ma ker obiro mochopo e gwenge ma Nyanza ka, wakwayo jowa owuog oko mondo orwake e yo makare, kik bed gi tulo moro, kik bed gi wito kidi moro. Mago ne siasa mane wasewacho ni mago siasa machon. Sani en mana bet e nyim sirikal, oro jowa mantiere mondo ochop ywak okwa gik mwasefwenyo ni chando gwenge mag Luo Nyanza mondo lokruok obede e higni 5 ma wantiere gi. To mogik akowo mos mos ni jaduong' Okundi mane owito min ode e sama mar kuyoni oyud geno kuom Ruoth Nyasaye. Erokamano Cleophas kuom luonga, jowinjowa be agone erokamano. Agoni erokamano ahinya Green Odera kuom yudo thuolo pile ka pile ka waluongi tibiro e Ramogi TV okinyi ma kawuono. Wagoni erokamano kinde mabiro pod wabiro bago twak makamagi kod mamoko bende mane chenro mar piny kod mamoko bende mantiere e Ramogi TV. Dina Agai, agoni erokamano ahinya kuom yudo thuolo mar twak koda bende Ramogi TV. Erokamano. In jahera mar Ramogi TV kamoro amora mantiere moro ote kae ma wasomo ka moko bende ma ok wasomo kaka mag Jack mawuok Oyugis, Elvis mano miluongo ni Visca Empire marito jatelo kaachiel koda Bernard Kanera Tanga Ndhiwa. Ote meku ochopo kendo chieng' machielo wabiro yudo thuolo mar somogi e yo moro makare. Nyinga Cleophas Oluoch ma wuod Jakanyakwar kendo ka okinyi ma kawuono kawuok e kaunti ma Kisumu wagono erokamano ahinya. Okinyi ma kawuono wantie e studio marwa e kaunti ma Nairobi riti masani kendo wamedo mana oro otewa mag lit gi kuyo ne jafwambo marwa ma odiochieng' ma kawuono okowo wuon mare mano Abich Ali, wuon Ali Abich mawuok e kaunti ma Homa Bay. Nyasaye mondo omed jiwo e kindegi duto. Wantiere kamoro achiel e alam makende kaka anyuola mag jo Royal Media Services kendo wamedo lemonu. Jofwambo mago dhi bedo kacha kaachiel koda kalimbe mar jatend piny Kenya madhi e kaunti ma Homa Bay. Oriti masani med neno chenro mabiro. Costa Ojwang' Jalupo nitiere kae kod Joyce Oduor. Kik idhi mabor. Enguba ya mwanya getinge omogusi. Station nambari 1 ya Mwanyagetinge Egesa FM tukishirikiana na washikadau wa elimu. Sasa tumekuandalia Egesa FM Career Clinic, hafla itakayofanyika Ijumaa hii ya tarehe 13 mwezi wa kwanza wa mwaka huu katika uwanja wa Kimera Market inayopatikana Kitutu Masaba, Nyamira County. Njoo ukutane na watangazaji unaowaenzi wa Egesa FM na washikadau wa elimu, tukusaidie kufanya maamuzi ya busara. Egesa FM, enguba ya Mwanyagetinge. Egesa FM. Aluongi ni Vani kose. Aluongi ni Tapki. To nadwa ni penj jaodi, en ang'o momiyo en gi lep jaoda? Shradha nyathina, in gi rangi, gi tigo mar keny, kare en ang'o matimore ka? In ok inyal winjo gima tin ma an atemo nyisi, nyako ni ok en jaodi, en jaod Bihal Tapki. Penj laktar ok en ka chenro moro amora. Wach mar P2 emergency pin giwere monjo gino kapere mene giketho system. Wakelo ni achiel kachiel lakteche man gi lony mar arieya e weche ngima dhano. Koro kagoyo picha to dhi nyisa kind lekene. To gipuonji achiel kachiel e weche ngima. Kelo malit ne masongo madhi adhi adhiya very good. Riwri gi Ruth Otieno wuok tich nyaka tich abich chakre saa 12 odhiambo onono tiend weche kowuok kuom laktar. Osomo oteni Namba mar SMS en 2 3 6 0 0 en penj laktar. kendo okawo simbi Wadhi kawo akawa simbe jowinjowa jonenowa. mana e Ramogi TV. Ngeso ka ngeso chakre saa 3 okinyi en seche mag romo mar nyithindo. Wayudo weche mamoro nyithindo kaka Talanta, Tuko full time kimaso. kitendawili, Sitendawili koda lunga. Wasase To chenro ok nyal bedo chenro kaonge sigana Ganwa sigandi mamitna. chuo gik moko. Kod tedo. Tudru kodwa Ngeso ka Ngeso ka wan gi Lox Ponde kata Lox P, Josephine Achieng' kata Josephine Jos kod Ann Sally Kosgei Odhiambo kata Kihero Sally the Queen. Wanere uru Ngeso. Usiyatamani ya mwenzio, kazi ni kazi, kazi ni kazi eh. Usijilinganishe na mwenzio, tunza hiyo yako, tunza ulicho nacho eh. Obongo nyakalagano laga gigita, jadolo nonena kakwecho, jangoma donge tinda chiemo, to banjo loro chalo pikuja, fimbo ya mbali haiui nyoka, shika ulicho nacho, jikakamue, jikakamue. Fimbo ya mbali haiui nyoka, shika ulicho nacho, eh, jikakamue, jikakamue. Manyo pesa mano kila Nairobi, manyo pesa mano kila Nairobi, wanu mauso kikao kigoi, kao kigoi. Manyo pesa mano kila Nairobi, manyo pesa mano kila Nairobi, wanu mauso kikao kigoi, kao kigoi. Siogopi kupiga hustle, nazidi toa jasho. Wake up then I grind on a daily. If you owe me money then pay me. Oh, one thing you need to remember, don't mix business with pleasure. If you do then you won't najicheza. Make a move cause it's now or never. Bila hela, bila hela utabebwa ndogo. Saka hela, sabuni ya roho. Bila hela, bila hela utabebwa ndogo. Saka hela, sabuni ya roho. Manyo pesa mano kila Nairobi, manyo pesa mano kila Nairobi, wanu mauso kikao kigoi, kao kigoi. Manyo pesa mano kila Nairobi, manyo pesa mano kila Nairobi, wanu mauso kikao kigoi, kao kigoi. Kila wiki najikaza, mashabiki hewa kuwapa, baada dhiki kweli ni faraja, ipo siku ndavuka daraja yeah. Usinione sina cheo, jipe ya jana si ya leo, binadamu maendeleo ya wajo Kisumu mambo leo, oriti anadhi mziki korotera, oriti anadhi mziki amatera, oriti anadhi mziki korotera, oriti anadhi mziki amatera. Manyo pesa mano kila Nairobi, manyo pesa mano kila Nairobi, wanu mauso kikao kigoi, kao kigoi. Manyo the truth is the new lie. The moon is no more. And the truth is the new lie. I can hear the knock, knock, knocking. Say, oh, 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 I can hear the knock, knock, knocking. Say, on my bedroom door. Yes, I can hear the knock, knock, knockings. On my bedroom door now. Yes, I can hear the knock, knock, knockings. Hey, on my bedroom door. Omio, oriore, orunyakana. Oriore, orunyakana. Eh, oriore, orunyakana. Emayon oriore, eh, orunyakana. Adiran oriore, ololore, orunyakana. Ang'o momiyo awinjo joma luonga otieno ka mudho lil? Kara winjo joma luonga dier otieno ka nindo mit. Ang'o momiyo awinjo joma luonga otieno no no ka mudho lil? Kara winjo joma denda dier otieno ka nindo mit. Oh, nikech mana ketho mana kia. To gima ne nakwalo pod akia. Mayo ne ng'ano mana yanyo mana kia. To juok mana ero pod akia. Oh, nikech mana ketho mana kia. To gima ne nakwalo pod akia. Mayo ne ng'ano mana yanyo mana kia. To juok mana ero pod akia. So can you tell how somebody now live their lives? Can you tell how somebody, somebody live their lives? Oriore, orunyakana. Oriore, olorere, orunyakana. Mayo, orunyakana. Mana kamano nyakwara Ramogi mana kaka ineno wasedonjo e chenro mar ng'e jothumbe okinyi ma kawuono. Costa neno ka joma thoth paki ahinya e Facebook kacha. Bende giwacho ni and the voice. Ji pako duondi ahinya matamra gi nono okinyi ma kawuono. Machiegni ahinya e chenro mar ng'e jothumbe okinyi ma kawuono. Costa Ojwang jalupo. Ijalupo kose mano mana nying mipakori godo? Asemako rech e nam. So apani mano nyalo miyo nyingno obed adieri. Lakini jalupo en ni representative en ang'o gi dholuo? Representative. En jachung' e lo ng'ato. An ema achung' e lo joluo. Nairobi ka sani e weche mag thum. Koro jalupo en nying ma okwako joluo te. Nikech wang'ere gi wach mag chamo rech gi mako rech. Koro an ema koro oketa e mbele kanyo kaka jalupo mo namba di. Namba achiel. Ka jolupo te luwo bang'a. Ng'ato nyalo bedo ni penjore ni Costa Ojwang ni to jakanye? To nochako wer karang'o? To duol mamit kama ni fwenyo ni nitiere godo kapo nono karang'o kama? Costa Ojwang en ja Kamgundho, Anding'u village. To mano en South Nyanza, Migori County. Alora wendo kadhi dala. Nachako wer chon, ase bedo e wach thum ni e migawo mopogore opogore. Are chien kocha mokwongo nadhi e wach Tusker Project Fame, mana gora piny Siwaya. Kaeto nawera gi wach thum, lakini asebedo gi osiepe ma jothum, koro kata iweyo to in aina gi thum in one way or another. Koro koromo higni 2.5 mokalo, emane koro achako amua naduog e thum koro ma serious, aduog gi ngufu te. Matiende ni lek ni cha ok norumo aruma kamano. To bende aneno kiwer ka tiwuotho gi nyawadu moro, en ema okonyi e goyo gita kose uwer nade kode? Mae ema konye go gita, oinga lony mare mar gita ni malo matin. Koro ka so mare no tamedo gi mara matin ni, to gi duol man go ma serious. Thum koro dhi adhiya nyaka ora. Ang'e ni e chenro mar ng'e jothumbe wa ji dwaro ga ni en mana wuoyo matin to thum kapo iseweronwa werno mar Oriore, oru nyaka nam. Wer ma kamano nigolo gi nigolo nade? Ang'o manomiyi mijing'o mar golo wer ma kamano? To wende gi mathoth, ang'o mamiyi mijing'o mar golo wende ma kamago? Mokwongo thum magoyo sana sana gin ng'enygi gin mag puonj. To agombo nitiere osiepega modongo town mane kane gitindo to ne gidhi ga dala mana Christmas. To ok en ero margi ni gik mane wadongo kwaneno dala ne gikoso. Koro agombo ni mondo akelnegi gik machon ka, tariwnegi ma sani ma gisomo e sikul, mondo kata ka agonegi thum to thumno obed ni gin gik ma ginyalo winjore godo yot mondo mi giwinj gik mawero go eko. Mano mokwongo. Mar ariyo, nitiere sigana machon gi puonj mane ipuonjowa chon gi deyewa Nyaduya Nyomolo. Gigo atemo kelo gi sani mondo amigi ngima nikech ng'eny gi lal. Koro Oriyore en thum ma nawero kanawuoyo e chakruok manyien. Kisebedo gi sida bang' ndalo mang'eny gi thuolo osekalo mang'eny ka chandruok olimo dalani kata e odi, to Oriyore en ni nitie geno. Nitie geno kata in e mudho machal nade. Ato bende koro ji ng'isa ka ni Joyce iremowa gi thum. Oh, ji ywak. Aneno ka ji ywak e Facebook kae malich. Ji wacho ni antiere aneni e yo makare. Kijo wa Marangi wacho ni nice. Ishmael Ochieng wacho ni and the voice. Oketo kanyo emoji mag mach matiende ni en lit kabisa mami en kama kare ahinya. Ka bende Jacob Omolo Kanango Jakano bende wacho nwa achiel kachiel. Lofty King bende wacho ni en Lofty King, the upcoming rapper mar Kisumu. Wacho ni oneno e yo makare Ramogi TV kaka pile. Wer moro ma inyalo gombo mar wero no odiochieng' ma kawuono. Ang'eyo ni golo wende mopogore opogore, intiere kanyo kod mayandi golo manyien. Maliet Mano mar kabisa. manyo pesa. Pado maliet. Mano sana. pado maliet. Manyo Ahinya. pesa no ni manyo kaluwore ni were nang'o. Ang'o momiyo niwacho mani koro iwach mani manyo pesa. Abiro manyo pesa Nairobi. Tich nok okela Nairobi. Tich awe dala. Tich iwe dala mano tiende nang'o? Nairobi ka ok ema ji wacho ni wuok dala tibiro manyo tich. In tibiro manyo pesa. Pesa. Puodho duong' ka mudho mok dapur atiek. Koro tich tawe dala. Pesa emokela. Chwadnwa padono mar manyo pesa. Ba manyo pesa. Usiyatamani ya mwenzio, kazi ni kazi, kazi ni kazi. Usijilinganishe na mwenzio, tunza hiyo yako, tunza ulicho nacho. Obongo nyakalaga nolaga gi gita, jadolo nonena ka kwecho, jangoma donge tinde chiemo, to banjo loro chalo pi kuja. Fimbo ya mbali uwinyoka, shika ulicho nacho, tikakamue, tikakamue. Fimbo ya mbali uwinyoka, shika ulicho nacho, tikakamue, tikakamue. Manyo pesa mano kela Nairobi, manyo pesa mano kela Nairobi. Manu mausonge kao gigowi, kao gigowi, kao gigowi. Manyo pesa mano kela Nairobi, manyo pesa mano kela Nairobi. Manu mausonge kao gigowi, kao gigowi, kao gigowi. Siogopi kupiga aso, nazidi toa jasho. I wake up then I grind on a daily. If you owe me money then pay me. One thing you need to remember, don't mix business with pleasure. If you do, unajicheza. Aneno ka joneno magwa kae bende koro ng'isa kae Jackie Nyarmodi. Aneno ko ng'isa ka napenjie ni Costa. In wende miwero gi opuoyo duondi ahinya ka bende openja kae napenji ni wende makamagi. Indiko gi kendi kosi wero gi awera kaka word of poetry. Itimo gi nang'o? Andiko gi kenda. To wendegi agombo ni mondo sana sana ne jok ma dala kabiro Nairobi bende mondo mi gimigi mijing'o. Asego thum mang'eny kata kaka wer kaka Uma ma en about nyako ma nyadala mowuok dhi e boma kong'e kaka osiepege ma town oseng'one mbaka kaka town chalo. To iwacho ni town ok chal kaka jogo koni jogo wuondi ka tich tek koro bi kijiwori motegno. Koro andiko gi kenda to geno maduong' en ni mondo gigi opuonj ji kendo gimi ji gisir chuny ji ka ji dhi mbele gi ngimagi ma pile ka pile. To bende nitiere album ma bende isegolo. Ang'e ni en album ma akia ni awach ni pod entiere e jikon, En otedore kose en Osechiek. osechiek. Osechiek kabisa. Album ma kamano inyalo mana nyisowa ni album no mar fweny. En album moting'o wende adi to ponono gin bende gimit kaka magi kose ponono gin koro gikalo kata kiwango mopogore. Fweny ndhadhu, ladha mane fweny ni malo ahinya. Kendo fweny nigi wende 17, wasegogi kata mokalo nwagogi Kisumo, wasegogi kuonde achiel kachiel kata Nairobi kae. Koro agombo ni mondo ji odhi online iluongo nang'o gi dholuo? Gidhi e mbui kacha. Dhiuru e mbui kacha. To udhi umany fweny, fweny ma ogo gi Costa Ojwang'. Kuonde kaka Spotify, Boomplay, kuonde aila go, gidhi yude. Kimanyo amanya nyinga Costa Ojwang', gimigwetho e wiye cha kik ugwethi. Kugwetho gino to uringo oko. Fweny ni kanyo. Fweny en gi wach Nyasaye, en gi puonj, to en gi wende mag paro mag hera be. Koro en album mara mar 2. Tang'eyo ni e kind wende ma bende nitiere kata e album no mar fweny. Ang'e ni kinde ka kinde ng'ato kata ka ndiko wer kata ka wer, ponono nitiere wer achiel manyalo bedo nomako chunyi ahinya. En mane? E fweny kanyo nitiere wer miluongo ni Kionge. Kionge no kendo koro tweye kabisa. Mit na aduwa. Kionge no niwero ng'ato kata nitiere ng'ato ma bende ponono ne nitie mabor kodi koro iwacho ni iwere kose nang'o? Kinda piny. Nyamoro kind piny ni. Weche ne ng'eny. Apani higni masedongo 30 gi wiye gi asekale tembe mag hera mang'eny. Koro Kionge en wer mana andiko kuom jaber moro manoweya ma chunya no odidimia dholuo kanyo akia loko. Koro natemo ng'ise ni adundo kionge to weche chanda ahinya. To bende wach jaber naneno ka iwacho kae to ng'ato bende koro penja na penja ne Costa ni. Mano wero mana jaber ma ni kionge no be osemako bad ng'ato kose podi entiere mana kamano. Chal ni ng'ato nitiere kod interest. Adwa mak bada. Idwa no mak badi. Ang'o mok idwa mako bad ng'ato? Asefwenyo ni akia mako lwedo. Adwa no maka budho ng'eny e mbele na. Omaka motegno kaka Yesu mako ji cha. Mondo ok taya. Okoro imiwa pado mar Kionge no wambe wawinje kaka ponono ni pako nyadendi. Ma bende ne onge no mano miyo omulo chunyi bigolo ne wer makamano. Wachognu go no matin maonge gita. Koni gik ma Kionge wacho mondo uchik itu maber. Kionge wero ni onge gima nyalo timoga Kionge, Kionge mama. Onge gima nyalo timoga mayo Kionge, adundo Kionge mama. My lover, where you at? Have you found a better half? Je, unapewa a better life? To koso pod iluorori Koinange Street, diponi yudo visa idhi ng'ambo, ama uko kazi kazi kule Dubai. Onge mama, onge, onge nyamwalo, onge wolololorererere, onge gima nyalo timoga. Oh, Kionge, hey, Kionge mama. Onge gima nyalo timoga. Pok aneno mama Kionge, nyamwalo Kionge, koyo nega, koyo nega mama. Onge gima nyalo timoga. Ololorere Kionge, adundo Kionge mama. Esechochopo duogi, duogi e pacho. Duogi, e duogi e pacho. Suna biro nega, suna biro nega, e duogi e pacho. Nyamwalo duogi, e duogi e pacho. Adundo kionge Otieno bora chiewo sira wende Aguonyora Jagita guonyora Parola chalo jamidekre mama na asandora Jangolo anasandora mama e Otieno bora chiewo sira wende Aguonyora Jagita guonyora mama tinende tinende Parola na chalo jamidekre toto nani asandora Jangolo anasandora Midhiero biro nega onge gima nyalo timo mayo kionge adundo kionge mama onge gima nyalo timo mayo mama kionge na mama kionge duoge pacho Tongo ni chuny banjo. Ayie en wer ma bende ni wero ne jaberno. Ka bende iwacho ni litni. Kinda piny. Ka bende aneno ka ote bende thoth ahinya. Ji penja na penji penjo moro kae ng'ato bende opako kotini no. Ng'ato wacho ni ohero swag mari. Swag mari ni to wanyalo wacho ni opogore kod mar jokit thumbe mamoko. Ang'o momiyo swag ma kama in ema niyiero ni mae koro wanyalo wacho ni mae signature mar Coster Ojwang. Mar jalupo. Ero, ma ogut jalupo. Ma nagolo Dubai, Dubai Mall. Ma eri. To mae ta confuse go jachien, ma iye ma green. Kasto magi to koro wago thum. Aka bende ng'ato wacho na penji penjo moro kae mar mondo mi idwoke e yo makare wacho ni penjna jalupo dowach ang'o to musicians mohero use words ma vulgar vulgar just to attract population but message to onge wende ma bende giwendo nikech waneno ka mago timore iyudo ka jothum moko gima giwero kiwinjo en gima ok inyal kata bedo piny ni winjo kod kata nyathini moro kata mamani moro nikech wich kuot mar gigo ma giwere wende gigo inyalo nyisogi ang'o? Apani anena koso rieko. Thum en juogi ma nigi teko sana. To kitugo kode to orani, thum oserano ji mang'eny. Koro ji owe tugo gi thum, thum biro ranogi. Unless ni gidwaro ran gi. Iwacho ni unless gidwaro noran gi ema nyalo bedo kamano. Ng'ato bende penjo ka ni penjna Coster ni ere kaka otiyo kod talent mare koywayo jothumbe ma pod dongo kaluo. Owacho ni neno e yo makare ka entiere Asego Kanyada mano Sam Jakom. Ere kaka itiyo kod talent mari kiywayo jothumbe ma pod dongore ahinya ahinya to mago ma kaluo? An kama awendo nitiere jothum ok mang'eny, jomoko vijana moko adek. To gi sani ngufu mara pod ni piny. Lakini gima an godo mang'eyo ni ok bi rumo en wach. Koro ajambaka ahinya. Koro weche puonj amiyo gi sa asaya manwang'o thuolo mar wuoyo kodgi, simbe wagore ga. Nikech ji ong'e ni Nairobi, jomoko jodala paro Nairobi kidonje. To koro weche ni osemayawore. Tich tek ka molo dala, koro atemo puonjogi gibed na ging'eyo the reality ni Nairobi kidhi tidhi ka in gi pien motegno ne tich. Tigo tich mok iluor ng'ato ang'ata nikech kaka ogore noma to dala nitie lop anyuola ibiro doke. Bende koro aneno kaka ji owacho ni pako lawino ma green. Ji koro wacho ni gin bende gidhi nyiewo lewni ma green gi confuse go jachien. Very good. Kata kamano ka wadhi mbele ang'eyo ni thoth jothum akia ni in kaka Coster Ojwang nyaka nichak wer nyaka sani isegoyo kolabo mag thumbe gi jothum kaka mage to ere kaka mano ponono oseting'i malo kaka jathum Coster Ojwang? Mokwongo asewer gi Okello Max wu Pamela e album ne manyien. Udhi uwinj album mar Max, kijana no be dimo wer, dhing'o i wer ahinya. Wer miluongo ni Sembo nowero ne nyadiani moro kanyo to gi wer miluongo ni Kinda Piny. Kae to asewer gi Octopizo. Octopizo ne joma ohero wende ma nyasani, apani ging'eye. Asewer gi Octopizo, asewer gi Sero. Sero is a very very gifted musician, very good, equal samoro ber moloya kata kaluwore gi mich ma Nyasaye omiye. Asewer gi ng'a iluongo ni Wanjine Okuyu moro. Koro an ok an jathum maber mohingo ji te Nairobi. Ok ni an mang'eyo wer moloyo ji, ni e gini koro an kae. En aena ni ji osebedo gi chuny maler mar miya tich to giluonga e kuonde mag gi kaka koro uluonga kani. Tago erokamano ahinya to mago ema osekonyo dongo mara kaka jathum. Nikech ji mang'eny osewer higni mang'eny molo an asewer sani koro higni 2 to aneno ok da ka dayier gimoro achiel mondo awach ni mae emomiyo koro gini dongo ok dayudi. To aneno mani ji manigi chuny moro mayom kasto ng'ama osebudho bende e industry mar thum kitiyo kode to keto nyingi kamoro miyo ji wuoro ni ma ng'ama nade mane ng'ani oyiero motiyo godo ni eri. Koro an daher mana puoyo ji kuom chuny maler ma gin godo kaeto kendo amed jiwo chunje jok ma go thum ni gimany gima ginyalo were manie chunygi kasto gi address gik machandogi giwuon to jomoko be biro feel ni gino bende be chandogi gin giweggi to gibiro move towards thum migoyo no ero kae to ibiro nwang'o jok mitiyo godo mbele. To bende intiere kod gombo mar golo kolabo gi jathum kaka mane e pacho kae kaluwore ni ang'eyo ni ging'eny ahinya iwacho ni Osito Kale. Ang'o momiyo yiero mano Osito Kale? Ang'eyo ni wantiere kod jothum mang'eny ahinya mogolo wende mopogore opogore. Nitie mago magolo mago mag pako Nyasaye to nitiere mago magolo mopogore opogore moko gi. Kaka Osito dengo yawa an koro komiya miya kolabo tatieko. Osito kanya miya kolabo achiel Nyasaye mong'eyo. To be isetemo mar mondo mi ichopne mar mondo mi uriw paro mar mondo mi ugol kolabo ma kamano? Nyocha an Kisumo dwe mokalo. Nodong' matin tachopo Asembo to nokachopo. Koro asepango gino e higa achiel. Lakini chieng' ma abomuomora. Ng'ato ng'isi kae ni okew chula wacho ni oyie gi Costa otim mana kinda. Tim mana kinda ibiro chopo ne Osito Kale. Nitiere wendi ma bende igolo kanyo mano mar Delila. Delila cha koro akia nang'o momiyo nigole kaluwore ni an kaka Joyce kang'eyo Delila mane nitiere e muma kacha. Ne timbege ok nowe nomiyo wanyalo wacho ni nomiyo ng'ama tek ogore piny. Ang'o momiyo niwero werno mar Delila? Ne wuoth bor to mudho bende ng'eny. Koro ei mudho ka waserome gi dhano aina ka aina, kido ka kido mag dhano. Delila en achiel kuomgi. To ing'e ni kaka imedo dongo gik mimedo romo godo miyo loso kaka ibedo dhano yani. Loso kiti, loso mbakni ma ibiro goyo kibedo ng'ama ng'ongo. Koro naromo gi Delila na moro ambe. Kaka ji romo gi maggi. To ne en kinde mane opong' gi mudho nde. Werno wer Delila no matin aneno ka thuolo marwa bende chiegni rumo okinyi ma kawuono. Akia ni ichak gi iluongo nang'o? Ichako gi acapella mondi eka koro gita ang' yudi mbele. Aya wachak to ng'ano lubang'a. Mae iluongo ni expert. Le padre. Koro kachaka chaka ni to osenwang'o kiluwo bang'e. Aya ba Delila. Like a midnight train, I'm on the move. Twende. Agola Delila ye, Agola Delila ye, Agola lurui, oh alurui, Agola lurui, Delila lurui, Delila lurui, Mama lurui, Agola na lurui, Delila lurui, Delila lurui. Like a midnight train, I'm on the move. I'm grinding hard so I never lose. Na kama risasi sina kona e. Achalo kamongo, aonge reverse. Agola achalo nyangumi, akia duogo chien. Ana chalo kamongo, aonge reverse. Agola mama chalo nyangumi, akia duogo chien. Aluoro i, agola aluoro i. Delila luoroi, Delila luoroi, oh aluoroi, agola mama luoroi, Delila luori, Delila. Usichanganye kichwa changu, mimi kijana ya usago, usinipeleke mwendo kasi, mimi mugeni hapa tau, usitise gari kubwa na bado mimi natafuta, usigeuke gold digger na hata mimi niko digging. Oh aluroi, agola aluroi, Delila aluroi, tinende aluroi. Oh aluroi, agola mama aluroi, Delila aluroi, Delila aluroi. Ukimwona tangine Delila kune kunene ringne Delila ukimwona tangne Delila utana kunene ringne Wacho ni ukimwona Ring tangne an tang'e ni duonda onge kata duonda onge kata e ki. Auchiegni. Ukimwona tangne Delila. Delila no chal ni no onyosi omiyo inyosori ahinya. Asethagora mondo achak achokra machop ka. Asechandora. Kata kamano bende koro ka wadhi ka watieko twak mar okinyi ma kawuono, ng'ato nyalo bedo ka penjore ni Costa Ojwang' ni en ogocho kanye? Inyalo luongi e nyasi moro amora mar mondo mi itug ne ji ngolo moro kose itimo nang'o? Costa inyalo luonge nyasi moro amora. Mokwongo antiere mbui kaka Instagram, joma josani, joma somo masani, simu opong'o piny manigi mbui, dong internet. An e Instagram kaka Costa Ojwang'. Costa en C O S T E R Ojwang'. Ajagoro. Kichopo kama inwang'o gik mogore manitie, kik ibuogi, mano pod an. Page na mar thum en Costa_music. Facebook an Costa Ojwang'. Agocho kuonde mopogore opogore Nairobi kae, aonge kamoro achiel magoche. Lakini kama agoye thum machiegni mabiro wik mwadonje ni, tich ang'wen, agocho Gecko Cafe Lavington. Biuru agonu thum machiero juok joluo. Nikech watweye e yo moro ma biune. To iwacho ni jagoro, tijalupo, ijawer be. Dong Nyasaye omiyi talanta mang'eny. Ago erokamano. Thum ni kende michamo kose nitiere gima imede godo kose kichiew gokinyi to in imanyo ma kaka inyalo manyo wer minyalo wero tidhi kacha kata e studio tirekod to mi yuto kose itimo nang'o nitie gima iriwe godo. Asebedo ka achamo goro for a while, for e higni 8 mosekalo. Nadhi e skund goro, koro asegoro goro. Awacho ga tite koro thum osechako kasore ahinya neno yombo goro, lakini gichien kocha nawacho ga ni an jagoro mawer. Koro sani an ana jalupo sani. Aluwo an jalupo mamako chunje dhano ma joluo. Aneno ka saa marwa mano miwa okinyi ma kawuono rumo kaluwore ni twaka koro dwa rumo okinyi ma kawuono. Joneno magwa bende aneno ka oro ote mathoth ahinya. Ote ma bende aneno ka kalo e namba wa mar ote machuok mar 2 3 6 0 0. Jacob wacho ni mos nae Costa Ojwang' kone ni oket nae pado mar pako ruoth. In gi pado mar pako ruoth? Ei, Jared Ojwang'. Chal neno ogwenyore matin. Ka bende Geoffrey Otieno kawuok Mbita, Homa Bay, owacho neno e yo makare, owacho ni uliza Costa kama naweza kuwa mwanafunzi wake. Bende inyalo puonjo ng'ato. Ng'ato kobiro ni aneno ka ing'eyo tugo gita makare ahinya. Duondi bende nitiere keys makare. Inyalo puonjo ng'ato. To kinyalo puonjo ng'ato, inyalo puonje nengo maromo nade? Pok atemo puonjo nikech gik mawero puonjo tek. Koro aneno ni thum ma agoyo kata mosiepega moko goyo otek mondo opuonjre nyaka odong e iyi. Koro inyalo mana miyi directions matin here and there, to ok ni koro ni puonji ni bang' thuolo maromo kama koro iseng'eyo wer. Hapana, nikech ma en juogi, juogi ok puonjre yawa. Koro wanya go mbaka wane kuonde ma inya medi to puonjo to tek. Juogi ok puonjre, juogi inyuolo go ng'ato. Thuolo marwa ema rumo okinyi ma kawuono. Costa wachni mogik ka wachopo e giko mar chenro mar ng'e jothumbe okinyi ma kawuono kapok ichwadonwa pado moro mogik ka watieko. An gi kwayo, ma kwayo oganda jokanyanam. Nyinga Costa Ojwang', dhiuru e mbui une wende magolo. Gin thumbe mabiro paronu ji mang'eny kaka Ogwang' Lelo, Sito Kalea, Wino Lawi, to giparonu jogo e ranyisi masani. Koro nitiere puonj, nitie wende mag Nyasaye, ng'ano ok oriambo, nitie wende Nyasaye e album masani. Koro Jared dhi kawa ka album, tiwinjo winja koa malo nyaka piny. Ibiro wuok kanyo king'ama moyieng' sana kichunyi. Koro mano e kwayona sani. To mogik, luwuru jothum madongo masani kendo umigi iluongo nang'o? Support. Sir. Usirgi, uchung' kodgi nikech thum kaeri e kama koro wakane kitwa gi timbewa be kaka joluo. Ang'eyo ni joluo ero oro mos, ponono inyalo bedo kod gombo mar oro mos, kaeto ja gitani ma bende iwacho ni en jalony bende nyalo ore mos 1 2 3 moko. Yaithuwa gi ji ya. Ma ka koro ka amoso ng'ato idhi nega. An wamos nyaminwa Ludi. Ludi ka nitiere Migori. Fwani kanyo, Nyamwalo. Ero uru kamano kuom pidha. Kwan mane wadang' aor gi sani. Ing'eyo ang'eya kamera Ang'e ka. ni. Iwacho ni nyaminu no kende Ero, mifwayone. Lydia Uma, afwani kama intiere kanyo. Ruoth obed kodi. Osiepega duto te, ok adwa luongo nyinge, ubiro nega kawuok e odni. Kata kamano ifwayonegi. Jabathi nang'e ni en dholuo ni ok owinj makare. Koro ma wagi Franco. En Madilu gowadgi bende. Franco. Ma wagi Madilu. Tunatuma salamu. Asante. Ka waweza penda kutumia mtu yeyote salamu, angalia tu kamera utume salamu ama request yoyote uko nayo. Thank you so much. Be blessed and thank you for our fun, and we'll bring you the new song also, the good song with my brother Costa. So thank you so much. Erokamano. Unyalo gombo mar wewa gi pado mane ma bende Kowuok ka? kuwa kwa wuok kwa tieko kinyi ma kawuono. Wawewu Ang'e ni untiere gi pado mar auma ging'eny. Wawewu gi hono. Hono. Nyakwara Mogejo, mana kaka ineno nantiere kae kod jathum mano Costa Ojwang, jalupo kendo jagoro, mak mana nowacho ni gisani to jalupo. Waweyi kod werno mar hono kapodi gi kanye mwachopo godo e giko mar ng'e jothumbe okinyi ma kawuono. Winj ane padono mar hono. Simple child with a very, very simple life, born in a humble home with a smile on his face. He went to Sunday school, primary, Naseko. He came to town and he found new friends, found new trends, but he kept his faith in the man who sits beyond the sky. Oh no, in the man who sits beyond the sky. So oh no, kukimbizana na utajiri, kuepuka umasikini, ukageuka ndio ajira, ila Rabana choki alimbariki na akazidi. Could this be the fairy tales that my mama told me about? Oh no, tell me, tell me, tell me, tell me, somebody tell me, nama hizi ndizo hadithi za hapo zamani za kale. Could this be the fairy tales that my mama told me about? Oh no, kona kona kwa ikona tinde, ama hizi ndizo hadithi za hapo zamani za kale. Awuo kodi. Ya kawuono to iyudo wrong number. Kawuono iyudo wrong. In fact adwa go koko kae kako dongo swagri yedo. Aluori madam, inyisa ang'o? I love Viusasa. And for dessert, Let's get juicy! Sounds like a great idea, Gummy. And the fun never stops. What is it? Kids View, best place for your kids' entertainment. That's what I need. A brilliant idea. Only on Hold on. Viusasa. Successful, popular, lovable. Wakenya wengi wanaendelea kushiriki na kushinda 300,000 kwenye Shabiki Major Leagues Jackpot. Kwa majina anaitwa Daniel Gidinji Njuge kutoka Nakuru, sehemu inaitwa Rangaranga. Nafanya kubeba na motorbike, lakini motorbike si yangu, ni ya kukomboa. Lakini sasa nimefurahi juu sasa nimeshinda, nitanunua motorbike yangu. So hata wewe mwenye uko hapo Rangama, mahali popote, unaweza ukacheza na ukashinda, kwa sababu mimi nimeshinda, hata wewe unaweza ukashinda. Nimefurahi sana. Kuwa mmoja wao. Cheza Major Leagues Jackpot kwa shilingi 10 pekee kwa kutuma neno MJP kwa 29063 na waweza kuwa mshindi. Shabiki Major Leagues Jackpot, the easiest jackpot in Kenya. Not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. E Bwana wangu nitakuimbia, Mano doko pamo. wangu nitakuimbia. Mano doko miel. Yae. Mano doko pako. Kuom Yesu to duto te nyalore. En chenro miyude mor. En chenro mar loch. Kendo Nyasaye osebedo jakora, to kendo Nyasaye osemiya loyo gik mang'eny. En mana Injili kalo kod Nyarasembo. Roda Nyarkokitmo kokikore gi Jaseme. Ken the DJ kod Wuod Karungu, Jilo Jamwaka. Mayo Injili mit. Oganda en kitgi. Joluo bende wan gi kitwa. Wakelo ni luo kitwa gi timbewa. E chenro mar 111. Ngeso ka ngeso, saa 1:45 mar otieno, gi Rabala Kwasi owadgi Rajabu. E pewe mag tuke, tuke ma ihero, hero mar adhula, kendo ipako gi ilo. Tudri kod James Opondo, japicha, gi Milton Ochieng Jaka Black e paw tuke. Chieng' ngeso ka ngeso, chakre saa 8 odiochieng' nyaka saa 10. Mana e Ramogi TV. Ngima iye okikore. Samoro rieny, Erokamano. Kawuono obiro wacho mana weche mamoro. ka samoro to iye tek tweta. An ayie mondo atho, to ok ayie mondo itim gik midwaro go. Seche moko jadwar lokore le ma ipedho. Jogo mane ihero lokore jasiki maduong'. Nikech timbe ne njore, to kendo jawuoro mapok anenoga. In diwe mondo tho dok waywak. Ng'wech en mar manyo hera, hera mar adieri. Hera ok chiwre nono, nyaka ichiw hera eka iyud hera. Dago ngima kendo yudo hera. Ji te mantiere e odni oheri ahinya. Thapki, wuok tich nyaka ngeso, saa 2:15 otieno, mana e Ramogi TV. Penj laktar ok en ka chenro moro amora. Wach mar P2 emergency pin, giwere monjo gino kapere mene, giketho system. Wakelo ni achiel kachiel lakteche man gi lony mar arieya e weche ngima dhano. Koro kagoyo picha to dhi nyisa kind lekene. To gipuonji achiel kachiel e weche ngima. Tielo malit ne Masongo madhi Adhi adhiya. Very good. Riwri gi Ruth Otieno wuok tich nyaka tich abich chakre saa 12 odhiambo onono tiend weche kowuok kuom laktar osomo oteni Namba mar SMS en 23600 en penj laktar. kendo okawo simbi Wadhi kawo akawa simbe jowinjowa, jonenowa. mana e Ramogi TV. Nyakora Mogejo aneno kanyo ka en mana dakika 24 kende tok saa 3 mar okinyi. Wasebedo kanyo kod chuny banjo mabende okelnwa kanyo kod jangolo jalupo Costa Ojwang' osemiwa kanyo pado mamit maratari bende osenyisi e yo makare kuonde mopogore opogore minyalo yude mar mondo mi iwinj kit pado mamit, pado mamako chuny kendo pado mantiere kod puonj makare. Kata kamano wadonjo koro e kidieny mar mbaka oromo. Kaka pile e kidieny mar mbaka oromo wachako kod chal mar fwambo. Antiere kae mar miyi chal mar fwambo, weche mopogore opogore mabende jofwambo magwa luonwa e kor gwenge duto ma pacho kae, weche mabende inyalo bedo kod geno ni biro neno e weche manyien duto mag odiochieng' ma kawuono. Ka wachako ayanga kod wach matimore odiochieng' ma kawuono, mana mineno kae Nyakora Ramogi Ajwang' ma jatend piny Kenya mar abich mano William Ruto. Odiochieng' ma kawuono jatend piny Kenya William Ruto biro bedo e limbe e kaunti ma Homa Bay. Kama bende kaunti ma Homa Bay kono obiro bedo e chenro mar yawo ayanga kata sidho ayanga chenro mar gero udi ma nengogi yot e kaunti ma Homa Bay. Ma bende en achiel kuom singo ma jatend piny Kenya William Ruto nochiwo ne jo-Kenya ahinya ahinya to e kindego mag kisera mar ombulu kowacho ni obiro neno ni jo-Kenya duto obedo kod udi ma nengogi yot, udi ma bende ginyalo yudo e nengo moyweyo. Emomiyo kawuono entiere e kaunti ma Homa Bay e limbe mar odiochieng' achiel kende ka bende kopogore kod sidho ayanga chenro mar gero udi ma nengogi yot. Bende jatend piny William Ruto biro bedo ka yawo chiro mano mar Oyugis Market kaachiel kod chiro mar rech e kaunti ma Homa Bay. Mago mana moko kuom dongruoge ma bende Ruto biro tero e kaunti ma Homa Bay. Ka bende jopiny e kaunti ma Homa Bay onyis nowuog oko kar romgi. E waseneno jopiny mopogore opogore ma bende gisewacho ni giseikore e yo makare mar rwako jatend piny Kenya William Ruto e kinde ma bende obiro chopo e kaunti ma Homa Bay mano e sidho chenro mar gero udi ma nengogi yot kaachiel kod yawo chiro ariyo e kaunti ma Homa Bay. Dong' mano en dongruok e yo makare. To par ni mano ok en limbe kende ma jatend piny Kenya William Ruto timo e counties ma kaluo e giko mar odirani. Odiochieng' ma kiny bende jatend piny William Ruto biro chopo e kaunti ma Siaya. Mano e sub county mar Rarieda e kaunti ma Siaya kama bende obiro chopo kanyo e nyasi mar rwako dala kata homecoming mano mar Eliud Owalo ma bende en jatend migawo ma bende ochung' ne wechego mag tudruok kod lony manyasani e pacho ka. Ka bende jopiny e kaunti ma Siaya bende ojiw kacha mar mondo mi owuog oko kar romgi ochop kacha mar mondo mi girwak jatend piny Kenya e yo makare. Ka intiere kaunti ma Siaya, ka intiere kaunti ma Homa Bay, kaunti ma Homa Bay odiochieng' ma kawuono ne ni chopo irwako jatendi e yo makare. Jo Siaya kiny nochop Siaya odiochieng' ma kiny. Ka wawuok gino matimore e kaunti ma Homa Bay, wadhi nyaka e kaunti ma Migori. E kaunti ma Migori, Nyakwara Ramogi Ajwang' gino ma bende jafwambo marwa e kaunti ma Migori biro luwonwa machiegni odiochieng' ma kawuono. Mano tudore kod riwruok mar joma mine, mano mar maendeleo ya wanawake ma odiochieng' ma kawuono gibiro bedo ka bende gibiro bedo ka gichiwo tangi mag pi ne jokanyo mag maendeleo ya wanawake, mano riwruok mar joma mine mag maendeleo ya wanawake ibiro mi tangi mag pi e mano nyasi ma bende biro timore e alap ma Migori Stadium ma bende yudore e kaunti ma Migori. Weche ma kamago Wabiro luonu machiegni mar mondo mi wanyisi ni gin mine adi ma bende oyudo tangi mag pi, to gin tangi mag pi litas adi. Omiyo kete mana e Ramogi TV kae mar mondo mi ing'e weche duto ma bende timore e pacho kae. Ka wang'iyo wach machielo ma bende timore odiochieng' ma kawuono, nyakwa Ramogi Ajwang', odiochieng' ma kawuono wach ma bende waluonu machiegni, kata wach ma bende inyalo bedo kod geno ni biro neno e wechewa manyien mag odiochieng' ma kawuono, en wach ma bende timore e kaunti ma Siaya, ka bende jodak mano e ward mar mano ward no mar West Gem Ward ma bende yudore e kar chung' od bura ma Gem, mano e kaunti ma Siaya. Odiochieng' ma kawuono wanyalo wacho ni gibago ng'anyo mamuol, ka bende koro giywak kotudore kod kaka jatend ward margi kata kaka MCA margi osebedo ka tayogi, ka bende giwacho ni ok osebedo kotiyonegi e yo makare. Ka koro nyaka sani koro jodak ma West Gem Ward, mano e kar chung' od bura ma Gem e kaunti ma Siaya, ywak ni jatend ward margi kata MCA margi nitiere kod tim marach, gino ma bende iluongo kanyo kod dho ngere ni gross misconduct. Mano emomiyo odiochieng' ma kawuono kata okinyi ma kawuono gibago ng'anyo mamuol ka gikwedo kit telo margi, kata kit telo mar jatend ward ma kamano. Wach ma kamano bende waluonu machiegni, nyakwa Ramogi Ajwang', mar mondo mi wabi wang'isi ni to en ang'o ma ibiro timore bang' mano. Ponono ginyalo kawo okang' mar thiche oko mar apisi kaka MCA margi, kose en ang'o ma bende biro timore mar mondo mi jodak e ward ma West Gem Ward e kar chung' od bura ma Gem e kaunti ma Siaya oyudo telo makare. Ka wawuok e weche matimore pacho kae, we wang'e ane ni to en ang'o ma bende timore e pinje maoko. Wadhi nyaka e pinyno mar Burkina Faso. Mineno kae, nyakwa Ramogi Ajwang', kata minene wang' jowi mari kanyo, mago jolweny. To gin jolweny matimo ang'o? Nyaka sani wach ma bende wayudo en ni ji 9 owito ngimagi tok ka jomaundu moko notimo monj e kar alam mano mar mosque ma bende yudore North Eastern Burkina Faso. Ka bende monj ma kamano otimore, ka bende iwacho ni jogo ma bende ne nitiere mana e wi apiko nochopo e mosque ma kamano kata e muskiti ma kamano. Ka gisechopo kanyo to gichako nego jogo ma bende ne nitiere mosque kacha e nyasi mar alam. Mano en kaluwore kod joneno ma bende nochiwo neno margi. Ne nitiere mana jolemo ma odhi yudo chiemb chuny e mosque kata e mosque kacha kata e muskiti kacha, to jomaundu kata jonjore odonjo kacha to chako nego gi. Mano emomiyo nyaka sani koro chal mar arita kwe kaunti kata chal mar arita kwe e pinyno mar Burkina Faso nyaka koro jiw mar mondo mi ofweny ni gin jomage ma ponono ne nyalo timo maundu makamano. Kata kamano wakwayo mar mondo mi Nyasaye oket chuny jogo mowito ngimagi kama okwe, ka bende wantiere kod geno ni piny owacho mar pinyno mar Burkina Faso biro timo nonro matut mar yango jomaundugo ma bende otimo monj makamano. Ka wawuok e pinyno mar Burkina Faso, we waneno ane to ang'o matimore e paw tuke. Johera mag wechego mag tuke, johera mag wechego mag adhula. Nyaka sani koro klab no mar Fulham notugo kanyo kod klab no mar Chelsea mano midhiambo manyoro, kendo Fulham norodho Chelsea gonde 2-1. Ka bende nyaka sani ang'eyo ni johera mag Chelsea nyalo bedo ni chunyu ywak kata chunyu nitiere kod lit. Kata kamano mago gin mana weche mag tuke, kaluwore ni tuke mopogore opogore to podi timore pacho ka, tiwacho ni kik iketgi e chunyi ahinya kaluwore ni gin mana weche mag tuke. Kata kamano Fulham koro noloyo Chelsea gonde 2-1. Weche ma kamago mag tuke, nyakwa Ramogi Ajwang', pod ibiro yudo e wechewa mag tuke mag odiochieng' ma kawuono, ma bende wabiro miyi kangochopo kanyo e wechewa manyien mag migago. Nyakwa Ramogi Ajwang', gi kanye mwachopo godo e giko mar chal mar fwambo okinyi ma kawuono. Kata kamano twak e chenro mar Mbaka Oromo korka dwa chakore, twak ma bende idhi kelni kae kod nyawadwa Sharon Ong'awo. Ka bende ponono ineno posters ma bende ne wake e mbui kacha, thuon wach ma bende watwake Mbaka Oromo en kotudore kod wachni mar ng'eyo gund nyathi, mano kokalo e tiyo kod kits ma bende idendo kanyo ni DNA test kits, ma kata nyaka sani sirikal ma pacho ka owacho ni pok gipuodhe ni kits ma kamago tigodo e pacho ka. Kata kamano in kaka janyuol, in kaka ng'ama wuoro, in kaka ng'ama miyo, bende inyalo yie mar mondo mi otimne nyathini DNA kata opime mar mondo mi oyang ka jonyuolne gin jonyuolne adiera kose utimo nang'o? Mano e mbaka ma bende wadwa goyo. Mbaka ma bende wabiro chwalo nyaka e counties tok yueyo matin ma bende wakawo gi sani. Kik idhi mabor. Chal nade? Chal ka gima ihum kaka ang'iyo sim gi pacha te. Kik ihum ahinya. En mana ni asebedo e story ahinya. Mana kaka rally manyocha cha ne chal ka gima ne an kanyo kanyo kane otimo kendo kane iyawo chiro manyien ne chal ka gima ne an kanyo. Sama ne imiyo welo ma pacho ka nengo mogonyore nam chumbi ne antie. In bende inyalo bedo e story kamoro amora. Download mana Citizen Digital. Bed e ong'ala manyime gi weche manyien ka gituch kod gik mamoko ka gitimore kuonde mopogore opogore pacho ka kod pinje ma oko. Download Citizen Digital. Citizen Digital. Duond mine oseman. Representation mag mine osechako menyore. To sani duondgi ni oseyudi e lony kod lai mopogore opogore kaka siasa, Monego watim en empowering the women. Somo, Education mag nyithindo timore okang' machalo nade? Ohala, Ohala mag joma mine, wang'eyo ni mine nigi ting' matek kande ohala mag small and medium enterprises. Thieth, Weche mag tuoche, nyaka watim capacity building wa network gi jo health department. To kod mamoko. Jaelieta kelo ni duolgi chieng' ngeso ka ngeso sa 3 otieno e Ramogi TV e chenro mar Mine Wacho. Ma en chenro mar usiku sako wachwaro thum mar benga gi ohangla kabiro komakore omakore. Inyalo yudowa e mbui mar Facebook, Instagram, Twitter @RamogiTV, #RamogiNight. Kanyasoro dalawa. Inube dalawa, Kanyasoro dalawa. Mit mar atari wawacho ni mit asali pek meli. Watiyo matek jokanyana. Nyandwat nyaka milambo. Luonga ni DJ Kolo Kolo instrumental wan ema wantie. Luonga ni Ninja the Entertainer to ma en Ramogi Night. Ramogi Night, tich abich ka tich abich, sa 4 otieno. Engubaya mwanya getinge omogusi. Station nambari 1 ya Mwanyagetinge Egesa FM tukishirikiana na washikadau wa elimu. Sasa tumekuandalia Egesa FM Career Clinic, hafla itakayofanyika Ijumaa hii ya tarehe 13 mwezi wa kwanza wa mwaka huu katika uwanja wa Kimera Market inayopatikana Kitutu Masaba, Nyamira County. Njoo ukutane na watangazaji unaowaenzi wa Egesa FM na washikadau wa elimu, tukusaidie kufanya maamuzi ya busara. Egesa FM, enguba ya Mwanyagetinge. Egesa FM. Honeno ni hero wer mar Yesu Wuololo. Akwayi kuom ng'wono mar Kristo. Bonyesa *812 *784#. Par ni yani Ramogi TV en od jower duto tetete. Winning on Shabiki.com is getting easier. Enjoy highly boosted odds on Shabiki.com. Kuwa Shabiki. Play now. Not for persons under the age of 18. BCLB number 416. Shabiki.com. Mana kuma nyakwar Mgajwang' aneno kanyo ka dakika en 37 tok saa 3 mar okinyi. Joyce Odwaro osekeloni chal mar fwambo. Isebedo gi ng'eyo ni e gweng' ma intiere en ang'o madhi nyime. Kok kamano an arwaki e yo makende ni machiegni. Ma en twak e chenro mar mbaka oromo. Twak ma bende wabiro bedo kwadhi godo nyime nyaka ka oromo kanyo saa 5 mar onyango. Akia nyakwar Mgajwang' bende isewinjo humb masin ma igoyo mbakane ni inyalo tim godo nonro mano mar ng'eyo gund nyathi, mano mong'ere kaka DNA gi dho ngere. Ripot mosekere e mbui jumani, ripot ma kamano nakere koni gi kocha, ka bende wachore ni masin ma kamano nengone ogonyore to japiny nyalo mana tiyo kode e ot mar ng'eyo gund mar nyathine. To kata kamano bende en adier ni masin ma kamano nitiere e pacho ka to iyude kanye? Emomiyo ni okinyi ma kawuono na ber mar mondo mi wabed gi thuond wach ma kama mana kaka ineno e TV ni kanyo. Thuond wach ma bende wantiere godo en ng'eyo gund nyathi e DNA. Okinyi ma kawuono aseneno kata mana ote ma bende usechako bedo kuoro kapok kod mana twak ma kama nwachako godo kaluwore gi posters ma bende nwakeye e mbui. Po nono kineno wan ka mar paroni. Okinyi ma kawuono antiere gi welo, welo ma bende antiere godo gin welo ma bende biro konyowa dhiero thor wach ma kama. Antiere gi daktari ka. Daktari mong'ere kaka Dennis Miskela ma bende en jalup jagoro maduong' mano mar duol mar lakteche e pacho ka mong'ere kaka KMPDU. Daktari arwaki ni machiegni. Erokamano. Ang'e ni ma en okang' mari mokwongo higani ma bende koro wabedo godo. Yiena mar kwayo ni hawi maber e higani. Yes, erokamano. Erokamano ahinya. Nyakwar Mgejongo pogre gi Daktari Dennis Miskela, bende nitiere gi jahocho. Jahocho ma bende kinde ka kinde osebedo ka biro, en mana ne koro higa pod nyien. Wantiere kawuono chieng' tarik 12. Ang'e ni mae yango mar higani mar chopo. Nyinge Lois Okelo. Lois arwaki ni machiegni. Erokamano Sharon. Ichako higa maber? Achako higa maber kendo aparo ni an wan e jomogwedhi nikech donge telo odhi Asembo East Ward. To kanye e dalana. Awuoro. Mano jo Siaya rito Ruto. Ang'e ni Ruto biro bedo ka donjo e kaunti ma Siaya ka ochopo odiochieng' ma kiny. Odiochieng' ma kawuono entiere e kaunti mano ma Homa Bay. Kok kamano kachako mana kodi Lois nikech Miskela to nwasewinjo naneno weche manyien e TV mar Ramogi en geno mara ni bende nineno niwinjo pach Miskela kaluwore kod masin ma kama. Keni kachako kodi Lois bende isewinjo umbo masin ma kamano? Mar ni obiro ni koro onyalo ti kode ot to nyoro nyocha eka koro awinje nikech aparo ni nyocha wantiere e yweyo ma nakawo nyaka yweyo e gik mang'eny kaka ong'we yamo to kanya winje to nyatemo bende wuoyo kod johocho wadwa to en gima odwa onyalo kelo ne ji midhiero. Kendo en gima dwa ni mondo ong'i gi yo matut ahinya kapok otime nikech oparonwa kit mane ndalo mane ji timo inyalo ng'iyo chalni mag kute mag ayaki kane wachako kendo oparonwa bende ndalo mane lony manyasani obiro ni ng'ato nyalo ng'iyo ka ogamo remo e ot owuon kende nikech nobedo wach ma ne ok yot ahinya. Odwaro ikruok maber. Odwaro ikruok makare. Momiyo ni odiochieng' ma kawuono wantiere gi daktari kama bende biro bedo ka nyisowa achiedh nade ber mane ma bende entiere godo. To par ni okang' ma kama bende biro bang' duol kata mana board mochung' ne yedhe kod kwiri Pharmacy and Poisons Board. Ne okwedo tiyo gi masin mayango gund dhano kata DNA. Akia ni Miskela pachi kaluwore gi okang' ma kama. Kane iwinjo ni masin ma kamano nitiere e pacho ka e nengo mogonyore siling 800. Akani nikawo gi paro, nokawi gi paro machal nade? Weche mag pim mag gund ng'ato kata weche mag DNA ok gin weche manochakre nyoro. Gin weche manochakre chon almost in 1920s. Higni mokadho 100 mosekadho. Ma dhano osebedo ka temo ng'eyo ng'ato dwa ng'eyo gunde, dwa ng'eyo anyuola manoaye kata dala manoaye. To chon nipimo mana blood group ting'iyo. To ne en gi atamalo matin. To koro kane piny medo lony, piny medo lokre, dhano koro ne bet gi dwaro mar ng'eyo gunde based on ni kata dichuo nyalo ng'eyo ni nyathine, kama be nyathine adier, kata ka ochopo e weche mag child support ni ng'ato konyuol gi ng'ato to dwaro ni mondo okonye, miye konyruok moro amora, kata kilaro nyathi, kata ka gin weche mag succession, kata ka ng'ato otho tidwa ng'e ni ji adi monego bed ni yudo pesa kata mwandu ng'at ma osenindo. Koro e wach DNA ni nobiro ahinya. To ang'eyo ni ka e weche ma mbaka sani magore e mbui ni to maduong' ahinya ne en wach mar ng'eyo ni kaka joma chuo osebet ka ywak ni oh, joma miyo maybe ketonegi weche ni ma nyathine to ok nyathine. Jomoko be go mbaka ni oh, nyalo bet ni ikendo iwe ni in gi nyithindo e odi kata mago ok nyithindi. Koro mano ema nang'e ni lungo weche gi ahinya. Koro to osebet ka nitiere kaka oket sheria kata chike mag timo pimni kendo pesa bende kod bei mag pim go osebet ka ni malo ahinya. Koro kane koro mbaka owuok e mbui ni ah, nitie mobiro manyien minyalo timo kendi To bende nengo nogonyore. Nengo ne mogonyore. Nikech ing'e ni pimni bende gimomiyo jomoko dwaro ni mondo otime e ot en ni maybe wich kuot manyalo bedo ka nyathi ok mari kata ka mari. Koro ng'eny ji dwaro ni time privately just like kata e weche mag pim pim mag kute mag ayaki. Jomoko dwaro time e ot kendgi mondo gitem ging'o stigma kata wich kuot manyalo bedo. Koro dhano ne mor ahinya. Lakini kaka ng'ama daktari nyalo wacho ni ok ni en adier. En ena mbaka migoyo gi weche milungo e mbui. En ni pimo mar DNA en pimo ma is ok oyot ayota kaka ji paro no. Nitie mashinde madongo dongo mipimo godo. Kata Kenya kae osiptende kata manyalo pime en mana KEMRI gi jo private moko matin. Nikech weche ma bende nawachore ni ka koro ipime to okeloni iseneno kata mana kaka ji lunge. Gilunge ni sama ipimo gund nyathi kanyo keloni nyaka picha mar wuon nyathi kanyo. Gin mana lungo ma bende oganda bende nalunge. En mana ni koro gi sani bende board mochung' ne yedhe kod kwiri mano Pharmacy and Poisons Board nowacho ni onge kit rapim ma kamano e pacho ka. En mana ni mago ma, ma kaka mana Lois lero kaka mag malaria wang'e ni nitiere mag pimo tuoche mag ayaki kod mago mag pressure gi mamoko. En mana ni Lois kata mana ka nineno kata mana mbui. Nang'o minaneno mana ka joma mine miseyo ng'ama miyo ong'eyo wuon nyathine. Dibed ni samoro joma mine gi ok nyal pimo kata mana ni nyathi samoro en mar wuon ng'a kata mana mar wuoro mane. Ing'e ni Sharon mondo mi koro ochopi mana kaka daktari wacho no, mondo omi ochopi kuma koro ne ji dhi e pimo gund nyathi ma otiyo gi DNA, ne obedo wach moro ma ni ma en wach motegno kabisa momiyo ang' ne ji odhi tinyalo yudo ka kata kote ma koro noyango to kata jomobet piny ma koro wacho ni nyaka koro wang'e ni nyathini en nyathi wa koso ok en nyathiwa. Nyaka obed wach moro moseketi aput mobedo gima koro kidhi time ni dhi yang adiera ma kanyo to en adiera manyalo kelo mabiro kelo konyruok. To ok ine ka koro gimosewuok ma bende wang'eyo kaka johocho en ni wa piny oduogo omer koro ji okawo kata wach mar bedo gi nyathi nyuolo nyathini endi odwa chalo gima ji dwa loko go ohala. Kendo kaka lony bedo to ging'eyo bende bedo wang'e maber sani ni mine mang'eny ong'eyo ni nitiere gik were ma ng'ato yudo kuom chal mar oganda moro kata ng'ato moro. Koro aseneno kata ka watiyo tijwa ni kiyudo ka tinde waluongi ni designer babies. Koro inwang'o ka ng'ato okendi to odhi omanyo nyathi kama chielo. Nikech gin jong'wech giriek gin dakteche kaka koro daktari to ni lony moro biro ni koro wanyalo nwang'o kanyo. Koro inwang'o ni bro bedo ni koro DNA odhi malo mondo ji ong'e moloyo joma chuo aparo ni kod hinyruok matin kaluwore kod wechegi. To chutho chutho kaka ng'ama mama inyalo ng'eyo nyathini en mar ng'ano to kapo ni nitiere gwenyruok matin to obedo ga ne mine matin. Obedo ga ne mine matin, ok ohiny bedo ne mine mang'eny. Ang'e ni sani joma kwedo masindno wacho ni masin ma kamano ka nyalo biro e pacho ka, nyalo biro ketho udi. To nitie kata mana joma sire ma bende wacho ni adiera ber kata mana lit. Miskela nang'adi sima bende ni wacho ni kapo ni en masin ma kama kata mana ka nyalo yangore. Bende en masin minyalo kata mana pim mang'i kod gund nyathi mano DNA e ot adier. Gima timore ni machine ailano to nitiere. But gimotimo ok en ni machine as such. En Gimo mokaw pamba moro mi collect go mana kodhi midhi pim kata olaw kata ka en remo kata ka en othinyo minyalo kaw titero kata mana king'iyo packet mar machine no ondiko maber ni inyiewe 800 ndio, lakini nyaka iting'e idhi chule 15,000 e laboratory margi mondo gidhi gipimi. Koro gima gitimo timo mana ni convenience moro ni koro kar mondo idhiyo kata kidhi kawo nyathi e skul, ikawo jonyuol udhi uting'ri udhi e osiptal koro gidhi gol gik midhi pim to ma itimo e ot. Lakini gima nyaka wang'e ni mondo kata kigolo olawno kata ka en remono midhi pim e ot midhi mipimo, ok inyal pime apima ni koro iweni kata nyawadu nikech ji nitie luoro moro ni kata mama odhi e chiro to ng'ama dichuo dhi to kawo olawo ka gima to ringo odhi opimo ka ji kia. Hapana. Sasa midhi pimo wach mar DNA nyaka jonyuol go te nyaka yie. Ok inyal kawo kit ng'ato kata koth ng'ato midhi pim ko kaonge komiyi rusa no. Ya? Koro wach moro nyalo timore akut kut no to onge. To kata kusekawe e ot kata mukawo mutero mudhi opime, duoko ne kowuok to ok inyal kawo duoko no kata mitere mbele doho. Nikech duoko ma doho oyiego en duoko mani odhi okaw odhi opim okaw kidono kata kodhigo gi ng'at monie lonyno. So a trained person emo collect sample emo kawo kidogo to custody ni kaka nokawe no ng'awa manoting'e kitere e laboratory midhi pime eka duoko no bende ikawo itere mbele doho to en test pim mitimo mana ka doho ema owacho ni nyaka time. Nyaka time. Koro Ok itime atima dhara moro mach. ma waamua kata ni wadhi pimo kata gi min oda gi nyithinda mano kata ka duoko owuok mopogre ok anyal ting'e matere mbele doho nyaka nuoye kendo ka doho wacho kendo kaka Kapok itime. abiro ir Lois, Yes. kaluwore gi chike mano matayo chenro mar pimo gund nyathi, chike mage ma samoro oganda ok nyal ng'eyo nikech ang'e ni kawo DNA samoro idwaro kogno, samoro wi nyathi mana kaka iwacho olaw, chike mage matayo? Kapok awacho weche mag chike nitiere kamoro awinjo ki inge ko gi Lois ni joma mine igoyo sana. Ng'e ni gima ji kia ni e DNA ni inyalo pime diriyo. Nitie paternity kidang'e wuon nyathi and all that. To kata mana maternity test inyalo tim. Ng'e ni ji kia niya, unyalo bet ni udhi onyuol e osiptal wach kata Kenyatta kuma tiye. To nyithindo odhi ogunyre e nursery. To miyo wacho ni ah an anyuolo wuoyi kata anyuolo nyathi malando kata nyathi machal kama. Koro ilaro nyathi dang'e ni nyathi odhi ogwenyre. DNA ne mabo nyiso kaka itimo gini. O kata seche moko kata kaka tinde itimo ji manyo gamo remo gi weche mag IVF mag science gi. Bende inyalo wacho ni ah kodhi mane achiwo mar jaoda nokiki. Koro idang'eyo ni mano e nyathini. Koro kata maternity testing no be itimo kendo konyo. Lakini weche mag sheria en ni mokwongo en ni pimno mar DNA ok inyal timo ka nyathi gi jonyuol te oyiere nyaka time. Mano mokwongo. Mar ariyo en ni kata ka sample usegolo olab kata yier kata en wathinyo kata remo midhi pimno. Nitie chain of custody ni kaka ne ogole no ochopo nade nikech ka awach ni ka an ok adwa kawo ting' mar chulo nyathi cost to kose kaw remo kuma nidhi pim to adhi amanyo ja laboratory cha to amiye gimoro matin to awilo to adhi amiye moro another sample mar osiepna to ema odhi kucha ni mane mara to odhi wuok ni ah ma ok wuon nyathi. Koro that chain of custody bende nitiere chik ma wacho. Mar adek en ni ng'at matimo pimno bende nyaka obed ng'ama olony e wechego to nyaka obed ni oonge gi interest moro amora. Koro kaka wacho ni wadhi timo pimni e osiptal kuma atiye mang'eyo ni ng'ama tiyo kacha en osiepna nyalo wilona. Samoro osemiye mit bende. Yes, asemiye gima moro modhi lokorago weche. Koro nyaka obed ni ja testing ni onge gi interest e case no, jogo kiare go kendo lony e wechego. Mogik en ni kidhi tim pimni kata nitiere kaka e mbele doho nyaka obed ni doho ema owacho wachno ni nyaka dhi tim pimno. Ok ni un ema udhi utim mar utero duoko. Koro nyaka doho ema wach ni dhiuru tim kama mondo okelna duoko. Kamano. Lois Kinjo kata mana chike ma Miss Kela bende oseleronwa wasebedo gi ng'eyo moko kuomwa bende nwakeni nitiere moko kuom chike ahinya ahinya mar chiwo kata mana duoko mar gund nyathi. Adwa loso kotenre kod jogoeko ma odak e keny ma bende samoro nitiere gi nyithindo ma bende samoro sene a nyathini ok chal koda jokaneya kata mana jo anyuolana ok chal kama. Ahinya ahinya chike kata mana kinjo ka Miss Kela lero. Biwinjo kata mana ka koro en gima owinjore ahinya kata mana ber ka ng'ato dhi kata mana pimo gund nyathi adier ahinya ahinya walos kata mana ei keny. Ing'e ni kaka daktari olero weche gi eki, Gima timre ni gimoro amora manyalo kelo ne ng'ato buok mar paro, kata manyalo miyo donji achiedh nade, aduoko erokamano nikech en gima koro nyaka ketne chike motegno maluwore. Nikech wach mar pim mar nyithindo moloyo king'iyo gund gi DNA ni, inwang'o ka kaka owuok ga, owuok e yo moro ma ka ok onon kaka inyalo chane matime maber, to oketho aketha dak kendo nyalo kelo midhiero. Nikech inyalo yudo ka ewi ich wang', kata ewi bedo ni ng'ato ok kaw ting' ne mowinjore, to iyudo ka ng'ama ni kod chandruok ni nyalo wacho wach moro e wich wang' ni bende ichanda to kata nyithindo gi ok magi. To bende pok ikonya, be anyalo dhi ir wuon gi. Ma iwacho gi ga e ich wang', kata ing'e ni ka nyathi onyuol to nitie kido moko mawuok ma kata in iwuon daktari kata king'iyo tineno anena ni ei yawa to ma opogore nade. Opogore nade nikech koro ang'ama dichol kama to nyathi owuok ma chalo Malando. mihindi. Ineno ka kata ka ok onon malong'o motim gini molosi, tinwang'o ka dak me ot kae nyalo bedo kod chandruok. Koro gin gik ma chike nyaka ketnegi, nikech kok oketnegi chike to ginyalo kelo midhiero, to ginyalo kelo masira, nikech inyalo po ka ng'ato dhi kaka koro ne wawacho ni kapo kadipo ni gini endi ng'ato dhi pimo kende owuon, tae ing'e ni seche moko ich wang' kata midhiero kata chandruok mar paro nyalo mi ipar ni kidhi timo gimoro, to ok ing'e ni duoko ni endi biro bedie malit mohingo gimoro amora, kata mana chandruok mane in go. Nikech waneno ka kata ka ne ndalo ma ji ochako timo testing mar HIV ni, mag kute mag ayaki, to odhi nodwa nong'e, to duoko dhi miye buok moro ma ok onyal koro ritre kende owuon. Omiyo chike gi nyaka gibed abeda chike malong'o, nikech anyalo po ka nyathi en nyathi ma koro en nyathi kata ma odhi opime to en nyathi ma ja dweche 6. Waseneno ka dipo ka ich wang' miyo kata ng'ato kaw nyathini to odhi ohiny. Nikech koro oket familia e chandruok mang'eny. Omiyo gin gik ma gimoro amora mochopo ni dwa wuoyo kuom dhano, gi ngima mar dhano, onego bed ni en gima ok wakaw mayot, ok ketie amila. Awach kamano. Ahinya ahinya ka nihero nyathi, samoro nitiere kata mana gi nyithindo 5. Samoro ka koro niherogi ka wan kata mana duoko osewuok to koro ilokore gi nyithindo. Mana kama nyakoro Mgejwang' aneno kioro ote. Par ni oro ote mar mondo mi iriwri kodwa e twak ma kama. Ioronwa ote, lai magwa mag ote machuok 2 3 6 0 0. Mbui mar Facebook bende aneno ka ng'enyu bende uluwo chenro achiel kachiel. Bende ornwa pachi kanyo, wabiro bedo kwasomo paro ma kamago kwadhi nyime gi twak. Kok kamano kapok wakawo yueyo mokwongo, Miss Kela, isewinjo kata mana kaka Jahocho Lois osebedo kata mana ka loso. In akia ni kaluwore gi in daktari, nikech ang'e ni gima nitiere gi ber nyaka bed gi rach. To kata mana pim moro amora kapok otim, dongo hocho bende itimo kata mana e kar thieth ka. Akia ni pros and cons, ber gi rach mane madine e kit testing, pimo gund nyathi kokalo e yor lony mar DNA? Laka apani kaka kawuoye lo science kata lo dakteche ni wan to wamor gi pim moro amora manyalo kelo adieri kendo nyalo konyowa e loso weche mag tungni moko amoka, kata ka idwa ng'e adieri kaka otimre ka miyo biro wacho ni osiptal ma Pumwani kata ma Kenyatta ne owilo nyathina, an damor gi wach test ni. Lakini kaka dhano, or kaka ng'ama odak e society, gima nyalo kelo tungni moro amora, yeah? Kaka Lois wacho ni ok en gima inyalo anyala tim gi weche amila kata ni bukri abuka ni chieng' moro wacho ni nyathini ite ok chal gi ita, kata nyathini, so, kaka sombe, kaka kit sombe chal ni mok jodalawa, nyithindo wuok mopogre. To gini DNA miwinjo ni ok en ga ena ni owuok e kuom janyuol achiel, miyo golo 50 atamalo 50, wuoro golo atamalo 50, to wuoro ni bende DNA ni bende ogolo kuom babagi. Koro en inyalo yudo ni nitie kido moro ma nyathi ok chal kodi, lakini ochal kata gi kwaru moro mane osetho. Koro ok diwach ni idwa ng'iyo nyathi, idwa ng'iyo ng'ato ang'ata kaka oneno gi wang'i kama, tifwenyo. Momiyo koro DNA ni obiro ma ka in gi doubt moro amora kata ka in onge gi adiera moro amora e weche mag nyathi, ber kidhi titime. Ema ni koro kaka ne wawacho ni chik nyaka ket motegno. To rachne moro nyalo bet ni maybe koro e weche mag kata corruption kata mibadhi nyalo wuoke ni ng'ato nyalo yudo nyathi to kidhi dani mondo ong'e adiera mar nyathini to odhi odok chien kucha to omiyo kata mana japim pesa mo matin to wuok ni ma ok nyathine moring mowe. Chieng' moro koro koduogo bang'e ni ah mane nyathina. Mogik en ni joma miyo bende nitie mine joma beyo ndi lakini nitie jomoko be maricho ma ng'ato ong'e maber ni en e keny to ong'e maber niya ni nyithindogi to ok mek ng'ani to keto aketa ma wuond awuonda ng'ani ma nyathi mokwongo biro abira mar ariyo chieng' moro in imor ni ah, ni in to an to gi nyithindo abich kata nyithindo ogwedha gi nyithindo adek to ni chieng' moro kukosana ni kata ni weche otugni matin ni tida bani wach ni ah, ni ah, kata ma ok meki kama isungrie no kidhi pimo iyudo ka ok meki ichako nade kendo. Naneno ka ng'ato wacho ni joma mine theko. Sharon, mana kaka daktari owachono, parie ni kata nyithindo koro ochopo e form 2 to gin nyithindo abich to a idhi yudo ipimo gini e ot tidhi yudo ni nyithindo abich gi eki ok magi. Iparo ni kaka dhano malong'o ma, dhano mangima mobwongo ne tiyo donge idhi yudo ka gini nyalo goyi gi shock kata onyalo goyi gi mbi moro mitim gimoro ma ok ni paro timo nikech I mean, nyithindo abich to ok Manyiso ni magi. kapok wariwo kata mana wach mar DNA kaeni, nyaka wan kata mana kaka jodhano, kata mana joma nie keny, joma nie osiep, nyaka wabed joma ratiro. Donge? Koso nang'o? Dhano Nikech ka wan osebiro gi nyithindo abich kata mana ang'wen ma Sharon, dhano to tamo kata wang' Nyasaye. Koso mage madhi kenyo keny. Nikech Nikech aneno ka Gideon Ndaya wacho ni wachni ok nyal ketho kwe mar udi. Ing'e ni mano ng'ama wuoyo ka koro wapima pima ka koro kata kapo ni sima sima mar ong'we yamo ni ema kiyudo ka ng'ato ooro ne jaodi darling kata sweetheart kata baby to inwang'o ka ng'ama dichuo nyaka penji kata ng'ama mama nyaka penjre modhi okel kata dhawo gi tulo to koro mae en simu mar ong'we yamo. To koro ka nitiere waluongo ni evidence, nitie ranyisi ma koro ok nyal pandi, ranyisi ma dhano. Iparo ni otek machalo nade? Omiyo ing'e ni seche moko ji ka wawacho ga weche matek to wakonyo go jopiny tinwang'o ka ng'ato nyalo diro weche mag oyuma to ok en gima yot. Moloyo ka ni koro idwa pime e ot ka to gin nyithindo adek kata ang'wen to a idhi yudo kok gin magi ok odhi bedo tich mayot to kapo ni nitie chike marito kaka inyalo pim wechegi ti iyudo ka koluw chikego to inwang'o ka nitiere ng'ama nyalo konyo ka nitiere lawyer nitiere kaka daktari lero maber ni kaka owuok e ot kaka odwa wuok e ot ka gi kaka odwa chopo e osiptal gin nyaka gibed ni adiera nitie kendo ratiro nitie kendo kowuok to owuok gima en mar adiera nikech daktari aparo ni wanyalo yiere ni nitie kata mana jok mosepim kata sani awuoyo last year mine ariyo to kaka owachnegi ni pim mowuok no oyudo gi gi kansa mamano ok notieko kata dweche ariyo mana kaka owachneno noyudo buok oyudo ayuda buok to nikech familia gi ne osebedo gi historia mar kansa koro ong'e ang'eya ni en to koro nyaka otho koro oneno ni afadhali otho ae kar mondo yware gi tuo. Koro kaka ng'ato kawo gima olure kod ngima ngima emwa wuoye kaka ng'ato kawo gima olure kod ngima en gima nyaka non malong'o kendo bed gima nyaka ng'ato ng'e. Nikech kinde ka kinde ang'e ni daktari bende manyalo nyisowa kae kinde ka kinde kata mana ang'e ni un bende uyudo achiedh nade mathoth ahinya ahinya mar yalo buche mopogore opogore nikech magi gik matimore keny ngima nyaka dhi mbele. En mana ne ni Kenya ka mar mondo mi ng'ato pim kata mana mar opim DNA nikech samoro kaka iwacho ochuno mar mondo mi nikech DNA ni bende ipime yore mopogore opogore mana kaka nisewacho to kar nyathi ka mar mondo mi opime ipime kata mana kanye ng'a dwaro pimo nikech mago ema neno ote ma bende osechak or ka joma dwa pime ti okaw thuolo maromo nade omenda nang'o momiyo ipime gi omenda ma kore lach kamano. Pim mar DNA osebet katimre Kenya ka especially masani manyasani ni from the 90s To kendo itime ang'eyo ni kuonde mag sirikal kaka KEMRI time. Mag jowegi to ok anyal chako advertise kae nikech ok gichula mondo a advertise, lakini Kemri time. To nikech mashinde mitiyogo kode iluongo ni polymerase reverse chain, yeah? Ok en aena lony mayot, en lony ma beche tek, emomiyo nyaka beche bed malo 15,000 nyaka 20 kadhi mbele. To mondo itime, ng'e ni DNA no duokone inyalo kelo buok diriyo. En ni ka in e keny maber, to chieng' moro ibukri abuka ni idwaro dhi pimo DNA, to wach ni duoko wuok ni nyithindo go meki. Pa ni miyo cha bo winjo nade ka in idaote, yani nionge gadieri, ing'ama nade, ga nyithindi ni idaote nade. Ng'e ni kata kuko ni gin meki, dhi kelo tungni e kenyni. Kata ka giwuok ni gin meki, yani, Nang'o midwa yes, pimo? yes, ka duoko no kodhi either side, pod nitiere e problems. Emomiyo iye to dagis jopiny ni unless nitiere something weche mag sheria kaka mag child support madidwar mondo otim pimno. Kik wabukre abuka ni koni kodi ing'e ni time Kemri idhi uso dheri moro siling 20 iting'o nyithindi ni dhi pim. Kik watim kamano. To duoko no oduogo within 10 to 14 days kotime Kenya ka. Yeah? Koro idhi titero sample to within 10 days go inyalo miu duoko no, inyalo orni godo e email, kata inyalo dhi to kawe lwetu to dhi tung'eyo. To ber kata kodhi yudo duoko to bed gi jaocho bathu machiegni, nikech kaka awacho ni duoko nyalo kelo tungni either Anto way. daher mar mondo mi kata mana ka duoko no eri johera ariyo gi odhi adhiya, gidhi together, Yes, gidhi gichokre. Ok ni oro ne ng'ato e mbui, ng'ato yudo ka en e tich samoro in e ot urito dhawo godhiambo. Sharon, ndalo 14 mirito go duokone. Aparo ni ng'ama nyalo wuoyo wuoya ok pok odhi ga e test. Adier. Pok odhi e test malong'o. Nikech an awuon chieng' moro nasedhi kidwa tim test mabet e line ma kendo achako adhi aomo fwa. Abiro- Imuori. Nikech imuori to koro para para ndalo 14 ni kaka ka daktari pimono gima nomiyo koro wadwa dhi. Gima nomiyo wadwa dhi e pimni. Ing'e ni ndalo 14 ni nyalo inyalo pimo gi tho nikech nindo dwa bedo matin. Tungni ni e ot. Tungni ni ka ji, o, ka ji ber, ka joma beyo to giling' ka to omiyo ka duoko no chieng' mobiro inyalo nwang'o ka anxiety moro, buok moro to gi nyaka bedie nikech lure gi gimomiyo. Wadhi ing'e ni ber berie kiwacho ni osiptal ema dipo ka noloko na nyathi. Ber berie. To ka koro idwa wacho ni nyithindo gi aneno kok gin migina. Ting'e ni piny obiro e kinde ma tungni ng'eny to weche ma mingielo bende ing'e ni tinde ng'eny. Moloyo jo ginende jo yologi. Ok awach ni achayogi. Awacho nikech inwang'o ni nyithindwa masani ma johigni 30, 35 ma chien ne 40 gi, inwang'o ka nitie weche ma gitimo to giwacho weche moko ma seche moko ok ging'i matut ni nyalo kelo midhiero machalo nade. Koro iyudo ayuda ka seche moko be gikawo gigi mayot to ok gin gik monego kaw mayot kamano. Daktari nowacho wach moro ni samoro kidhi pimo DNA nitiere duoko ariyo, nyathi nyalo bedo mari, nyathi ok nyal bedo mari. Seche ma bende koro itero min nyathi kata mana iseyo min nyathi ni nyathino ok mari, to nyathi duoko ni en mari. Sigu ni ka, sigu nitiere kind miyo ni, to bende nitiere nyithindo ka, dak bende ni ka. Weche ma kamago apani ketho udi, Lois. Joma mine ing'e ni wan ka wach ni e chunywa kata e korwa to wanyalo gologi kendo inyalo nwang'o awacho kama kata ka mine ang' nogoya gi arungu kata gi kidi ni inyalo po ka nyathi en nyathi moro manigi kata ma osechopo higni moko 5 10 inyalo po ka mama wacho ni winjie gima wuoru wacho ni en ni mondo koro teri e DNA nikech inwang'o ka ich wang' nyalo miyo wach ne nyathi kamano. Seche moko bende ing'e nowacho ne nyathi moro kata ma jahigni 5 kata 6 to ing'e ni iwache e ich wang' to ikia ni nyathini, nyathi ma jahigni 5 ni ite winjo nitie gik mokawo achiel achiel. To ai nyathini en odhi openjo ng'ama chielo To ng'ama chielo ni e bende dwa wacho ne gik nikech ka ji mang'eny ok ong'e kaka iwuoyo gi nyithindo kata kaka koro igeng'o tulo. To okoni to mano e gima owachoni. Aya inyalo nwang'o ka mama ni odhi onwang'o ka gini tekne, odhi odok ir min gi e mama na parie ni mae wach. Donge mama be koro ong'eyo. Mama ang' nopimie gi baba. Koro inwang'o ka gima tin ni endi ka en gima nikech asewacho ni gimoro amora ma threaten ngima mar ng'ato kata gimoro ma odok korka ngima nyaka inwang' ka obwogo ng'ato e yore mopogore opogore. Koro obro dhi wacho ne ji, koro by the time modhi e DNA ni, ing'e ni ji mang'eny oseng'eyo ni gini nitie. Koro mondo idhi itime ni ipondo kode ok oyot. Odho joma chuo to ja linga gi weche kendo gidhi to onyalo dhi mopond kode chomo time. To kaka daktari owachono, igolo sample ni gimidwa pimni, igole kuom ng'a? To sama igole ni uwuoyo nang'o koso ikiye daktari be nitie kaka inyalo kiyo ng'ato kaneno tinduso kata mana yier wiye. Dong samoro kata mana kogno mar lwedo. Kaka mana ng'e ni ote donjo mang'eny. Nyakwar Mugejang yino mar mondo mi okaw yueyo mokwongo. Par ni inyalo oronwa ote makamaga nuoni namba mag SMS 23600. Mbui mar Facebook iyudowa Ramogi TV. Aken wakaw yueyo matin omondi koso asom duoko madonjo. We wakaw yueyo kona duogo asomo duoko mabende ioro. Kik dhi mabor. Raundi ya tindi gotigara botaka imenya sai maiga. Egosori enyira naende embouke gima. Wa? Mbiore. Nyasaye mbia na chorete. Hakino mbogo boli mbaigwana ina boliga. Hozimba ya tinya tichi. Kero musachi hoteli yeye. Nera arochi. Ombogo tabwatire baga. Ngitarite mutagochi. Otaite somoni yaku. Asenge nchotaka kitibosoku. Kulinde kende tige komutanga kulinda enibo amune amate yaye. Ayo muntu akwire kiaraiga. Engo kunere. Tengera egeticha egosori enyekigima yaruririko ase view sasa bono. Kata sim tupo site. Piga lukukula wa achapi. Wa achapi. Okonyal bedo maber moloyo ka. Unanipa vigezo na sababu ya kukupenda. E chenro maliet kendo mamit mar ngolo e piny Luo duto. Wat manadi mamiyo aparo nyabama nyote kotieno. Tudri kodwa mondo iwinj thum maliet. Miel manyasani kod neno jothumbe mihero. Riwri kod jota chenro Lynn Ramogi kod DJ Kolo e thum dag mor. Ngeso ka ngeso saa 5 otieno mana e Ramogi TV. E pewe mag tuke, tuke maihero, hero mar adhula kendo ipako gi ilo. Tudri kod James Opondo, japicha, gi Milton Ochieng Jaka Black e paw tuke. Chieng' ngeso ka ngeso, chakre saa 8 odiochieng' nyaka saa 10. Mana e Ramogi TV. Wakenya wengi wanaendelea kushiriki na kushinda 300,000 kwenye Shabiki Major Leagues Jackpot. Kwa majina naitwa Daniel Gidinji Njuge kutoka Nakuru, sehemu inaitwa Rangaranga. Nafanya kubeba na motorbike, lakini motorbike si yangu, ni ya kukomboa. Lakini sasa nimefurahi juu sasa nimeshinda, nitanunua motorbike yangu. So hata wewe mwenye uko hapo Rangama mahali popote, unaweza ukacheza na ukashinda, kwa sababu mimi nimeshinda, hata wewe unaweza ukashinda. Nimefurahi sana. Kuwa mmoja wao. Cheza Major Leagues Jackpot kwa shilingi 10 pekee kwa kutuma neno MJP kwa 29063 na waweza kuwa mshindi. Shabiki Major Leagues Jackpot, the easiest jackpot in Kenya. Not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. Shabiki.com. Nyakor Mgajwang' waduogo e okang' mar ariyo ma en twak e chenro mar mbaka oromo. Wadhi nyime gi twak ma kama twak mana kaka inene e TV ni kanyo. Mbaka ma bende wagoyo okinyi ma kawuono en kaluwore gi ng'eyo gund nyathi e yor DNA. Kokamano kaka nasesingo ni nadhi somo moko kuom duoko ma bende ioro. Aneno ka jopiny oro duoko to duoko mantiere ka lich. Mon otimore nade, chuo otimore nade. Mana kinyalo mana ketna moko kuom ote e TV kanyo abiro bedo kasomo gi achiel kachiel. Aneno kanyo Gideon Ndaya, iwacho ni wachni ok nyal ketho kwe mar udi. In iwacho ni DNA samoro ber, otime atima. Kwadhi nyime Helen Oginya, Helen iwacho ni asiro wach DNA joma chuo chandowa. Mano Helen. Koro dong winjo kanyo ka koro mano miyo mawacho ni chuo chendo, chuo bende wan bi ka ni mon chendo. Lucky Omenda iwacho ni DNA ber to kik time kod gik ma ok opuodhi kod migawo mar thieth. Mano bende en wach ma bende Daktari Miskela bende nosewacho kanyo bende nwaneno duol mano kata mana board mochung' ne yedhe kod kwiri mano Pharmacy and Poisons Board. Lewis Wuod Awasi Boda iwacho ni penjna jalony niya ere disadvantages mag DNA. Apani mago bende e chenro ma bende osebedo kata mana kwadhi godo nyime gi twak. Rama, inwacho ni DNA kaponi itime gi test kits e pacho ka, to dwarore ni third party, which is the law, obedie or else it shall end in premium tears. Mane en pachi kanyo te bende en wach madier. Sam Jakom wacho ni Sharon oyawre, amor kaneni mokwongo e higani. Penjna jalony ni how accurate is this machine to kod side effects mage. Nyaka wayie kode lony mabiro pile pile. Ma wuod Ndhiwa Kwabwai, erokamano ahinya. Janno wacho ni Sharon wach DNA dhi miyo anyuola mang'eny dhi bedo gi chandruok kendo weruok dhi bedo malo to kata nek dhi medore kata mahundu bende dhi bedo malo. Erokamano ahinya. Kanyalo yudo ote machielo, Darlene Carol iwacho ni Sharon amor sana kaneni. To wach mantiere en ni onego bed wang'ni wachni on wang'i wachni on both sides. Matiende ni we should look at both the negative and the positive effects of it. Iwacho ni in nyasakwa mano ma awendo. Mana kanyalo yudo ote mogik nikech ang'e ni ote to ng'eny, ote obiro bedo kwadhi godo nyime. Nitiere mano koro nying bor kanyo manade. To naluonge mana ni Opetu. Iwacho ni Madam Teacher Jessica Opetu. Aneno Ramogi TV ka naero nyando ka. DNA test nigi berne kod rachne. Maduong' ni ka onge ywaruok to onge tiende mondo otime. Udi mang'eny nyalo kethore. Iwacho ni erokamano kendo erokamano ahinya kuom kete e TV mar Ramogi. Ote gi ng'eny nyakwar Ramogi Ajwang'. Wabiro temo kar nyalo marwa mar somo ote gi duto te mar mondo mi ka nitiere penjo moro amora duoko ma bende inyalo chiw gi jolony mantiere godo ka nitiere gi Lois Okelo ma jahocho ma bende jathoro biro e TV mar Ramogi kinde ka kinde mar konyo onagi. Bende nitiere gi daktari ka Dennis Miskela ma bende en jalup jagoro mano mar duol mar lakteche mar KMPDU. Useneno kata mana ote madonjo. Daktari nitiere penjo moro ma bende ng'ato napenjo side effects mago mag DNA. Akia ni nyinge nang'a, wiya wil go lakini abo paro. Side effects to onge. At least weche mag ngima dhano kata kaka ninyalo kelo tuo moro amora to onge. Mana side effects gin mana the social kata weche dak. Ema gin side effect ni kaka ni kitungo wach ni ng'ama dichuo kata ng'ama miyo ni wadhi wapimrewa to nyawadu otamre. Ng'e ni kacha be koro paro dhi lokre. To kata ka nyawadu oyie ka duoko owuok ni nyithindo meki inyalo kelo tungni kata ka nyithindo ok meki. Nikech wang'e ni joma chuo e piny kae kochakre kama gi ndalo muma kane Joseph owinjo ni Maria nigi ich mok mare dong nobuok ma Nyasaye mong'ise ni ma ich ma Nyasaye ma okelo. Koro joma chuo kaka wang'e kitwa en ni ka in gi ng'ama miyo tidwaro ni nyathi obed mari nikech en sunga gi mor mari. To jomoko bende ng'ama miyo nyalo neno ni ni wuon ng'ane maybe e pim ni jodhi ong'eyo ni maybe en gi chandruok moro e yudo nyithindo to odhi to omanyo owadgi jamani ni owadgi nigi chandruok moro. Koro mondo waumne wich kuot konya loso nyathi. To ng'e ni miyo ni otimo gi ka en gi good intention. To wach odhi wuok e bang'e kaka maybe ji ogwandre. To kaka ng'ato aneno ka jandiko moro ondiko maber ni ka onge dhawo moro amora kata tungni moro amora do not shake the tree. Ni kik iyuk yien mikia. Nyalo yuko yien maembe dhi lwar piny kata thuolo molwar piny mokayi. Koro kama onge tungni kik idonje weche mikia. Mana ka nitie tungni kata wach sheria ni ilaro mwandu kata idwa ng'e adiere moro kaka ng'ato nonyuol e osiptal to mano sheria nyalo chung', lakini kik waketh dak, kik waketh hera gi weche ma ok nyal konyo. Bende kik time ni ng'ane notime ambe we adhi Mar atem ni amila. Mar amila. Bende Sam Jakombe dena penjo accuracy, how accurate kata mana kapok apenjo Lois nitiere ote ma bende nodonjo kaendi. DNA ma nyasani is 99.99 atamalo 99.99. En gima ni malo kabisa ma ka duoko ne owuok kotime e yo makare to onge pondo, onge ringo. To ni onge pondo, onge ringo. Lois, kata mana ka neno ote, neno kanyo chuo chendo, mon chendo, nyithindo koro nika olokre lum minyono. Ing'e ni sani kaka piny dhi kendo kaka piny chalo, kaka awacho ni ng'ato nyalo baya gi gidi kaka joma mine, inwang'o ka wachopo e okang' moro moloyo kor joma mine. En gima timre sani ni ng'ato kaka iwinjo wacho ni ng'ato dhi nikech oneno osebedo gi lony matin ni joma kamagi riek, joma kae gin jomwandu. Aneno kata jomoko koro wuok e oganda to odhi oganda machielo nikech oganda ni jong'wech ng'enye, oganda ni johala ng'enye. Kamano en gima timre, ok dang' wawuondre kae. Koro omiyo inwang'o ka ng'ama miyo timo gima kamano to awasewacho kendo aparo ni kata daktari olero ni nitie ber mar DNA to rachne bedo mana kapo ni gimomiyo idhi time ema ok oketie ok onon matut ni atime kama nikech wayiere ni yawa mondo mi wabed gi kwe, wadhiyo mondo watim ang'o DNA mondo kwe obedie kindwa ka. To kapo ni itime nikech idwa ringo, idwa pondo, to ae idhi juki nikech in gadiera, idwa kawo adiera nikech ing'e ni kwang'iyo kor joma chuo to chutho inwang'o ni joma chuo nigi more disadvantage nikech ing'e ni joma chuo kitambo ibed kata kod mama ma koro in go e ot to ng'eny gi bende osekalo kuonde mang'eny, to kuonde mang'eny gi nyalo bedo ni nitiere weche mang'eny. Koro omiyo sa asaya ma ng'ato obede e okang' monyalo ma en ng'ama dichuo en kod disadvantage. An kaka jahocho aneno ka seche moko mine nyalo kawo advantage to kose kane en kod osiep ma to kod osiep ma to ng'at machielo kata koro onwang'o promotion, koro onwang'o ka yuto ber kuome to odhi owachone ni ma nyathini ting'e ni onge kaka ibiro kwer kendo daktari nyalo yie koda ok ang' nikwer kane isesomo katiba kanyo to isome kinde ma bende wach nyathini owuok, donge ang' ni ibed koro gi chandruok to ji kapo ni unyalo ng'eru ni un joma ng'eny, donge ang' DNA ma ang' notheg ji kae mondo ng'ato ka ng'ato koro kaw misike. Donge. Kila ng'ato kaw ting'ne. Mana kuma nyaka rom gi jong. Par ni chenro mar mbaka oromo ka bende wajatudre gi jofwambo magwa mar mondo mi wang'e ni to joma nitiere e gwenge to wachang'o ahinya ahinya kaluwore gi pach jopiny e counties mopogore opogore. Gi sani adwaro dhi nyaka e county ma Kisumu mar mondo mi awinj ni jo Kisumu to wachang'o ahinya ahinya e yor dwaro ng'eyo gund nyathi e DNA. Mana kama nyaka Ramogi Ajwang', mane thuolo manok wabiro bedo kwa winjo pach oganda mantiere kaunti ma Kisumu mar mondo mi wawinj pachgi ahinya ahinya kaluwore gi thor wach ma bende wantiere godo okinyi ma kawuono. We wawinj anena. Gini owinjo weya aweya malo kuma ne nitie cha mondo mi kata ka ng'ato dwa ni oti kode to nyaka sacrifice, lakini kokete bei matin to joma ng'eny dhi bedo wasumbni, mon mang'eny dhi bedo maonge chuo. Ber ka otim DNA ma kata ka ng'ato wacho ni mane wuon nyathi to ong'ere ni mane wuon nyathi. Itimona gima ber kabisa. Koro wabiro dak e ot mondo wadak nyithindo 5, 3 ok maga, 2 maga. Koro ber ka ang'eyo nonro makanyo mondo ang'e nyithindo mantie gi gin maga, koro katiyo matek atiyo mondo nyithinda gin e nyithinda. Mano jo Kisumu, iwinjo kanyo Lois, kapo nono ni nitiere gi nyithindo 5 to 3 e mage. Iwinjo kata kowacho ni ber mar mondo mi ang'e ni mondo ati matek. Mano be nyalore ka oseng'eyo gund nyathi. Ing'eno yot wacho, oyot wacho kapo ni kama to kochopo ni ning'e adieri ni higni 8 Sharon, higni 8 kata 10 kata 9 kata 3 kata dweche idak to kara idak e yo ma ok adiera gi nyathi ma e ot ka, ing'e ni ok odhi bedo tich mayot. Odwa chalo kaka ka ji oherore to yudo ka ng'ama miyo nosenwang'o nyathi kapod ok giromo kod ng'atno ma kende, tae odhi opando wachni. Koro ka ji osedak higni 2 kata 3, koro kokoni ni yawa, iwinjo osiepa, an ne an gi nyathi moro, to nyathini koro adwa ni mondo akawe akele. Ing'e ni odhi loko gimoro amora. Emomiyo gigi ok gin gi side effects kaka wawacho no, ok en gima inyalo kwan, en gima bedo e chuny ng'ato. Koro luwre ni ka idwa dhi timo DNA ni nikech nitie gimomiyo nyaka time, to iikri marom nade e pachi ne gimoro amora, ne duoko moro amora madhi wuok. To dware ka itime ka in ko oteni kod joma gimomiyo itimo gini, ma ka duoko owuok to bende nitie kaka ibiro teni bende, kendo kaka ibiro jiwi e paro. To ni time atima na milawo yaye, inyalo po kitimo gima ok owinjore. Miskela bende niwinjo paro kaluwore gi nengo. Nengo bende nang'e ni nyaka donj mana iye ka, gimomiyo nengo margi bende koro ni mana malo. Winjo kata mana thoth chuo kata mana moloso kanyo, moko siro moro, moko bende ok dwa. Ng'e ni kaluwore gi kido mar kata ojusi mitiyo kode, nyaka nengo ne bed abeda malo kamano. Mondo kine ikaw nyithindo 5 idhi pim, to mano 100,000. Koro ng'e ni also nyaka discourage weche mag amila gi. Mondo bech nyaka bed abeda malo kamano. Lakini gima ditemo ng'iso joma chuo ni en ni e kinde machon ng'ama ne o raise kata ng'at mane ng'ama nodak gi mamani mane mane en wuonu, to kata mana owete babani noluongo gi ni wuonewa. To kata sani weche mag anko gi kuma sani dong chon ne owadgi babani iluongo ni wuonu. Nikech kaka joluo kitwa gi timbewa ne wang'eyo ni ng'ama babau en ng'at ma o raise, ng'at modak gi mamani e wuonu. To nyaka obed abeda kamano, nikech nyalo bet ni kane mamani dhi katedo, nobet ka en gi nyithindo kata nyathi, to ma ng'ato okawe modak kode. Kodak itamri wacho ni mano ok nyathini, a real man ok nyal tamre nyithindo ma ng'ama odak go nitiere go. To joma mine be nyaka ng'is ni adieri nyaka bede. Gima kelo lit en ka miriambo dhi obete ni ng'ato oketi gi miriambo, in iseng'e ni iwe ni kata ma lawi, kama long', kama long' akwaya. Chiemo ka wuon long' obiro kawo law. Osetimore mang'eny, ang'e ni nitiere kata osiepna moro mane olalo ngimane. Koro ka kochopo chieng' mar ik, to nikech ne ng'ama ne otiyo tich maber, to nitie benefits mane idhi chul gi kama otiye gi all that. Ma wuon gi makara be nokia. Ne bukre abuka oringo dhi e kot ni a mane nyathina. Modhi e kot motim DNA go mowuok ni mano nyathine. Nikech ne wach weche mag apanda ma wuon nyathi cha manong'eyo gi miyo ni, kata miyo ni odhi otedo ka nigi ich. To kong'iso jaode manyien mokelo tungni kabisa. Omiyo adieri nyaka bede e weche dak, obed kata weche DNA kata weche moko kata mana weche mag pesa e keny. Adieri nyaka bede. To weche moko bende joma mine biro manyien ni ng'ato idet ng'ani, tidet ng'ani, in kata gi chuo 2 3 moko midet. Ma kata in bende iwuon kopenji. Igamo remo, ikia aseneno joma mang'eny mabiro kata e clinic, miyo mang'eny ka penji ni dang'e nade gini apiny piny. Ni an kana mako kana gamo remo, jogi nitie te, abe koro akia. Obende okia to kia nochak kanye. To koro ka nyathi inyuolo, ng'eny nyithindo matindo bende wuok gi kido mopogore. Kinyuole, ochal ite chalo kama. Kochopo higni 2, koro chal gi ng'ane. Kochopo higni 4, ko mama ni be okia. To ok ber kamano. Chiemo nyathi nyalo penji ni kara baba ne en ng'awa kae. Apa ni daktari Kerlo, ikelo paro moro maliw ahinya ahinya kaluwore gi liete. Kinde ka kinde waseneno kata mana joma nigi huma, ma humbgi samoro nolak kotho, to nyithindo biro ka. An ma ne en chuora, ma ne en wuonwa, ma ne en ng'awa. Magi bende biro ga mang'eny. Ma iyudo nyaka ni samoro ng'ato notho, ka on oseter okaw chik kata mana chik okaw kore, weche ma kamagi nikech weche doho bende samoro iyalo e kind thuolo malach. Ng'ato samoro noyik kata mana higni 2 3 mokalo, ibiro chak iyelo kata mana bura mar mondo mi kaw kido mopogore opogore mar dhi pimo DNA. Lit ma bende aseneno kobedo nikech gin gik mosetimre, en iyudo ka nyathine odagi kendo puonje gi wuon gi ma odak kod min gi. Kata seche moko nokele oduoke ka wuon-gi ni mae nyathine. To ka to joma nonyuolo nyathini to ng'e wachni. Koro ka chieng' moro nyathini bedo koro ng'at manigo, osetieko sikul, osetieko university, aseneno kendo osetimre, chieng' graduation to jaduong' mong'eyo ni ma to nyathine adieri, obende ochopo. Nikech koro tich duto oserumo, koro osepur mosedo, koro idwa keyo. Inwang'o ka gigi kelo ich wang' matek. Koro para Sharon, kwa wacho wacha adieri Sharon, ni in koro ibedo gi nyathini mipuonje motieko, ma kae bende itemo mitiyo matek moyudo tich, kata itude kod tich moro amora. Ae koro ka koro ochako bedo ng'at ma koro nigi ndhathe, to ae iyudo ka koro wuon gi mong'eyo adieri ni en wuon nyathi, koro owuok to ae koro obiro ni nyaka koro tim DNA. Donge ineno ka koro mae anyalo luonge ni kwinyo, nikech onyalo kelo midhiero gi chuny lit ne ng'ama notiyoni. To ae koro pare ni wuon nyathini koro odwa ng'iyo miyo ni nade, odwa ng'iyo miyo ni nade. Donge ibiro yudo ka biro chuno ni mondo koro koni yawa, kata ka tek to aus dhog-gi mondo ang'e adek modong' gi bende ang'e ni gin megena koso ok gin megena. Erokamano ahinya. Ang'e ni odiochieng' ma kawuono weche mang'eny timore. Kata mana kopogore gi twak ma bende wantiere godo odiochieng' ma kawuono nyakwar Mgajwang'a, bende wantiere akicha nikech odiochieng' ma kawuono jatend piny Kenya William Ruto timo limbe e kaunti ma Homa Bay, kama bende obiro dhi yango chenro mopogore opogore. Achiel kuom chenro ma kamago en yango lony kata mana mag gedo mag udi manyasani ma nengogi ogonyore. Mar ariyo bende ochano yawo chiro mano e kaunti ma Homa Bay. Sasa kowuok sani nego bed ni oloso kod oganda. En wach ma bende obiro bedo kwa keloni achiel kachiel. Kata kamano kapok akawo kata mana paro mogik ahinya ahinya kaluwore gi welo ma bende antiere godo, bende ote bende ioro. Ang'e ni Josia bende oikore mar chiwo pachgi ahinya ahinya kaluwore gi okang' ma kamano. Kok kamano, dong' wasome ote koso wakawo pach jog oganda mantiere e kaunti ma Siaya. Wawinj ane ni gin to giwacho ang'o kaluwore gi thor wach ma bende wantiere godo mar ng'eyo gund nyathi e yor DNA. An iluonga ni Daniel Onyango. Kadwa wuoyi wach mar DNA ni, aparo ni DNA to ber, lakini kama gikele siling 800 no, siling 800 no kik wa oripo ng'iye machuth. Siling 800 no nyalo bedo ne en chipa mano, lakini oketho gik mang'eny Kenya. Aparo ni chopo a time ma koro kisepimo ka DNA osepim, tiyudo ka gino nyalo ketho udi mang'eny kabisa. Iyudo ka inyiewe ikele e ot, ichak ipimo nyathi mokwongo no iyudo kok mari. Mar ariyo ichak ipimo iyudo kok mari. Mar adek ichak ipimo iyudo kok mari. Mar ang'wen koro iluori ikawo mana thwal idhi derigo. Aparo ni ochopo a time ma koro DNA no en gima nyaka pinge nikech ok en gima ber. Onyalo ketho udi seriously. Iluonga ni Victor Ochieng, ajadak ma Siaka. Kuhusu wach DNA no, aneno jolony otimo maber kendo gitiyo matek bero gi gikelonwa wach mar DNA ni bei mayot ma 800 chon ne en 10,000 but kik wamor go ne en 800 nikech en gi challenges mang'eny nikech ka en gi nyithindo adek tidhi timo DNA demit nono ni miparoga ne en mari no kidhi timo DNA ma diyudo ni ok en mari nyalo hati kabisa. Koro aneno ne gino wadhi ene mana ka kote moamua, lakini ka in idhi jitolea ni idhi to mano idwa lweny kendi. Erokamano. Gi nyinga iluonga ni Eric Omondi, ajadak ma Siaka. An wach mar DNA no ok anyal timo nikech gino dhi ketho families mang'eny. Nikech ibo yudo samoro in kata gi nyithindo adek to ing'e ga ni nyithindo gi gin magi te. To kibo dhi kucha tibo yudo ni kara nyithindo adek gi nyathi achiel e mari modong' mag jirani. So an koka koro ok a support gino, ok anyal dhi. Ga iluonga ni Fredrick Omondi Otieno. An gi pacha, an awacho ni ka ber to gino kele. Gimomiyo awacho mano, nikech iwacho ni inyalo kendo tinyalo bedo gi dhako, ti end up ni iyudo kata nyithindo ni gin nyithindo abich. To gin nyithindo abich go, ibedo kodgi kining'e ni gin ga magi. To asara misewuok gi garama misewuok kibedo kodgi, tiyudo ni seche moko gin kata higni 10. To higni 10 mineno go, kuonde ma gisekalo mi nyithindo gi puonjo to aeto iyudo ni ok gin ma iyudo kata achiel e mari to ang'wen to en mar ng'at ma oko. Koro aneno ka ber gino kel mondo koro kata kapith tapidho kang'iyo maber napidho gima olemo mara an awuon an ema apidho. Gina na support kendo asiro ni gino kel. Nikech gino nyalo miyo kata koro uchumi mar Kenya bende nyalo dhi maber. Nikech sani uchumi oridre ma ka in gi ji 5 to gin magi. To mano deruok dhano biro ga dere. Nyakoro Mugajwang' awuoro pach jo Siaya. Awinjo ka achiel kuomgi wacho ni kopim DNA to uchumi mar Kenya nyalo dhi bedo maber. Akia ni daktari wacho uchumi ni to mang'e DNA. Apani jamano wach mana ni inyalo bedo ni pesa ni matin miyudo ni kar mondo iyaw go duka kata ipidho go jok mok jogi. Wacho uchumi apani wacho uchumi no. Lakini an awacho ni being a father, I still repeat ni bedo ng'ama wuoro en you don't ok nyal bedo ni in ma inyuolo nyathi mondo ibed a father. Just the fact that inyalo raise nyathi ma ipuonj kata mi kata i adopt. Nikech ang'eyo kata e tija kaka daktari en nitiere jonyuol mang'eny kata joma okendre mang'eny ma kata yudo tabu e yudo nyithindo e kaka chwech mar dendgi kaka nonyuolgi. To ginyalo dhi ma gitim kata adoption ma gidak kendo gi raise nyithindo. Koro kik waket paro moro ni nyathini nyaka bed mana mari e kit remo ni eka ni in wuon. Ka min ot onyisi kite akete ler from the word go ni makosa osetimore wuon ng'ane kama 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 ting'e ang'eya. Be iloso alosa gi jogi kama yot. Kama inyalo wene ringi dhieni. Inyalo weye gi rachna mohingo kata kama ni aini. To kik ibed gi siga. Iwinjo kata mana ka chuo ma bende oloso e kaunti ma Siaya. Nang'o mane giwacho ni nyithindo 4 nyalo bedo mok magi to achiel kende ema bedo mari kanyo. Nitie moro ma Ada penjo ni koro ka nyathi owuok ni 3 ok meki 2 meki. Koro ibo timo nade? Ibo pogo ni magi kamadho chai gi mkate to magi madho gi strungi. Koso ibo hero gi. To koso iriembogi Ibo gidhi riembo kanye? ibo timo To nade? nyithindo gi mabo konyi ka koro iseti. Kosi iduoko ne wuon gi. Ing'e ni chandruok biro mana kaka ma awacho cha ni ka koro Sharon gi daktari koro otim DNA tiyudo ni ma ok magi ma be chwe ochako otim machielo monwang' wuon nyathi kata mana ni en jarit rangach mar dala manitiere no. Koro obro konyi ritogi koso obende koro iyie ni ibedo kodgi e ot ka to koro en bo keloga mondo mi orit ne megenegi. Ing'e ni en gima koko ong'imna matut to rit gi chik tae ng'ato mondo time to oikruok maber gi paro. Emomiyo iwinjo ka yawuoyi ka oluor nikech to gima kendo miya adwa bedo gi buok matin. Iwinjo ka joma chuo wacho joma opingo to giluor ni igaloga ni nyithindo gi gin megeni to ok megeni. Mangeche ni kara wadak gi joma wege to ok gin gadieri matut ni nyithindo kata maybe kata an gi wuod Asembo nyaka bed ni kata en gi onyalo paro ni dipo nikech mano koro miya paro matut kaka ng'at ma jahocho matiyo gi weche mag paro ni nitie gimonego wang'i matut kapok ng'ato obedo ni onyalo wacho ni en koro dwaro DNA. King'iyo kata mana kaka oganda wuoyo Lois, in kata mana kaka jahocho, doneno ka koro fuok nitiere, rode nego din, fuoge gi nego din. Kendo ing'e ni odhi kelo luoro, odhi kelo luoro, to ing'e ni bech DNA ni bende nyalo bedo noumo mang'eny, kendo ng'ato nyalo koni DNA to pek ma kata ka ok onyal dhi e DNA nikech ang'e ni bei no to ok onyal. Koro inyalo nwang'o ko onyalo kelo fuok ne joma mine, to onyalo kelo pek bende ne joma chuo. To koro en kod koni kod kocha to an kaka jahocho gima duong' ahinya en mana ni ka gimomiyo adwa timo DNA ni onego bed ni duoko mowuok to pod biro kelo ngima mondo obedi ni pod ok wanyal kelo tulo kata midhiero. So DNA obed ni odwa kelo duoko maber mabiro konyo. Kaka koro ma daktari ofuono ni ng'ato osetho. Ng'ama nyalo wacho wach osetho. To koro DNA ni ema dwa konyowa nikech idwa pog mwandu ka, idwa pog puothe ka, idwa pog gik moko ka mondo kik ng'ato odhi nono mondo afwa. Wang'eyo kata moro notimre kae mobedo public kara to en owuon gi wuon mare ong'eyo to wuon gi ni ema koro tho. To min, min manonyuole ni bende osetho. Koro gin gini nyocha ging'e mana gin ji ariyo kod wuon mare. To wuon gi ni emotho. Donge koro ang' notim atima DNA mondo okel ang'o? Okel adieri kae mondo ogony ji. Mondo ji owere e yo mayot. Ji jodak, ji jowat, Ji jogweng'. ji jogweng'. Au, mondo koro aoch wat ji olori ang'ono? Mos Mos. Kata akia ni en jawer mane manower aoch wach ilore mos mos. Mm. Akia ni jawa emong'eyo wach ma kamano. Kaka kanyalo mana somo moko kuom ote ma bende waneno kata ma wanyalo yudo achiel kachiel e TV kanyo. Kinyalo ketna ote mar mondo mi wasom. Ang'e ni oganda oro ote mathoth. Lai magwa mag ote machuok 2 3 6 0 0 mbui mar Facebook bende wantiere achiel kachiel. Aneno Honorable Johanna Ochieng. Iwacho ni DNA ni to ber kendo nyalo miyo ji bedo gi ratiro e kend, lakini ka chike mataye ok olu to miriambo bodonjo e iye ne wach ji nyalo loko specimen. Erokamano ahinya kuom ote mari. Peter Wabeya James wacho ni Sharon an Peter Wabeya kaya TZ. TZ ni to obed Tanzania. Penja laktar ni nitie nyathi moro min gi wacho ni en mara to aonge pesa mar DNA. Anyalo timo nade mondo ang'e adiera? Min gi wacho ni en mari. In iwuon in to ikia. Wach matek ahinya. Daktari biro duoki. Daktari kawuono bedo lokro jaocho. Engineer Lazaro Kanyambok. Iwacho ni DNA kit mowuok no en gima ok bi neno light of the day. An kaka Engineer Lazaro Kanyambok aneno ni gima dhi medo jimbo lwenje mag domestic violence kod weruok malich ka masira. Status quo should remain in place where a woman is the only one who knows the father of a child. Wach malich ahinya mano pach Engineer Lazaro. Kwadhi nyime gi ote machielo, Felix Kizito iwacho ni ber ndi Sharon and this DNA testing is not good in our country. It will lead to many deaths and family disorders. Akeni kwantiere gi ote machielo mwanyalo somo. Jackie Nyarmudi wacho ni Sharon gi kaka wach wan jo Kenya hasira wa ni malo, DNA pod bor kodwa. Mano pach Jackie kanyo. Vincent Ron Robin iwacho ni DNA test rach nikech nyithindo biro bedo gi shida bang' ka dichuo ofwenyo ni nyithindo ok meke. Daktari, nitiere achiel kuom joneno wa kanyo noketi tesre kanyo mar mondo mi ikonye. Kony manyalo miye en ni king'ama dichuo tidhi somo katiba e ng'ama miyo maonge gi ok opanga uzazi kata ok okomo nyuol tisome kata ok itiyo gi rabo oyunga nyaka ing'e ni sa asaya mitimo kamano nitiere chance mar mako ich. Ok i expect ni kitimo kamano tibiro wuok scot free. Neno koro king'e ni kong'eyo ni ne gisebedo gi riwo gi mamani e yo makamano nyaka bed nitie chances ni nyathi mare to koonge gadiera machalo chunye kabisa to bas giwuo gi min nyathi mondo gidhi e pim mondo kik otamre rito nyathine koketo ni wiye ni mae ok nyathine to kama nyathine nyathine thagre kayiem nono. To bawinjo ka jopiny wacho ni oh, ni weche gini nyalo kelo weche mag nek kata mag thagruok mang'eny. Gima nyaka anyis jopiny ni onge ng'ama nigi haki mar kawo ngima nyawadgi kata mana go nyawadgi kata mana ka pim nowuok ni mago ok nyithindi wuog awuoga kata fundo gigi wuog awuoga ifund gigi idhiyo. Lakini kibed ni koro ni iyudo ni koro ni nitiere chik moyieni go nyawadu kata ni wuok inego nyawadu nikech ni duoko ok owuok kaka nidwaro ionge gi ratiro ailano e ngimani. To bende nyoro kana ang'iyo mbui asomo ka jala jama moro noketo post moro e Facebook ni kaka joluo wan gi kitwa kaka onagi. Mokwongo en ni weche mag kaka jater wife inheritance e gima ne was accept as a society ni ka owadu otho tidhi rito ode. Kendo udi mang'eny kendo joma ng'eny ma kata ma josiasa kata successful people nowuok e ute atera. Manyiso joluo noyie ni parenthood ne en wach community ne gin weche anyuola anyuola mane konyre. Koro mano e kaka kitwa. To bende ochako wacho ni e weche mag ute kata e mier nitie rangach to nitie rot. Rot ne en mar ng'ato pondo ng'ato kata kobiro konyo goloni wich kuot e dalani to kama opondo go to kidonjo e dala kaka wuon dala to kidonjo dala nyaka ilidho ichako mana gie rangach ni eh, eh, to dheni ni ng'ama otwe marach. Ok ni otwe marach mondo ong'e ni isedonjo. Mondo ng'ama dhi pondo opond ka pondo. Kaka joluo ng'e ni wach mar family and jamii and parenthood is a community thing. Onge nyathi miriembo, onge nyathi miwito, wan nyithindo te waonge kata nyathi monyuol oko kia ni en kido mar idhi negi ka nitie maybe anyuola moko mane timo kamano ndalo machon. Wan jonagi gi kitwa gi timbe wan joma jonyadhi ma nyithindo ok wawe aweya ka sandre, nyithindo nyithindo ok wawe chien. Kata jo udi moko ong'e ni nyathi jaluo to ok we nyathine chien. Koro kik wadonje weche mang'eny moko mag mag science dwa kelowa. Nikech science nyalo kelo weche mang'eny manyalo ketho society. Nikech science no, e society mag jo ngere kocha, maybe ni giselony e level no. To e kaka wan ka e Kenya kata Afrika kae, pok wachopo e kiwango no ma kik wa hedhra ahedha ni o ni waluwo gima wasunge timo kocha, gik ma itime oko kocha ida kele kae. Ni wambe watim. Wadhi adhiya mos mos, wadhi gi lony mos mos, nyaka chieng' moro wa develop socially manyalo accept that science kata lony mobiro no e society wa bende sani. Mano paro maliw. Nitiere paro moro bende kaluwore gi mbaka mana kaka daktari nochako duoko achiel kuom jonenowa ma bende nopenje penjo. Paro mar ka wan ng'ato samoro ne nitiere gi osiep gi samoro nyako moro na gi somo katiba nokitiyo kata mana gi raboyunga ka wanaye to koro wachna ni ma ok nyathina in ajaneni kidhi kama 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 kama. Apani mano be e weche ma bende kelo kata mana jok masiro wach DNA ni be mapani moko kuomgi emomiyo ni gitimo kamano. Ti ing'e ni Sharon pile aparo ni kata kwa puonjo ka puonjo ga nyithindo ne an japuonj chon koro ka wago mbaka gi nyithindo ing'e ni wach manyalo kelo mondo ng'ato oyud nyathi ok en gima itimo atima oyaye kata en gima ne ok en kaka jab mar michuogo dhiang'. En gima nyaka bedi ni ne udhi e process moro ma udhi ubede kamoro kata nyaka bed ni pachu oromo muchopo kama koro unyalo bedo ni ji somo katiba. To sa asaya aparo ni daktari okete maber ni sa asaya en gima onego wang'e ni sa asaya midhi ma idhi somo katiba ting'e maber ni ionge in iwuon nikech kata obed mana ni ng'ama chielo aparo ni mane e puonj maber ng'a in iwuon in iwuon mi in kod haja mar dhi timo gimidwa timono. Iwuon nyaka ibed ni iritori e yo mowinjore mondo mi gima ting' manyalo wuokie kata responsibility manyalo wuokie wachni in iwuon ema ikuong igeng'o. To kiketo ni ng'ama chielo cha ema onego bed ni kawo thuolono to idhi nwang'o ka koro onyalo wuokni gi yo moro amora nikech in iwuon ibiro ka ionge kod ritruok moro. Emomiyo joma mine yudo thuolo mang'eny kabisa ni ma ginyalo bagigo. Kata ka koro no obagi to obagi nikech mondo iyud ni daktari wacho chien kacha mondo iyud ni ng'ama miyo koro en bende piny obage okia ni nyathini en nyathi ng'a to nyaka bedie ni ng'ama miyo no daktari kia kata en kata ma en dang' obed adieri nyaka bedie ni ng'ama miyo no a en odiochieng' achiel to owuoyo gi jomopogore opogore. Kata obedo ni wik achiel en kod ji 4 5. Koro ka ochopo kama in e achiel kuom namba nyocha iluongo ni body count. Ka in emi ibedo achiel kuom namba mikwano e ngima ng'ama chielo un ji 5 donge koro nyaka bed ni in bende koro nyaka iduogi chien minonri kabisa. Kopogore kata mana gi DNA. Kopogore kata gi DNA kapok wachopo e DNA ni. DNA ni ing'e ni koro biro nikech nyathi owuok e iye ka. Nikech product mamiyo DNA biro en nyathi. To process moyudgo nyathini to koro in kod doubt mangeche ni nitie gimoro fuok moro manitie ka ma koro in iwuon bende nyaka inonri. Nikech ka wuoyo ga gi nyithindo marawere to akoni mae en life ni, en life kech gimoro amora nyalo wuokie. Omiyo kidhiye tidhi adhiya jaluo ne wacho ni idhiye gi wiyi nono ti ibiro wuokie gi rach. To rachni koro ema DNA biro konyowago ka to DNA onego bed ni enie tok weche mamoko ok obed ni koro en shortcut. Nikech kwadwa tiyo kode kaka shortcut to kanyo ema koro chandruok dhi betie. Lakini daktari en gi wach kapok asomo ote kasto bang'e wanawinj ote kata mana maru mogik. Akia ni nitiere gi ote moro amora kapok asomo ote? Gima adwa nyiso ojende wetena kata rowere wetena ni en ni sa asaya miromo gi ng'ama miyo ma onge protection nitiere results ariyo. Nyalo yudo nyathi kata ka nitie tuo nyalo yudo tuo ma nyaka wanyis jowa maber. To mondo wa din that outcome mok idwar. Nikech ka ok idwar nyathi, to kaka wach maber ni take the responsibility. Ng'ato nyalo nyisi ni ah, ne obo muonyo yath, moko nitie ji wacho ni muonyo kia pi tu, kia ang'o. To kane ok omuonyo, to kane yath ok otiyo. Nikech tinde bok oti. Yes, yes, neno. To nyaka koro ka ing'ama dichuo, tidwa mako adieri, in ma nyaka koro ikaw control e lweti. Ma kiketo e lwet nyawadu to koro nyalo bet ni marach mokwongo. Mar ariyo en ni e debate ni mar parenthood ni joma mine nigi slight advantage gin gi they have the upper hand nikech ng'ama miyo onyalo ng'e ka dende chal onyalo ng'e ndaloge ka chal ka ndaloge mag dwe chal onyalo ng'e ni anto kamako ich to en i ng'ani to ng'ama dichuo ng'e ni in ionge gi any way of knowing ni mae kana romo gi miyo ni namiya ich omiyo i assume ni sa asaya miromo gi ng'ama miyo en inyalo bedo ni nyalo onyalo gamo remo sa asaya ineno emomiyo koro kong'isi ni an ma nyathini ka onge tugni mosewuok ka pod uherru meduru ameda hero nyithindo nyithi Nyasaye ema chiwo nyithindo puonj ma nyithindi ka jamo chocho ni dhi en mana asara ti matek ne nyithindi gi nyithindi te chiegni gikonyi te kik ipak pogo ni a kata mana ka in ng'at manie keny to ing'e maber ni ka miyo ni nobiro gi nyathi en gi hera machalre nyithindo onge makosa Samoro miseyo ni Yes, ema ema nyalo nyalo mana goli oko. konyi maloyi kata Yes. mana maloyo mana Be iwacho magolo ni ji mari. oko. Kendo gin gik mosetimore. Yes. And, and chutho chutho inyalo nwang'o ni nyathi ma ikawo nikech ok en mari no. Adiera chutho chutho, kata ka watimo research, inwang'o ni gimiyi respect. Seche moko moloyo megi nikech ing'e ni gin jo right, our right ni. Ng'ama chielo nyalo mire kendo nyalo konyi nikech ong'eyo ni ikawone responsibility maduong'. Erokamano ahinya. We akaw ote mogik bang' mano to koro watieko chenro nikech aneno ka sa bende ruyore, sa 5 odong' mana dakika 10. Mana kaka ote ma bende ibiro bedo kisomo achiel kachiel e wang' jowi mari kanyo. Aneno kanyo Daddy Wuod Samson. Iwacho ni Ramogi TV an Daddy Wuod Samson kawuok Game Bar Kalari. Awinji makare. An gi penjo niya, nitiere joma kendo dhako gi nyithindo, donge ing'eyo nyithindo mok magi gi meki? Erokamano ahinya. Penjo machielo, George wacho ni in George wuod Madungu, nyithindo duto monyuol e odi gin magi, ma kata nyuolgi ka in e jela. Mano George. John Kenyatta Agola wacho ni DNA dhi bedo maber, rate of trust in our families dhi bedo malo. Kanyalo mana yudo pach janeno moro kendo, Minzonia iwacho ni Sharon Ong'aw asedonjo, DNA test to ber, to onyalo kelo koko. Samoro dichuo nyuol gi chi ng'ato, bende kotimo DNA test to onyalo kawo nyithindogo ni mage. Mano koro paro moro kendo koro magwenyore. Ma koro kata mana e odi ka, mano koro chi ng'ato kendo. Okew chula, iwacho ni an gi penjo. Ang'o madhi timore bang' kiseyudo ni nyathi moro mari to moro ok mari? Iriembe koso? Mano koro ting' en mari ka niseyudo kamano. Mana konyalo yudo ote machielo. Aparo ni mano e ote mogik ma bende nitiere kanyo. Mana ni sa bende mayowa wang'wa. Gilex Chege kadwa kawo paro mogik. Ahinya ahinya kuom welo ma bende antiere godo. Daktari, yiena mar mondo mi achak kodi. Erokamano. Gima dwa jothurwa ni waweuru ketore ni wan e jo self righteousness. Miwe ni in kaka ng'ama dichuo ni in ema in gi haki moingo kata ng'ama miyo. Ni koro iwacho ni nyathini kowuok mari koro ema in gi hasira ma to what about ka ng'ama miyo mofwenyo ni in gi nyithindo oko? Ibe koro mondo okelni sheria oweyi. Nikech joma chwo kama ogo dhowa ni joma miyo weche gi tek, wabe weche wa tek. Momiyo e weche keny, e weche hera, gin weche midhiye mos, ji odak adaka gi kwe. Science kelo weche mang'eny ma science ok nyal solve. Wacho gi dho ngere ni don't let the law tie you into knots ma the law cannot untie. Kik iwe sheria gi science tweyi e tol moro ma sheria gi science ok nyal golo. Idonjo e weche matek, ikel tabu, inyalo dhi e jela, tho nyalo wuoke, inyalo ketho ot. DNA ber to mana ka en weche mag ma doho wacho ni ah en weche mag mwandu, weche mag succession, weche mag ik and all that. But otherwise kik wadonje amila gin weche ma are very deep family and relations gin weche matut ma kik wadonje adonja gi wiwa nono. Erokamano kuom luwa. Erokamano ahinya daktari kuom paro malewo. Lois. Erokamano. An dang' awach mana ni achiel kuom gik ma gimoro ka machalo kama nyalo kelo ni koro nyaka wabed motang' ni koro nitiere gima nyalo konyo science ma koro dwa konyowa kod adieri koro wabedie motang' matin. To mogik to en ni mana kaka apani wakwayo pile Ni weche modok korka ngima mar dhano ma Nyasaye em ochweyo ka wachopo kata kwadwa wachogi to wabedie gi ng'uono, wabedie kod paro matut ahinya kapok wawuoyo kata kwatimo gimoro manyalo kelo tulo kata manyalo kelo chandruok ne ng'ama dhano kata ne paro mar dhano manyalo mayi kwe. Onego bed ni idonje kiseketo chenro malong'o mondo mi kik paro kik gimoro itimie oyuma ma mayi kwe. Aparo ni mago gin paro maliw. Agonu erokamano kuom chopo e twak okinyi ma kawuono. Daktari, erokamano ahinya. Lois, in bende agoni erokamano. Janeno mar Ramogi TV bende aneno ote bende ioro. Vincent ooro ote ka. Iwacho ni DNA test has no good unless condition is worse already. Nyathi en gweth Nyasaye, temo fwenyo wuon nyathi kelo pogruok. E gin nyithindo mobigo isando e piny Luo. Mine be onego oting' otang' bang' yudo utegi. Tobias kowuok Migori. Nyakwar Ramogi Jang'ana nyalo mana nyisi ni chung' kata mana ting' en mari kaka wuoro, kaka miyo, kaka nyathi. Kata kamano mana kaka daktari bende nosewacho, lony tinde obiro e yore mopogore opogore, ahinya ahinya lony mag weche mag science. Kok kamano ni winjo ote mowuok kuom daktari, winjo kanyo ote mowuok kuom jahocho ma bende nantiere godo mano Lois Okelo. En geno mara ni ibiro yudo puonj kendo ibiro bedo kidak gi kwe, nikech kaka pile kwe e ber budho. Kok kamano, gi kanyo bende ema kelowa e giko mar twak ma kama. Erokamano ahinya kuom ote magi ne jogo eko ma bende nok asomo ote mag-gi bende odiochieng' ma kata mana machielo bende en mana odiochieng'. Kok kamano e lo jowechewa ma bende notayo chenro ma kama okinyi ma kawuono nantiere gi Joyce gi Cleophas. Par ni chenro ma kama nwachako e chenro mar Rupiny sa 12 mar okinyi, sani koro chopo sa 5 mar onyango. Akwayi ni mar mondo mi ibed gi hawi maber, ibed gi odira maber, warada chieng' wuok tich. Kok kamano, bende pod wantiere e akicha kaka TV mar Ramogi kabedo odiochieng' ma kawuono. Jatend piny William Ruto biro bedo katimo limbe e kaunti ma Homa Bay odiochieng' ma kawuono. Sa asaya kowuok sani, obiro bedo kodonjo e kaunti ma Homa Bay, chenro ma bende obiro bedo kwakeloni achiel kachiel. Odiochieng' ma kiny, obiro bedo e kaunti ma Siaya. Dong' ibed gi odiochieng' makare. Nyinga en Sharon Ong'awo. Rituru masani. Station nambari 1 ya Mwanyagetinge Egesa FM, tukishirikiana na washikadau wa elimu, sasa tumekuandalia Egesa FM Career Clinic, hafla itakayofanyika Ijumaa hii ya tarehe 13 mwezi wa kwanza wa mwaka huu katika uwanja wa Kimera Market inayopatikana Kitutu Masaba, Nyamira County. Njoo ukutane na watangazaji unaowaenzi wa Egesa FM na washikadau wa elimu, tukusaidie kufanya maamuzi ya busara. Egesa FM, enguba ya Mwanyagetinge. Egesa FM. E Bwana wangu nitakuimbia. Mano doko pamo. Wangu nitakuimbia. Mano doko miel. Yae. Mano doko pako. Kuom Yesu to duto te nyalore. En chenro miyude mor, en chenro mar loch. Kendo Nyasaye osebedo jakora, to kendo Nyasaye osemiya loyo gik mang'eny. En mana Injili kalo kod Nyarasembo. Roda Nyarkokitmo kokikore gi Jaseme, Ken the DJ kod Wuod Karungu, Jilo Jamwaka, Mayo Injili Mit. I love Viusasa. And for dessert, yeah! Let's get juicy! Sounds like a great idea, Gummy. And the fun never stops. What is it? Kids View, best place for your kids' entertainment. That's what I need. A brilliant idea. Only on Hold on. Viusasa. Successful, popular, lovable. Winning on Shabiki.com is getting easier. Enjoy highly boosted odds on Shabiki.com. Kuwa Shabiki. Play now. Not for persons under the age of 18. BCLB number 416. Shabiki.com. It was very clear on me that you must, TV is about being visual. Yes. Yani lazima uonekane. Kabisa. So I used to come to the office very early so that the morning assignments, no reporter has come. You're the first so person let me picking go them. to that assignment and bring the food. So by 10 I'm done. I do my PTC. Nini, I come and package it well for 1 o'clock. Right. Najua hapo ndio. That is where my day ends. During the Westgate Mall attack. Yes. We were there Yes. reporting almost on every 5 minutes you need to give update. You know, by the time the president, in his inaugural speech, remembered the son of Jennifer. Even until now, I go anywhere, everybody is telling me, where is my friend, My Leto? friend. Catch this riveting stories of your favorite media personalities on Behind the Mic with me, Cynthia Mwangi, on Citizen Digital App. Ani onge wach moro gini en mana tich. Onge wach moro gini en mana tich. Omiyo sauti ruma ywagi malo.